Oyawore nyakora moge jwang' kamoro amora ma intie arwaki ni machiegni e chenro ma kawuono mar Upiny kod Mbaka Oromo madhi bedo kodi kae ka wanono gik mopogore opogore kaka piny Kenya osebedo ka ringo kod gik mathoth bende matimore e alworawa gwengewa ma kaluo kod siasa dongruok kod wechego mag uchumi kod mago mag bero ohala ma pacho ka wadhi bedo kodi achiel kachiel ka en geno mara ni chieyo makare kawuono tarik 6 dwe mar 8 higa mar 2024. Arwaki ni machiegni. Nyinga Cleophas Oluoch, jakisumo ka nyakwar mokewo Nyakach Sango. Oyawore nyakwar Ramogi Ajwang' kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono. Ichiew nade to chal mar kor lwasi kama intiere chalo nade? Buore Nairobi kae wachiew maber kendo bed kodwa nyaka e giko mar chenro mar Rupiny machakore sani saa 12 mar okinyi nyaka ango mol kanyo saa 5 mar onyango. Machiegni nyinga Joyce Oduor. Joyce. Yes. Achiew. Achiew. Weekend obedo nade? Weekend obedo maber, wago ni Nyasaye erokamano, otayowa makare, wachak wachak warom e chenro mar Rupiny. Weche bedo mathoth sama bedo matin kendo ringo piyo. Iwacho ni ka inindo tichiewo koth chwe to bende ochok to ndalo lokore. Iwacho ni ka en chieng' wuok tich wadonjo chieng' tich ariyo kono mano e mor moro kama mar obedo makare. Wago ni Nyasaye erokamano osechopo kar kae to gik mathoth otimore. Mano goting'o nyaka lendo manolando chieng' manyoro tok ka jatend piny Kenya noketo koke e paro kata loko paro mag chike mopogore opogore e pacho kae. Iwacho ni mano en kotenore kod wechego mag omenda. Koro ka en ng'eto mopogore opogore. Koro en ayanga ni apis mar jatend piny Kenya kod jalup mare kata State House koro bende oyudo ng'eto maromo bilion 6. State House mopogore opogore oyudo ng'eto to nitiere ma bende ok omul kaluwore kod pek ma gintiere godo e uchumi marwa ma To magi duto iwacho ni obiro kaluwore ni ne onge paro mar chik mar omenda mibobed kitiyo godo mane hik omenda ne. To wang'e ni paro mar chik mar omenda mar higa mokalo bende doho nowito oko. Nyaka sani koro wang'e ni piny Kenya nitiere kama tek. Kata kamano chenro mag sirikal to nyaka dhi mbele kaka ochane mar mondo mi japiny in kaachiel kod an ibed kod ng'eyo kata ibed kod iyud services mopogore opogore e kinde midhi e apise mag piny owacho. Nyakwara Ramogi Ajwang' to kaka pile waikoni chenro ma iye lach. Bang' mae Cleophas biro bedo ka keloni weche manyien. Bang'e to nonro mar gazet. Gazet mar The Standard mwasebedo godo kae Cleophas. Okinyi ma kawuono wang'e ni jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua mane giko dira mokalo ne oloso kod wang' jowi mano mar Inoro kaachiel kod wang' jowi mamoko maloso kod dho Kikuyu. Matiende ni noloso kod jogo mawuok e god Kenya. Ka bende nyaka sani koro wacho ni ang'eyo ni gimanya kata nitiere chenro mopogore opogore midwaro tim mar thicha godo oko. Kata kamano owacho ni an ok aluor. An gino richo makende masebedo katimo, asebedo ka akedo ne ratiro mag jopiny. To kapo nono ni othicha oko, to abiro wuok oko with my head high. Mago kaluwore kod weche manowacho. To bende okiro lwete kowacho ni an jood bura nokogona ombulu mondo abed jatelo mano kata mondo mi William Ruto kod an wabed kar ka. Okiro lwete kowacho ni jood bura kata ubar lwetu an jopiny ema noyiera ok un. Bende en adieri to kindego jood bura gi be ema nego campaign mondo mi oyiergi. To odhi kete kama chal nade? To kindegi bende wacho ni nitie rombe kata twak mosebedo kobedogo gi Mama Ngina Kenyatta kaachiel koda ka wuode ma Uhuru Kenyatta ma bende yangore kar ka ni nitie gik ma owacho olieko e twak mare mano twak kod Inoro TV kaachiel koda ka TV mamoko mawacho dho Kikuyu ni nitie gigo motimo kod Uhuru Kenyatta ne oseng'wonne kuom weche manobedo kowacho kendo sani koro gitiyo machiegni ahinya. Gima nitiere kar kae ni en ang'o momiyo jalup jatend piny Kenya kinde duto nyaka odogi mana kama entiere kacha. Dibed ni mano kama pod wantiere e dhoudiwa podi ema nywakowa e wechegi mag siasa to ka oweyi ibedo gi thuolo machal nade nikech iwacho ni ero Uhuru Kenyatta ema pod jomasawa winjo to winje wuod Kenyatta wuoyo ga kanye penjo maduong' mantiere kanyo kod gazet weche mathoth bende mantiere ka Joyce mang'eny ang' yud thuolo mar nono nyakwara Ramogi Ajwang'. Aya, nyakwara Ramogi Ajwang' mago duto abobedo ka lidho ni achiel kachiel e nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Bende waneno ka Prime Minister mano mar piny mag Bangladesh odiochieng' manyoro ne oringo tok ka ng'anyo nobembe kendo jong'anyo nodonjo nyaka e kar jot mare. Osebedo kanyo kaka Prime Minister kuom thuolo mar higni 15. Mano Sheikh Hasina. Gikone odiochieng' manyoro ne ogwe tawo kendo ringo. Mago duto abobedo ka lidho ni nonro mar gazet kaachiel kod weche mag music festival ma nyaka sani koro iwacho ni plight of the donkey in schools competition. Kaluwore ni nyalo bedo ni nyithindo mane nyiso were mag gi mopogore opogore ne omenyo kaka punda osebedo ka konyo jopiny e sectors mopogore opogore. Nyakwara Ramogi Ajwang' bang' mano abobedo ka tayi e twak mokwongo e chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono kama wabobedo kwa twak kotudore kod chal mar Kenya. Mago weche mopogore opogore matimore e pacho kae. Ne waneno ka Raila Odinga odiochieng' manyoro nowuok oko ayanga kowacho ni jatend piny Kenya William Ruto nokwaye yawuote moko mar mondo mi okonye e neno kaka inyalo kony uchumi mar piny Kenya odhi mbele e yo makare. Kaluwore ni jogo ma yande tiyo nok ti maber. Koro wacho ni en gino makare ni koro yawuote kotiyo machiegni kod sirikal to piny Kenya biro bedo ka neno lokruok. Mago kaachiel kod weche mamoko, weche mag Gachagua lieko gi sani. Abo bedo ka lidhoni kata wabo bedo kwa twak e chal mar Kenya. Bang' mano e chenro mar mbaka oromo, Cleophas ibo bedo kitayo. Joyce, kata ka pok achopo e mbaka oromo ka, gima gipenjo welo, Odinga noloso kawacho ni jok manowuok e ODM moting'o Ali Hassan Joho, Oparanya, Mbadi. Wandayi, Mbadi. Jogi nowuok e logi gin giwegi. En ang'o motimore juma mokalo gi juma ma wachako ni mopogore ma koro weche gi biro ka Ng'ato nyalo penjo ni ang'o molokore? Ang'o molokore? En ni okone ni nowacho ni jogi in ema nimiyo thuolo mondo oti. Jogi kik wach mano dhi kach kiwan. Mondo mi one adier ni piny Kenya sirkal oriwore kod kweth mag jood bura mathoth maketo sirkal tesre nikech jo Azimio bende osewacho ni oyo wan waonge kod ODM e chenro ni. ODM ema nodhi. Wan kama wantiere wan ka. To jo ODM owacho ni oyo wan ok wadhi. Wan ok wadhi, wan wadhi. Wan wadhi mana konyo. Ang' abed kaka karito nyakwara Mojong wan bende waluwane chieng' achiel kachiel midhi kel kanyo kod Jose Duor saa 1 nyaka saa 3 mar okinyi ma kawuono. Koromo saa 3 achako kod chal mar fwambo wakoni gik mopogore opogore. Kigeno ni jalup jatend piny Kenya Joyce kawuono dhi bedo e kaunti ma Kisumu, en geno marwa ni kang' ochako twak kanyo kod jo ji mopogore opogore modhi bedo kacha kolimo, odhi bedo gi thuolo mar range achiel kae kod mathoth bende mantie. Tuke mag Olympics bende dhi nyime nyakwara Moge Jwang'. Otieno manyoro nitiere upset manotimore nyakwara Moge Jwang'. En jogo mane geno ni dhi yombo nokoyombo. Beatrice Chebet obiro e thuolo mar achiel ma en mokelo goldi mokwongo. Kaeto Faith Kipyegon ne nitiere kodong' mana mita moro machuok ahinya lap mogik kanyo ne nitiere dhiruok manoneno kendo naneno ka ne ok gimor ahinya en kaachiel koda ka jang'wech machielo mowuok e piny mar Ethiopia mano omiyo koro bedo disqualified. Nobiro e thuolo mar namba 2 koro Sifan Hassan manobedo namba 3 koro dhi namba 2 kaeto nyadendi machielo bende oyudo thuolo mar donjo e thuolo mar namba 3 kanyo kama entiere. Kae ng'we moko bende nyakwara Mogi Jwang' mang' warangni kaka duoko ne obedo. Ma bende dhi loso weche manyien odiochieng' ma kawuono mago ng'we mag mita 800 mag joma mine mag wakeyni. Kanyo en final bende waneno ka Mary Moraa ne oyudo thuolo mar bedo e thuolo mar namba 3. Oyudo bronze kendo mano midila mar 2 ma pod ma Kenya koro oseyudo e ng'wegi mag Olympics ne chakre. Mago kod mathoth ang' amenyi ne chal mar fwambo kaeto bang'e wadonji e twak wadhi bedo kamenyo laro lemo mag ODM gi lemo 2 jolup ogai mar ODM. Kaeto bang'e ka ogai mar ODM owuok bende ka Nyasaye otelone ma obedo jakom mar AUC ng'ama dhi kawo kare lemono ji nitiere ka mine mowuok e kaunti ma Homa Bay noloso nyocha chieng' Jumapil kendo ne gikono jatend jatend ODM Raila Odinga mondo odewe joma mine. Koro en thuolo mantiere ka ni yiero ni idhi tim koso idhi gwel. Idhi siem asiema gi luth in. In ema koro iromo. Bed jalup koso odhi chalo nade. Nyakwara Mwejo wadhi bedo ka kod jokanyo mag ODM. Jagoro mar ODM e kar chung' od bura ma Bondo mano ma bende en MCA Francis Otiato dhi bedo kodwa achiel kachiel kaachiel koda ka jakanyo mar ODM machielo ma bende jasiasa mano dhi bedo kanyo kod Robert Nyasuna. En be owacho ni en gi duol moda medo e wiye kanyo kaachiel koda ka iwacho ni duond rowere bende ei chama ka gin mage. Chama mar ODM odhi bedo kae kod Tabitha Ogutu ma bende nono weche mag siasa odhi bedo e kaunti marwa ma Kisumu. E koro Mojang tudri kodwa are saa 3 nyaka saa 5 wago kodi mbaka. Jofwambo wa mantiere e counties mopogore opogore moting'o Homa Bay, Ayla Beach dhi bedo kar kanyo. Manye kama entiere, wadhi manyo Joe Juma mondo mi wane pach jo ODM bende johera mag ODM e kaunti ma Migori, Kisumu, ang' wawinj ane paro mopogore opogore kowuok kuom Millicent Adhiambo okono ni jo Kisumu to wacho nade. Mombasa ka dhowath nam chumbi, jo Jaoko bende dhi bedo kar kanyo mondo mi olernwa ni jopiny to wacho nade kotenore kod lemogi ma jopiny kata jokanyo mag ODM osebedo kata ka penjo ni ne gichom kure. Mago kod mathoth nyakwara Moge Jwang' ainketo mana kar kae chenro mar mbaka oromo. Mano ema ang' iluwo gi bende achiel kachiel kokalo e mbui meko duto te mag Ramogi TV. Ahinya kwa Ramogi Ajwang' kaka pile namba mar ote machuok 23600 bende oyaw inyalo chwalonwa ote paro penjo moro amora. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Itudri koda bende e mbui maga mag Facebook, X kod mano mar Instagram yuda kacha at Cleophas Oluoch. Arwaki ni machiegni nikech ma En Rupiny. Mokwongo wayud thuond weche. Tukiona Raila ta arenda gukuhĩrĩria rĩ. An ng'ama riek, sama ne aneno ni jatend piny osechako romo gi Raila, to aduoko speed chien mar keto otegu, nikech jatend piny ne oneno ni ber tiyo gi Raila. Four people manotimnegi vasectomy Awendo after counseling and they, are positive, they were positive about it. Then Rongo notimne ng'at achiel matiende ni last month nyicha watimo vasectomy abich. Machiegni ok Ramogi Jwang' winj kendo ne weche manyien ka biro ni achiel kachiel okinyi ma kawuono e chenro mar Rupiny nyinga Cleophas Oluoch ja Kisumu Kanyakwar mokewo nyaka Sango machiegni. Ogai mar ODM Raila Odinga oyango ni en ema oreso jatend piny Kenya William Ruto kokalo e chwalo kweth mare mondo odhi okonye tich. Raila wacho ni Ruto ne ochopo ire mar kwaye jolony mondo mi okonye tayo piny Kenya bang' wuoyo sirkal mare kaluwore ni jotend migepe mane nie kombego ne tich otamo. Jotelo ang'wen mag ODM gin moko kuom ji 20 ma komiti mag od bura nyodayo dhogi e lemo mag telo ne migepe ma sani koro chenro mar iko ripodgi dhi nyime motelo ka ibiro ng'e ni ng'a gi ng'awa gin madhi bedo kacha kimiyo lemogo kata ooyo. E limbe mare kar chung' od bura ma Kibra e kaunti ma Nairobi, ogai mar ODM Raila Amolo Odinga oyango ni jatend piny Kenya William Ruto nochwalo ne kwayo mondo mi omiye jolony moko manyalo tawo piny Kenya bang' weyo sirikal mare kaluwore ni tich notamo jotelo mane nie kombego. Sasa mmeona jamaa walikuwa wameshindwa na kazi, wamevunja baraza ya mawaziri, wakaja kwetu kwamba tuwapatie watu, si walikuwa wameshindwa na kazi, wakaja wakasema, wanapiga magoti chini, tafadhali mpatie sisi watu wenu ni wajua. Naambia mwaka jana tulisema tunataka saba ifanywe nini? Ifanywe nini? Mambo yangekuwa tofauti sana kama ingefanyika. Unajua haya? Sio? Sio mashindwa. Tumewapatia sasa wataalamu. Mtaona kama kazi inabadilika. Mabiro e kinde ma jokanyo e komiti ma osebedo katayo chenro mar dayo dho jotend migepe mowalgo romo mar goyo mbaka e wi jotend migepe mowalgo kendo rango nonro maggi matut. E romo ma kama, jokanyo yudo thuolo mar golo pachgi e wi jotend migepe ma owalgo kendo ndiko ripot margi ma gigeto chwalo e bura chieng' tich ariyo jumani. Jood bura igeno ni biro yudo thuolo mar go mbaka e wi ripot ma idhi gol gi jokanyo mar komitino chieng' tich adek. Onyalo bedo ripot manyiso ni giduto giyie gi jotend migepe mowalgo, ka bende ripot mochwal nyalo nyiso ni nitie moko kuom jotelogo ma ok giyiego. Bang'e jood bura igeno ni biro goyo ombulu mar puodho kata tamore jotend migepe mowalgo chieng' tich ang'wen, kama ibiro ng'e ka giyie gi jotelo mowalgo koso ooyo. Ponono ni chenro ma kamano rumo, igeno ni jatend piny Kenya William Ruto biro telo e nyasi mar chamo muma kendo rwako jotend migepego e apise maggi ayanga chieng' tich abich jumani. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua oramo ni ok obi gwe tao kaka jalup jatend piny Kenya ka bende Okoni oseyudo ripode mamoko kuom josiasa ma masawa mar Kenya ma temo dhiro ajenda mar gole apis. E twak mare kod Inooro TV, Gachagua bende owacho ni en ne oseyawo bade malach mar rwako Raila Odinga kod lange sirkal margi. Walter Nyambaga nigi mathoth. Nĩ ũhoro wa Ka oloso kod tong wang' jowi mar Inooro TV e dho Kuyu, jalup jatend piny Rigathi Gachagua owuok oko kawacho ni ewi midhiero mokwako Kenya, en owuon osebedo ka ong'ado rieko ne sirikal. Kata kamano, en yiero mar sirikal onogo mar William Ruto ma yiero ka ginyalo luwo kata ooyo. Ĩno itũ ĩtongoragio nĩ President William Ruto. An mana jalup Ruto sirkal mare, tija en konye gi chung'ne kama ohora, asume rieko kaka jalupne. Nani ndĩ harĩa niĩ ndĩ Deputy President. Gachagua bende ogo bade piny mar tiyo kod Raila Odinga ka owacho ni otegu mane oket e rangach mar kar jot mar jatend piny ne orem mako Raila Odinga kendo ponono ka Raila osechopo e sirikandgi mar Kenya Kwanza. Tukiona Raila ta arenda gũkuhĩrĩria rĩ. An ng'ama riek, sama ne aneno ni jatend piny osechako romo gi Raila, to aduoko speed chien mar keto otegu, nikech jatend piny ne oneno ni ber tiyo gi Raila. Na ta mararanĩria nĩ ndambire gũthiĩ kahora. Gachagua omedo ni bang' Raila ne siro wach mar one man one shillings, nofwenyo ni dhok Modinga owacho donjo kode makare ewi pok mar mwandu madhi ne counties. Mũthuri ũyũ wauga one man one vote one shilling nĩ kĩndũ kĩega rĩ. Kane awinjo ka jaduong'ni wacho wach one man one shilling to e gima jowa dwa winjo, ne amondo magolo otegu ka mondo okonya e wachno. Tondũ ndakĩonire mũthuri ũyũ rĩ. Mimi sina sauti katika hii Kenya. Mimi ni mtu ya kusikiza ground. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua onyiso chir mare kendo chiwo agete ne jok machano thiche oko e apisi mondo okuong okaw pach jopiny kochayo parono moko ni wuok mana yo thurgi. Na o nginya ciana cinu. Moko kuom jood bura mane akonyo moyudo kombe koro olokore koda mochaya. Na ngwenda kũmera moke. Jatelo omedo ni koro maino mare en manyo kaka onyalo kelo kweth mar Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Peter Munya to kod Jeremiah Kioni mondo gilos riwruok motegno motel ne yiero 2027. Rĩu tondũ president nĩ araririe na Raila arahingũra. Jatend piny noseyawo yo mar biro loso koro ji owuo. An kadwa romo gi Raila wabo romo, kadwa romo gi Kalonzo wanyalo romo wamadh chai. Twenda gũcemania na Kalonzo tũnyue chai, tukanyua chai. Gachagua bende okoni gi sani ok omon kod Uhuru Kenyatta nimar jatelo ne ochiwo loch makare kendo onge kode gi ywaruok kodgi nyaka sani. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Aya, mano kaka chale masawa. Duond bura mar Amani National Congress kata ANC opuodho okang' mar riwore kod mano duond burano mar UDA duto mantiere e riwruok mar Kenya Kwanza. Ogai mar ANC mano Issa Timami oyango ni okang' makamano en mar ikruok makare e paw siasa e kinde ma koro ikruok bende dhi nyime ma otelo ne yiero ma higa mar 2027. Timami ne oloso e kinde romono mag jokanyo mag ANC mane obagi e gwenge ma Mukowe e kaunti ma Lamu. Hata hatujafika 2027, Septemba ndio tunamaliza miaka miwili ya serikali hii. Haya mazingira yamebadilika tayari. Kwa hivyo ni lazima tujipange tukiangalia tunaenda wapi kule mbele, because in 2027 the negotiating arrangement is different. Wote kwa umoja wameunga mkono pendekezo la sisi ANC kujiunga na chama cha UDA. Na vile vile mimi kama kiongozi wa chama nimepewa wadhifa ya kuongoza lile jopo la chama chetu ambao tutakutana na wenzetu wa chama cha UDA. Achiedh nade pod omako jo ohala ma Toi mantiere Kibra e kaunti ma Nairobi bang' mach manyocha owang'o mwandu kendo nego ji ang'wen chieng' ngeso kogwen. Penjo mathoth pod medore ewi gima dekel muoch mar mach ma Toi kinde ka kinde. Jatend ODM Raila Odinga odiochieng' manyoro ne olimo chirono mano mar goyo mos ne jo ohala. Osiemo achudhe madwaro yako lowo mago ma owacho ni ema itudo kod midhiero mokwako Toi kinde ka kinde. Jafwambo marwa Eric Owenga miyowa lerno. Bang' mach ma koch wang'o mwandu mag johala ma Toi e kadak ma Kibra gi kod higa mokalo, johalago ne temo chung' kendo ka gikongo kuonde maggi mag ohala ma nowang' ma olokre mirni. Midhiero mar majni osebedo ka juko oganda ma Toi kinde ka kinde ka adieri mar gima kelo masirago pok oyangi. Wach mar muonyo law ne lowo ma Toi en achiel kuom mago ma ineno ka gima medo chwalo midhiero. Jatend ODM Raila Odinga mane otimo limbe e chironi mar timo mos ne jogo moyudo midhiero osemokalo achudhe mageto lowo ma Toi kendo ichich ni chako meye ma gikone to ketho mwandu kendo nego jopiny. Wale ambaye miaka yote miaka nenda rudi wanataka kunyakua uwanja hii. Sasa ni miaka 30 na kitu ni kama mimi napambana na hao watu hapa. Tena nataka kutoa onyo hapa. Tangu vile tulianza kupiga na hao watu, hawatachukua hii uwanja hata wafanye kitu gani. Hawa ni watu ambayo wanyakuzi, wanataka kuchukua hii kiwanja ili wagawanye na wajenge manyumba zao hapa. Odinga sechego bende nokoni tend kaunti ma Nairobi ni one ni oketo arita makare e chironi mar geng'o masira mag mach mapoya. Sasa leo nimetoa amri kwa gavana, niambia kwamba hii ua ambayo inazunguka hapa yote ujenzi yake ianze mara moja. Manake hapa wako na shilingi milioni 100 katika bajeti yao ya mwaka huu ya kuanza kujenga hii soko. Tumesema ya kwanza waanze na kujenga ua, hii fence perimeter wall. Seneta ma Nairobi Edwin Sifuna kata kamano ne onyiso luoro mokalo kaluwore gi migawo mochung' ne midhiero mag apoya e kaunti ni. Kendo odwaro ni tend kaunti koro nyaka lok paro. We need to revamp that entire department ya fire response kwa sababu hapa tunaambiwa baba ilichukua muda mrefu sana kabla zimamoto wafike hapa. Kama leo si Toi, unasikia kesho Gikombe imechomeka. Kwa nini tusichukue gari za zimamoto zikuwe stationed hapa karibu na hizi soko so that kukitokea na kitu kama hii inakuwa ni rahisi. Wapatiwe training ya kudeal na moto. Hiyo gari ikikuwa hapa kifungui lale na chairman wa soko. Kwa sababu sasa tutazidi kuendelea hivi mpaka siku gani? Odinga kindeno ne otiyo gi thuolono mar chiwo kony ne oganda jotoi. Lori yangu ndio iko hapo hiyo. Nimeleta mabati 1000. Nimeleta hapa pesa taslimu shilingi 1,500,000. Inyalo paro ni en higa achiel kende tok johala ma Toi yudo lal bang' masira ma kama timore dwe mar 6 higa mokalo tarik 10. Odinga mana ka jotelo mane otene kama oting'o jaod bura ma Kibra Peter Orero koro dwaro mondo nonro matut otim ewi masiche mag mach ma Toi. Nyinyi ambaye mnafanya kazi hapa, najua mko na shida mingi zaidi. Kila mara kwa mara mnapata shida hii, na mkumbwa na moto hapa, nachomeka hasara kubwa zaidi. Sasa yale yote tunataka sasa tuyazike kwenye kaburi la sahau. Tunajua kwamba the big markets in this city ni Gikomba na hapa Toi, na zinaungua karibu kila mwaka. Lazima tukue na solution, na permanent solution. Kama wana Kibra hatutaki kuona Toi inachomwa tena. Chieng' ngeso mokalo, gavana ma Nairobi Johnson Sakaja nyocha oyudore kama tek kane ochopo Toi mar chuoyo wang'e e gima ne otimore, ka jotelo nokwedo yo mane ogolego lep lep kindeno. Sisi tumemwambia gavana ya kwamba pole kwa yale ambayo ilifanyika, lakini tunaomba ya kwamba maybe akipanga arudi atuletee msaada ili Toi ifanywe nini, ijengwe, maisha yetu ifanye nini, iendelee. E seche ma oganda mane oyudo lal chieng' ngeso mokalo dhi nyime kod chung' kendo gero kuonde mag ohala, kwayo maduong' kuom jopiny kaachiel kod jotelo en ni bad migawo mar obila otim nonro ewi gino mosebedo ka kelo masira mar mach e chiro ma Toi ma kinde ka kinde. Eric Owenga, Ramogi TV, Toi, Nairobi County. Erokamano Eric Owenga. Jotoi orwako gavana odhi olimgi kendo mano e chirono ma Toi. Tend riwruok mar jotije pewe ndeke mago ma pacho kae ochiwo ndalo 7 ne tend bad migawo matayo pewe mag ndege mano KAA. Wacho kanyo ni mondo mi ogwe tao kuom ne donjo e winjruok gi kambi mano mar Adani Holdings makoro geto kata keto tijegi e andaki. Jotijego wacho ni kapo ni oket e tim winjruok manie kind Adani kod KAA e wi kongo paw ndeke ma JKIA, jotije mathoth dhi yudore kama tek. Effie Nyakidi nigi mathoth. Koloso, jagoro maduong' mar riwruok mar KAU mochung' ne jotije paw ndeke ma pacho ka Moses Ndiema owacho ni tend bad migawo mar pewe ndeke Kenya Airports Authority pok obedo thuolo mar loso kodgi e wi oboke mar winjruok e kindgi kod kambi mar Adani. KAU is the legally mandated entity to represent KAA employees on issues like this. So you don't call them and intimidate them around. Engage them through their union, which KAA has really tried to avoid. Ndiema wacho ni winjruok ma kama biro thiro chenro mag ohala mitimo e alwora mar paw ndeke ma JKIA kaluwore gi osuru mowacho ni kambi mar Adani chano medo ponono ni winjruogno oket e tim. The proposal is to raise the levies. For business people who have rented, you are running a restaurant, whatever thing you are doing, you have an M-Pesa shop within JKIA. Adani is already proposing, even before they get the deal, they are proposing to increase the levies. See that? Which means it is a polite way, again, of pushing out the business community currently at JKIA. Omedo bende ni obiro weyo jotije ma kwan gi dirom 20,000 maonge tich mar ni kambi mar Adani chano kawo ting' duto mar paw ndekeno maonge ng'ato ang'ata mageng'onegi. Gino ma bende biro kelo chandruok mopogore opogore ne ji duto matiyo gi alap mar ndeke ma JKIA. Adani is proposing to take over all ground handling operations, all of them, which means again, employees working for ground handling companies like Swissport, and these are our members, we represent them. We have Tradewinds, we have Eurocraft, all of them will be rendered redundant. They will have no jobs. So in terms of how many people, for example, directly impacted, we are looking at a population of around 20,000 employees directly employed by different entities at JKIA alone, not less than 20,000. And those are the people for whom we are speaking for as we speak. Those are the people we are mobilizing to down tools if we get to that point. Jatend migawo mar weche maoko Musalia Mudavadi to osebedo ka tamore ni onge winjruok moro amora ma osetim e kind kambino gi piny owacho. Mudavadi nyocha oloso juma mokalo e kinde ma bende ja Kenya moro nodhi e doho mar chungo chenro mar keto paw ndeke mar JKIA e lwet jaket mwandu e yor Kodesa. Jotije mag pewe mag ndege to pod oramo ni ok gibi yie gi winjruok moro amora mabiro hinyo ngimagi. E wi mano, gichiwo ndalo 7 ne tend Kenya Airports Authority moting'o jata tije ma Kojolo Henry Goe mondo gwe tao. Because he has ignored us, we really have no time to go and begging him to give us information. He's not, I mean, we are stakeholders. We are not just the general public. We are stakeholders at KAA. There's no way you will wish us away. And that it makes forms part of the reason why we want him out. Effie Nyakidi, Ramogi TV. Mane makelo e giko mag weche manyien koro mag jwang' kete mana kar kadego sekalo 31 tok sa 12 nyinga Cleophas Oluoch ja Kisumu kanyo kar Kenya Kasango oriti masani. Escape to the coastal paradise by grabbing the 25% discount from View Travel. Unwind and indulge in an all-inclusive meal plan for a 3-day stay at the luxurious Diani Reef Beach Resort, where every moment is a blend of elegance and relaxation. All these for only 31,000 Kenya shillings via SGR and 38,000 Kenya shillings for the flight option. Enjoy unlimited drinks and snacks as you slow down to the calmness and tranquility of the sea through thrilling water adventures. Wind down the day with spectacular sunset views on the shores of the Indian Ocean. Don't miss out on this exclusive all-inclusive offer from View Travel. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream, explore, discover. Dive into the vibrant world of Afrimax. Get ready for a whirlwind of color, flavor, and creativity on Viusasa. Watch as Dennis Chege transforms second-hand sneakers into stunning works of art for your feet. This is what I'm talking about. And that's not all. Beatrice brings a burst of innovation to baking with her unique and irresistible taste of creativity. We call it baking with love. Baking isn't just a recipe. Nice. It's a passion-filled journey through flavors and ideas. This looks so amazing. Tune in to Afrimax, where African stories come alive, only on Viusasa. Nyakwar Ramogi. Regulation ok odhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e ogandawa. Mibadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obiro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kaachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gige waduto te. Ok diang' wach ni every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija Janding' Opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mine ni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kaluwore gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodalawa te odog e ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka ja ohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Nyakwar Ramogi ne gin ji ma humbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie, weche ne dong' mathoth. Luna nigo kot kamoro kacha cha nogoye. Sama dwa wacho wachne to go kot to ji biro te. Nohero sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye, to gitimo ang'o, to mosenindo, anyuola gi parogi nade? E higni mosekalo ne gin jok ma idewo to kata mana sigandgi bende ne iwuoro. Gi sani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino ma gitimo. Riwri kod Walter Nyambaga ka okeloni chenro mar Gin Kanye. Tich ang'wen saa adek otieno. Kik bai. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni idwaro chako pith makelo omenda, koso idwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo pur ok en ana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete e ot tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa ariyo kende kitiye e yo moriere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa achiel gi dakika 45 otieno, kik bayi. Sigana ni medo minore gi weche mag miriambo kod miganga. Meher Kaul Gil, in ibiro timo ang'o? Kare. To joma onge ketho ema hinyore ahinya. Kuom higni 5, ne in kanye? Baba in bende niwuonda kae. Weche hera medo bedo matek kendo mapek. Akwayi ni mondo in iwuog e odni sani. An nasechako iko kaka Samaira gi Sara biro timo arus. Kata kamano, joma oherore ok nyal pando heragino. Andisora. Aber. Avtar. E wi magi duto, nyaka joot achiel chung' kanyakla. Ere kaka unyalo wachonwa joma richo ka? An awinjo ka an gi wichkuot mang'eny ahinya. Adwaro mondo atemu kaka untie kaeni. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Ramogi Ajwang' machiegni nonro mar gazet okinyi ma kawuono matayi nyinga Joyce Oduor. Antiere kae kod jafwambo wadwa mano Raymond Jowi. Wadakawo thuolo makende mar mondo mi walidhni gazet ma Daily Nation kaachiel kod The Standard montiere godo okinyi ma kawuono. Oyawre Raymond, ichiew nade okinyi ma kawuono? Achiew maber Joyce, mana in. Amba chiew makare machiegni nonro mar gazet. Erokamano ahinya. Gazet okinyi ma kawuono Daily Nation kaachiel kod The Standard aneno komiyo pek weche mopogore opogore. Daily Nation aneno ka omenyo kanyo chenro ma jatend piny Kenya William Ruto osebedo ka timo e counties mopogore opogore mano mar gero udi ma nengo gi yot. Aneno kondike kanyo ni puzzle of Ruto's housing projects. Ka nyaka sani wang'e ni jatend piny Kenya nitiere kod geno mano mar gero udi maderom 200,000 ma nengo gi yot ma ogeto mar mondo mi oger higa ka higa e kor gwenge mopogore opogore e pacho kae. Mane wach maneno ka Daily Nation omiyo pek okinyi ma kawuono. Bende giketo kanyo moko kuom udi mosegeri to moko kuom gi pok ousi kaachiel kod kit omenda mapok oyud kaluwore kod koso uso udi makamago. Kata kamano Raymond, adwa ni wachak kod gazet mar The Standard okinyi ma kawuono. Kaluwore ni gazet mar The Standard ema aneno ka odiochieng' ma kawuono mulo weche mag siasa ahinya. Malo kanyo aneno ka nitiere weche mopogore opogore momi pek, nitiere kanyo iconic Queen Hotel reopens after 3 years. Mano en magawa mane Queen Elizabeth obede kata ne nitiere e kinde mane obedo queen e pacho kae tok kane osewinjo tho mar wuon mare. Kane nitiere pacho kae wang'e ni nodonjo e piny Kenya ka en princess, ka nowuok to nowuok ka en queen. Wantiere kod weche matimore e pinje maoko, Kamala gains good grounds. Mano ka otudore kod mago ombulu mar paro ma pinyno mar Amerka timo nyaka sani. Wantiere kod weche mag IMF, IMF push for private sector roles. Mago kotudore kod weche mag migepe ma ok mag piny owacho, kaachiel kod weche mag tuke. Wacho kanyo ni chin up. Nok tells Omanyala. Mago weche mag tuke ma bende gazetni mar The Standard omenyo okinyi ma kawuono. Kata kamano, thuon wach koro nitiere kae weche ma jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua nowacho mane giko dira mokalo. Ne wanene ka nowuoyo gi dho Kikuyu. Ne oloso kod Nyakalondo kaachiel kod wang' jowi mago ma Kikuyu. Mano moriwo nyaka Inoro TV. Kama bende koro nowacho kanyo ni Gachagua wacho kanyo ni I know they are after me. Ang'eyo ni giluwo bang'a. Gidwaro mar mondo mi githicha oko. Raymond. Yes. Joyce, an gimoro achiel masebedo ka atemo nono gi siasa ma jalup ker ma pacho ka timo. Mana be kaka iwacho ni ne en ute fwambo mag Kikuyu mana mawacho dhogi. Osebed ka iseye ni en jatelo mosebedo mana ka onaro kata odola put siasa mage kumowuoke mano Masawa. got ke Masawa. Ang'o ma najisi chinga ni gima samoro ashuku kata gima chich ni jatend jalup ker temo timo pacho kaendi en temo ywagore mondo mi japiny ma Masawa nene oruma. Ma endi nyiso nang'o? Otemo choko gi e kikapu achiel nimar sama ne gidhi e yiero maduong' mar higa 2022 neno ka ker ma pacho kaendi notiyo gi ji mang'eny mondo mine keth achiel mar piny mar gweng' ma Masawa. Notiyo gi migosi Ndindi Nyoro, otiyo gi Kimani Ichung'wa, Notiyo gi ji mang'eny, otiyo gi jatend migawo mar weche arita kwe ma iye pacho kaendi. Mano nyiso nang'o? Nodhi modonjo e masawa mar piny Kenya mowuoyo achiel kuomgi cha. Mo ogolo jotelo mane dito dito, notero Migosi Kabogo dala, notero Waititu dala, ae okelo joge matindo mane en manodwaro. Mano nyiso nang'o? Ng'ato ka ng'ato koro ne feel ni en ema oromo, en ema osekele, ae koro Migosi Ndindi Nyoro wacho mare, Kimani Ichung'wa wacho mare, kamano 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 kamano. Sani koro jalup ker ema koro odong' kaka jatelo king'iyo ngas mar telo. En ema odong' kaka jatelo maduong'. Mondo mi obed gi sauti, achich kata achich ni maendi en ywak motemo atema kelo mondo mi nikech iyudo ka ok en jatelo moyaro bade gi sani. En masawa ahinya ahinya. Kata kobiro kae nene wan gi wang' jowi mang'eny. Lakini oyiero mana margi cha. Otemo timo ang'o? Otemo consolidate gi dho kizungu siasa madala. Yes. Ka nyaka sani owacho kanyo ni en jalup jatend piny Kenya, owacho ni gik mane owacho mana ahinya ahinya e kinde ma entiere Masawa, owacho kanyo ni nitiere paro mopogore opogore michwalo mar mondo mi othiche oko. Ka bende owacho ni jogo ma otudore kuo kode bende nitiere kaka itemo thir chenro magi mag tich. Kata kamano, nitiere weche moko ma bende aneno ka gazetni mar The Standard Omenyo. oketo kanyo. Ka bende owacho kae ni an ok aluor. Owacho ni kosa moro amora masebedo katimo en mano mar kedo ne ratiro mar jopiny. Kendo wacho ni mano kende ma kosa moyango nosebedo katimo. Ka bende wacho ni en onge kod pesa mar mondo mi ochiw asoya ne jood bura mar mondo mi orese. Ponono ka koro chwale od bura kacha twak mar thiche oko. Owacho ni an tija mar mondo mi orit tije. Owacho ni oyo en ok obi timo kamano. Owacho ni nyaka sani, owacho ni jo Kenya ahinya ahinya to mago mawuok e gwengego mag Mount Kenya gin ema ne gisiro jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod en ma ok jood bura ma nyaka sani koro lieko ni dwaro nothiche oko. Ka bende sani ong'iso kanyo ni jatend piny Kenya William Ruto ne onyise ni Raila biro biro kod joge mar mondo mi okonye sirikal e chenro mage mopogore opogore. Ka bende owacho kanyo ni ne gibiro konye na no oyie e kinde mane jatend piny William Ruto onyise ni jo Raila biro konye to ok mar thiche oko e sirikal. Kata kamano wacho ni en noyiere kod gigo duto mane jatend piny Kenya onyise ahinya ahinya to mar nywako opposition e sirikal mare. To mana kaka iwacho, kinde mang'eny wasebedo kwaneno en siasa duto mogoyo gin Mago mana mago masawa. mag masawa. Wach ma kamano aneno komi pek e it gazet mar ang'wen Raymond. Aneno ka kata kama ilidho mamalo kanyo. Owacho ni it is Kenyans especially Mount Kenya. Matiende nang'o? En pod o acknowledge kata pod oneno ni joma notimone maber ahinya gin mana jomasawa mar piny Kenya. Jalup ker biro kawacho ni nok oikore kata nok ong'eyo. Owacho ni ker nok onyise ni Raila ne biro gi joge. To kendo owacho ni jo Kenya. Koro ok ang'e ni samoro kowacho ni jo Raila, matiende ni ok gin jo Kenya, koso sama owacho jo Kenya ka to jo Raila be nie iye. Koro gi pacha ahinya aneno ka moko kuom weche mosebedo kowacho ok gin weche mariwo. Gin weche matemo nyiso Akweda mag akweda dhoudi. moro mar dhoudi. Nikech en owuon ema nochako weche mag shares, weche mag shareholders and everything. To iyudo ka mano e kama pogruok nochake. Mi koyudo to ji neno noyudo. To en bende oduogo oketo ni ka ng'ama chielo oyudo to koro mago jo ng'ane, eto ka meke oyudo to mago jo Kenya, mago jo Kenya. Koro apani mae kama ne koth ochako go godo jalup ker ma pacho kaendi kotenore gi weche ma en owuon ema nowacho. Yes. Ka nyaka sani it gazet mar ang'wen kanyo Gachagua bende wacho ni kothicha oko abro wuok kuro kapodi ating'o wiya malo. Gi dho ngere iwacho kanyo ni if I am impeached, I will live with my head held high. Mano kaka jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua nowacho. Kata kamano owacho ni ok onyal gwe tao mar mondo mi owe bedo jalup jatend piny Kenya kaluwore ni e kinde mane oyiergi, noyiere en kaachiel kod jatend piny William Ruto. To bende nyaka sani nitiere maling'ling' mosebedo ka liekore ni nyalo bedo ni Gachagua kaachiel kod Lange ema ne siro rowere mag Gen Z manowuok oko ng'anyo. Aneno koket kanyo ni nitiere ji mano 25,000 ma gin jogo ma iwacho ni ne ogol e gwengego mag masawa mag piny Kenya mar mondo mi obi oriwre kod rowere mag Gen Z e kinde mane ging'anyo e pacho kae. Wach ma kamano oliek kanyo kod jaod bura mano mar Laikipia East Mwangi Kiunjuri. Wang'e ni nitiere jogo motenore machiegni kod jalup jatend piny Kenya ma yande omaki kata ne idwa dayo dhoggi kotudore kod siro ng'anyo mago mag rowere mag Gen Z. Ing'eyo ni piny Kenya kaendi mana kaka nawacho motelo, eman gi lai maber mag wechego mag timo nonro, intelligence e piny mangima. To e tok ka nitiere revolution kata temo loko sirikal moro amora, onyalo bedo ni ne en successful, odhi motimore kaka ne ipange, kata oruombore piny, obedo aborted. Tok revolution moro amora, dhi ing'i kata historia mag pinje mosetimore kamano, tok revolution moro amora matimore, nitie gima iluongo ni purging, iyieko ji. To gini endi ne en achiel kuom gigo mane an awuon kane aseneno ka gini osechakore gi Gen Z, nang'eyo ni gikone to ka sirikal o manage mochung', to nitiere joma idhi yieki mang'eny. To gini endi ochakore hawi marach, koro ochakore gi joma chiegni gi jalup ker ma pacho kaendi. Nyiso nang'o? Nyaka gi sani joma iwacho ni gise narrow down, gise dole nyaka e moko kuom jogo ma ichich godo, achije madongo mane iwacho ni pesa odonjo e lwetgi, joked ne ratich oganda ma bende nodonjo e gini ae bang'e koro oloke mar ohala. Idhi yudo ka tok ka weche mag yiero jotend migepe oserumo ma migosi kata ker ma pacho kaendi osetimo lokruok mage modwaro, idhi yudo ka maendi ema koro dhi bedo siasa. To maendi nyiso nang'o? En siasa madhi chakore sani, to mae e gima dhi loso koro gari ma ji dhi godo e hik yiero mar 2027, nikech sirikal nyaka many gima oliere makelo changes kata makelo lokruok e sirikal mondo giyud ngas manyien ma giidho godo. Koro maendi achiel kuom ka gin gadier ni gidhi narrow down mondo gitim investigation gi giyud jogi, to ma nyiso nang'o? Jalup ker ma pacho kaendi idhi gol e question mar siasa, to maendi dhi shape politics ma 2027. It gazet mar abich kanyo bende pod aneno ka gintiere mana wechego mag siasa, ka bende nyaka sani jatend duond bura mano mar Chama cha Kazi, kata mane en jatend jotije piny owacho mano Moses Kuria, nyaka sani koro owacho kanyo ni olieko mar mondo mi odonj e riwruok mar siasa mano mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance, ka koro wacho ni okang' mane Raila Odinga okawo mar nywako lwedo sirikal mar William Ruto koro miyo piny Kenya ok okethore. Owacho ni mano en yor nyiso demokrasia makare. Ka bende noromo kod Raila Odinga mano Capitol Hill, mane apisege mayudore Capitol Hill, mar mondo mi giporane wacha kaka Chama cha Kazi nyalo donjo e riwruog siasa mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Weche mag siasa wanyalo wacho ni ei siasa ka onge wasigu mar ng'ato. Raymond. Weri kata gi wach wasigu. Migosi Kuria, ng'ama ong'eyo historia mare, en achiel kuom jotelo go mosewuok apia mowacho ni en wuod Odinga, nikech nowacho nyaka ni migosi Raila Odinga ema nochulo ne nyaka omenda mar somo kochakore chon. To kichako ing'iyo historia kata weche ma jatelo ni osebedo ka wacho, mae jatelo mokwongo tik tik manokwongo wacho niya, kik ubed gi buok kubiro neno ka migosi Odinga otiyo gi odonjo e sirikal. To Kuria meets Raila and announces intention to join Azimio. Orado kode monyiso dwaro mare. Ipani mondo mi oland gini, en gima pok ne gi go mbaka put mondi. Koro miyo siasa kata loso coalition ok chakre ga sama jatelo no wache. En mbaka michako ga goga chien. Kiseng'iyo tudruok mar migosi Kuria, nitiere kinde moko ma bende nodhi ma olimo migosi Odinga kod anyuolane. To iyudo ka jotelo gi magi jotelo manochako wacho ni nitiere chenro mag migosi Odinga tiyo gi Ruto. Matiende gin jok mane ioro mondo mi okuong olutane kidi e pi, owinjane kuma piny dhiye. Maendi nyiso nang'o? Kata jotelo mawuok masawa mar piny Kenya, mana kaka iwacho, ka dipo ni giwuok ma giwe siro migosi Ruto lwedo, to jotelo kaka Kuria gini mosebedo iluongo ni gin radhok, giwuoyo kabisa kendo gin gi weche manyalo yuko kendo tungo. Kata migosi Gachagua dhi wuo gi joge, to ma nyiso nang'o? Ruto osechako ng'iyo joma nyalo chako duogo kotenore koda network mare mar migosi Odinga. Onyise ni karimbe dhi omna osiepegi man masawa ikelna. Nyiso nang'o? Ka jogi owuok, migosi Gachagua kowuok gi joge te, Kuria inyalo ting' mondo ochak olos joge manyien masawa mondo giduog gisir godo Ruto. Wach machielo maneno ka gazetni mar The Standard omiyo pek okinyi ma kawuono Raymond, en kotudore kod kaka jatend piny Kenya William Ruto nyalo wacho ni midhiero pod imedo luore. Odiochieng' manyoro nwaneno koketo koke mano e Appropriation Act ma koro biro bedo ka itiyo godo e pacho ka ahinya ahinya to mano mar ng'ado wi omenda ma yande oket e budget mopogore opogore. Kata kamano, nyaka sani koro iwacho aneno kondike kae ni not so fast. Ruto in fresh finance fiasco over spending plan. Kaluwore ni nyaka sani nitiere riwruoge moko makedo ne ratiro mag oganda. Giringo gidhi e doho ka koro gipenjo ni Appropriation Act ni bende en gino mitimo kaluwore kod chik kose ooyo. Kaluwore ni nyaka sani wach ma kamano aneno komi pek e it gazet mar abiriyo kae. Sani koro kaluwore kod bura ma gichwalo e doho, sani koro giwacho ni Appropriation Act no onge gimoro amora kata onge mise moro amora ma othene kaluwore ni Finance Act kata chik omenda mar higa mar 2024 ne oruch oko fuondi mage duto. Magi gin mana moko kuom achiedh nade ma jatend piny Kenya William Ruto podi mede kal, medo kale gi sani. Raymond. Nyaka gi sani wechego mag loso budget kaachiel koda yudo misego manyalo siro piny Kenya e wechego mag omenda, tiyo kaachiel koda chwalo wechego mag dongruok osebedo midhiero maduong' e sirkal mano mar migosi William Ruto. Nimar ose kata ka nodonjo to ochako gi wechego mag gedo mag ute. To nopenje ni to gigi idhi ger, idhi yud pesa kanye? Ineno kata ka kawuono oboke ma kawuono omenyo ni nitiere moko kuom ute ma bende pok ousi, nitiere ma bende oger marach. Koro migosi Ruto osebedo ka temo atema mako gimoro amora manyalo konye. Oyud ma oketi, oyud ma oketi. Not so fast. En kendo ochako odonje okang' machielo mar temo kelo paro mar tiyo gomenda mok osumo pach jolony, ok ong'iyo fuondego mag chike. Gima timore sani pacho kaendi en ni itemo tim gimoro amora manyalo reso situation at hand. Mana gima nie lwedo minyalo kadh godo olalo. Mano e gima timore Kenya kaendi. Koro miyo samoro wanyalo donje gimoro wapani wanyalo chikore godo wakadh godo olalo to kichopo kanyo tiyudo ka olalo no kendo ochako chorore mbele en nam maduong'. Emomiyo nyaka gie sani jatend piny dwaro mondo mi oket jolony mondo mi koro waduogi back e drawing board mondo wane to wachako gi kanye ahinya to e wechego mag tich mag omenda. Nyaka sani koro kata kamano migawo mochung' ne wechego mag omenda e pacho kae giwacho ni ka appropriation bill no ok okale to onyalo miyo chenro mag sirikal duto chung' kar tiende. Kata kamano kaluwore kod bura makoro ochwal e nyim od mano e nyim doho makoro kwedo paro mar chik mag omenda. Nitiere weche mopogore opogore makoro giwacho ni ondik kanyo ni orders being sought. Nyaka sani koro iwacho ni Appropriation Act mano mar higa mar 2024 en ataro mar pend chike ma pacho kae. Bende nyaka sani koro giwacho ni Appropriation Act makamano iwacho ni ka iluwe ok otegno ahinya. Iwacho kanyo ni en unbalanced kaachiel kod unfunded budget. Bende iwacho kanyo ni ka od bura okale to mano biro bedo iwacho kanyo ni violated the law by passing resolution adapting supplementary estimates. Mano koro iseyo od bura kotudore kod kalo mano paro mar mano appropriation bill mar higa mar 2024. Kata kamano nyakora Ramogi Ajwang' mago duto inyalo somo it gazet mar abiriyo mano mar gazetni mar The Standard. Nitiere wach machielo ma bende omako wang'a kanyo kwanyalo mana dok piny matin mar mondo mi wang'i weche mamoko ma gazedni mar Daily Nation oketo kinyi ma kawuono. Adwa ni wadog nyaka it gazet mar adek mano mar gazedni mar Daily Nation mano kotudore kod magawa mano ma iwacho kanyo ni en Treetop Hotel mayudore Nyeri mano e piny Kenya kae. Aneno kondike kanyo ni Iconic Queen's Hotel reopen after 3 years. Mana kaka asewacho ni ma en hotel mane Princess Elizabeth obedo queen e kinde manobiro limbe mare piny mar Kenya kae kane entiere limbe kanyo kaachiel kod wuon par mare kanyo mane giwinje mano ote mar tho mar wuon mare kendo koro nobedo queen ka entiere pacho ka. Magawa ma kamano osebedo kolore kuom thuolo mar higni 3 mano kochakore higa mar 2021 e kinde mane tuo mar COVID-19 omuoch. Gikone noyawe en mor kaachiel nobedo omedo lombo jolimbe mar mondo mi odhi olim kanyo gine kuma Queen Elizabeth ne obedo e kinde mane obedo queen ka entiere pacho kae. Magi moko kuom gigo ma paronwa historia wa kuonde mwa aye. Biro mondo mi oyaw hotelni kaachiel koda historia kaachiel koda mbi ma bende familia no mar Queen oting'o. Apani maendi achiel kuom chiero nikech iyudo ka hotelni nopodho kata nolor e kindego mag tuoche mar COVID ma bende norocho mokadho sekta no mar wechego mag magawa kaachiel koda limbe pacho kaendi. Aparo ni maendi en gino ma okang' achiel ma dhi konyo chiero. Kok mana otelni kende, to kata magawa mamoko bende ma bende koro osebed kitime limbe nikech koro koyawe mi ji koro chako duogo koa e pinje ma oko duogo. Mano mana kwang'iyo ber mar otendegi. Kok wadog e historia mang'eny, gigo mane jogo otimonwa ndalo cha, kok wadoge. Wang'iyo ber ma sani ginyalo kelonwa. Ka wang'iyo otende ma giyawo, limbe ma gibire, kaachiel koda nying ma giting'o nikech nyingno ema uso. Koro ka gibiro Kenya kaendi ma giyawe, en achiel kuom gino ma bende dhi konyo nikech iyudo ka ok oyawe e boma ma Nairobi kaendi, oyawe oko mar Nairobi. Mano nyiso nang'o? Kenya chako yawo bedege. Kopogore gi Nairobi kaendi, Nam Chumbi, koro kuonde mamoko bende dhi yudo oteku mar bedo gi limbe mag jogo mowuok e pinje maoko kaachiel koda bero wechego mag magawa pacho kaendi. Aparo ni maendi achiel kuom okengego mabeyo mondo mi ochak kelo limbe pacho kaendi gi jolimbe kaachiel koda nweng'o ne otende ka ok mana mar Queen ni kende. Aparo ni kata ka gikete to giyawe badgi mondo be jomoko ma bende kata otende mag ji giwegi bende oyute. Nyakwara Ramogi Ajwang' kotudore kod Iconic Queens Hotel inyalo some e it gazet mano mar adek mar gazedni mar The Standard. It gazet mar ariyo kanyo kapok wadhi mabor bende aneno ka jatend piny Kenya William Ruto ochano timo limbe mare e gwengego mag masawa mar piny Kenya. Ka bende limbe ma kamano biro bedo kuom thuolo mar ndalo adek mano kochakore chieng' tich adek, tich abich kaachiel kod chieng' ngeso ma iwacho kanyo nobobedo ka olimo Embu mano chieng' tich adek, Murang'a chieng' tich abich kaachiel kod Kirinyaga chieng' ngeso. Wang'e ni magi duto jatend piny Kenya William Ruto timo mano ka ogeto yiero mar higa mar 2027. Kata kamano wang'e ni gwengego mag masawa mar piny Kenya nitiere ji 8 mane opodnegi lemo kata nogwel kaka jotend migepe pacho kae. Kata kamano aneno ka gazetni mar The Standard koro ndiko ni nyalo bedo ni jatend piny Kenya otemo soyo tiende ahinya e gwengego mag Kadhowath Nam Chumbi mar mondo mi one ane kaka dhowath Nam Chumbi nyalo kawo kar jomasawa ahinya ahinya to e kinde yiero mar higa mar 2027. Kata kamano liekore ni e gwengego mag Mount Kenya obo bedo mana kodhi mar mondo mi otim chenro mag dongruok masawa mar piny Kenya. Atemo ng'iyo gini kamaendi. Kodhi masawa mar piny Kenya, mokwongo odhi dhi gi ng'a? Mano maduong' moloyo. Ng'a madhi tene? Mano achiel. To kotene gi jotelo gi duto, wadhi chak wang'iyo ni to gidhi wacho ang'o. Nikech inyalo yudo ka odhi dhi limbe to gima odhi wacho kata gima jotelo gi dhi wacho nyalo ketho limbe neno. Kata onyalo dhi to jotelo mang'eny nyalo buono chopo e romone. Mano dhi oro ote maduong' kotenore koda alignment mar 2027. Mana kaka iwacho no Joyce, otemo kelo dho Nam Chumbi mondo mi obi otim ang'o? O replace Masawa. To en adier nikech iyudo ka sani osekelo gavana machon ma Mombasa, Mikayi Aisha Juma bende osekelo. Onge jatelo moro amora mawuok Nam Chumbi ma sani onge. Osekelo gi te. To maendi nyiso ni odok kanyo endo ka gikwede to odok timo osiep gi Nam Chumbi. To ka giyie kode kata ka giyie kode nus, to mana kaka nasenyisi cha, odhi kawo jotelo mamoko. Mana kaka nokelo Migosi Ndindi Nyoro, okelo Kimani Ichung'wa, okelo jotelo matindo tindo go. Ka gitamore winje, tineno ka Kuria be osewacho nang'owa, en oyie riwre gi Migosi Odinga, to en be oa mana Masawa. Matiende ka gitamore, to idhi kel jotelo moko manyien, to ok gidhi biro through Migosi Ruto, gidhi biro through Odinga. Migosi Odinga, mondo mi gitim ang'o? Gi make sure ni Masawa ok ochung' kata ok owuoyo gi duol achiel. Mano e aim ma gitimo. Nikech iyudo ka Nyanza kaendi, gisebedo, wasebedo kata ka Nyanza osebedo ka wacho dhok achiel. To iyudo ka for the first time Masawa nopogi. Migosi Ruto dhi kanyo mondo mi odhi omed keto mbi mare. To kotamore, to odhi apply gima iluongo ni divide and rule. Odhi kelo jotelo manyien mondo mi wach dhok machielo mopogore gi ma jalup ker wacho. To nyaka sani mana kaka iwacho, moko kuom jogo mawuok Masawa, mawuok Kadhowath Nam Chumbi kata e gwengego mag Coast ma jatend piny Kenya William Ruto osetemo ywayo e sirikal mare, mano riwo mane en gavana e kaunti ma Mombasa Hassan Joho, mwang'e ni nyaka sani koro opodne lemo kata ogwel kaka jatend migawo mochung' ne kunyo mwandu mawuok e bwo lowo. Wantiere kod Salim Mvurya mawuok e kaunti ma Kwale, Amason Kingi mawuok Kilifi, mano speaker mar Senate. Ka bende wang'eyo ni Hassan Omar ma en jaod bura ma Iyala, nyaka sani en ema koro nopodne lemo mar bedo jagoro maduong' mano mar duond bura mar UDA. Mago gin mana moko kuom jogo mawuok Coast ma Ruto osetemo soyo machiegni kode. Aneno ka Gima be samoro pod nyalo chicha ni to sama okelo gi coast ni, to okelo gi coast mondo mi gidhi gilos duond bura mane? Nikech iyudo ka Joe kobiro to Joe obiro kaka ja ODM. Migosi Hassan Omar ero koro osemi Secretary General mar UDA. Ipani gitemo timo ang'o? Samoro gidhi timo gima iluongo ni zoning. In kaw Kwale, kaw Kilifi, an akaw Mombasa, kamano kamano. Koro wadhi ng'iyane nikech gigi gin aneno ang' wadhi mbele idhi neno kama oket machienglo moro kanyo. En paro moro ma to en gigo duto gidhi mana e ng'wech mar 2027 gi te. Adwa ni wati gazedni mar The Standard mar mondo mi walidhane bende Daily Nation mapiyo piyo weche matimore e pinje maoko Bangladesh. Gino mane otimore e pinyno mar Bangladesh kama ne waneno ka Prime Minister mano mar piny mar Bangladesh mano Sheikh Hasina mosebedo ka otelo e pinyno kuom thuolo mar higni 15 kaluwore kod ng'anyo mosebedo e pinyno mano kuom thuolo mar dwe achiel. Koro nomiyo oringo owuok e piny ne odhi e piny machielo kaluwore ni tulo ma kamago nobembe kaluwore ni jogo mane ng'anyo nowuok oko mochopo nyaka e kar jot mare. Gino momiyo koro jolweny ema koro okawo telo mano mar pinyno mar Bangladesh. Mana mapiyo piyo kwatieko gazet mar The Standard. Migosi Mikai Sheikh Hasina osebedo e telo kuom higni 15. Tiyudo ka piny mar Bangladesh ok osebedo gi telono maber. Apani mae achiel kuom gigo ma bende osebedo ka timore e piny Kenya ka mak mana koro ma piny Bangladesh to nochopo kama koro jopiny ne ochopo kama koro ne gise ol koda telo higni 15 ka onge moko kuom gigo mag thieth, onge wechego mag tije ne rawere. Koro piny Bangladesh en achiel kuom pinjego miwacho ni modhier ahinya e piny kaendi. Apani magi achiel kuom gigo ma bende koro nochangia ahinya e weche mag thiche oko kata lweny ma koro osebedo ka dhi nyime kinde ka kinde ni. Adwa ni wadhi e gazet mar Daily Nation mana mapiyo piyo kapok watieko nonro mar gazet okinyi ma kawuono Raymond. Gazet mar Daily Nation nyakwar Ramogi Ajwang' mana kaka asenyisi wach momi pek en kotudore kod chenro mar gero udi ma nengo gi yot ma jatend piny Kenya William Ruto osebedo ka dhiro mar mondo mi otim e counties mopogore opogore. Ka nyaka sani wacho kae ni jatend piny Kenya William Ruto geto mar mondo mi oger udi mago maderom 200,000 higa ka higa ma ogeto mar mondo mi oger e counties mopogore opogore. Kata kamano kaluwore kod iwacho kanyo ni government housing problems mano kaluwore kod Auditor General nitiere moko kuom udi kwanyalo mana yudo gazedno mar Daily Nation mar mondo mi wang'iye. Nitiere moko kuom udi ma nyaka sani koro osegeri kata kamano to pok ousgi moko kuomgi koro nyalo bedo ni value maggi kata omenda monego bed ni iusogi bende kwang'iyo kanyo Raymond bende gin omenda ma korgi lach ahinya. Kata kamano jatend piny to pod oramo ni en pod obiro medo kodhi mbele gero udi ma nengo gi yot e kor gwenge mopogore opogore. Jatend piny owacho nowacho ni en ok odwa bedo popular, ok odwa ni obed gi chia. Nowacho ni gimodwaro en kelo dongruok. Apani maendi kanochako chenro mar gero ute ma nengo gi yot kaka nowache no. To gima daher wacho ni magi en achiel kuom project maber but notime e rikni, nokosum pach jopiny, nokoikwa mondo mi wang'e ni to ber mare en ang'o. Nyaka gie sani koro iyudo kata ka koro midhiero kata moko kuom gigo mane itemo ga ema koro sani neno. Nikech iwacho ni koro kata tok gergi, uso mekgi, iwacho ni more than 10,000 units are not generating any revenue. Onge ohala moro amora ma gikelo kata tok ti kod omenda mag jopiny. Iwacho ni nitiere ute maderom units 700 mapok ousi nyaka sani ma nengo gi romo bilion 3 pok ousi. Nitiere nyaka mapok ousi 35. Koro iyudo ka gigi noger gi yes, lakini notim gi e rikni. Ma sani japiny ok ong'e nonro. Ineno ka penjo ne ng'eny maingo duoko. Tibiro nyiew gi nang'o? To jomage ma nyiew gi? Tinyiew gi kanye? To pesa wane dhi kanye? To wabiro dak e karang'o? Koro ne gin penjo mane ng'eny. But ero iyudo ka koro noseger gi, sani koro ero uso onge, moko iyudo ka ji odake, ongoche modhi okawo. Nikech iyudo kata ka moko manoger mag reru, moko mokadho nyaka kar dak mongowore ma Kibera ka. Ji nodhi mokawogi, ma jomoko nono ema koro usogi, jomoko be nomi, ochako omiyo ng'ato odake. Koro iyudo ka onge ler kaka itiyo kodgi. Ma apani achiel kuom gigo ma bende ne en project maber. Lakini kama koro ochope ni oonge misingi ma, ma mochung' makare. Haya, gazet mar Daily Nation aneno komiyo pek wechego mag gero udi ma nengogi yot. Mane it gazet mar ang'wen, abich kaachiel kod mar auchiel mar gazedni mar Daily Nation. Nyakwa Ramogi Ajwang' inyalo dhi bedo piny tisome mapiyo. Kendo aneno ka Ministry of Health kata migawo mochung' ne wechego mag thieth e pacho kae nyaka sani koro gisechako ma kata gisechwalo team mano e gwengego mag Taita Taveta kama koro liekore ni nitiere tuono mar monkeypox ma koro ose yangore ni ichich ni nyalo bedo e gwengego mag Taita Taveta kata e county mar Taita Taveta mano e piny Kenya. Ka wang'e ni monkeypox no yande osemuoch e pinje ma libamba, kata kamano ber ka Ministry of Health kata migawo mar thieth e pacho kae koro chiwo alert mar mondo mi jopiny obed akich ahinya ahinya kotudore kod tuono mar monkeypox manyalo bedo ni kata nyalo muoch kendo nyalo kere matamra gi nono mane pacho ka. Adwa ni wang'i ane wach machielo mantiere it gazet mar ariyo mano mar gazeti mar Daily Nation. Ang'e ni wechego mag music festivals osebedo katimore kendo aneno ka it gazet mar ariyo mano mar gazeti mar Daily Nation oketo moko kuom pichni mag nyithi skul ka koro moko kuomgi omor. Aneno ka moko kuomgi oting'o trophy kanyo, mago nyithindo mawuok mago iwacho kanyo ni Bongembo Comprehensive Junior Secondary School mayudore e gwenge mag Nyanza kaachiel kod jopuonjgi ka koro gimor ahinya tok kane giseyudo okombe mano mar bedo joloch mano mar African Folk Songs kaluwore kod tukego mago mag music festival mosebedo ka dhi nyime kata ma koro gikone nochopo e finals. Puoch kaachiel kod paka ne jopuonjre masomo e skunde mopogore opogore mosebedo ka wuok oko e chenro gi mag music festivals. Ok ang'eyo nyaka gie sani piem mag skunde secondary primary dhi mbele. King'iyo nyaka gie sani tukego mag nationals igoyo e piny Kisii, mago mag JSS igoyo magi kendo piem mag wer ne itimo Eldoret. Apani nyaka gie sani wechego mag tuke ma opogore opogore e skunde primary koda secondary dhi mbele pacho kaendi. I think maendi en achiel kuom gigo ma bende sirkal osebedo katimo maber. Kata kamano iwacho ni ywak mag jopuonje kaachiel koda mibadhi emiwacho ni ne ogo tach ahinya e kinde piem gi. Koro ok ang'eyo ni ne jogo mane chiwo mich koso migawo mar sirikal. Kata kamano apani ne en okang' maber chiwo platform ne nyithindwa mondo mi onyis were kaachiel koda talanta ma gin godo e ongalo mopogore opogore maendi mar wer, tukego mag JSS madhi nyime, mago mag secondary ma bende dhi nyime nyaka gie sani. Aparo ni kopogore gi okang' mag secondary gi achiel koda primary, sirikal be onego oket e lai moro mondo mi ka giwuok ka to where next. Apani mane e kama nitiere ga gap maduong' ka gisewuok to gidhi kanye mar ariyo. Aya, Raymond adwa ni wati kod machinglo kata cartoon mantiere it gazet mar 17 mano mar gazet ni mar Daily Nation. Gazet mar Daily Nation bende nyaka Ramogi Ajwang' omenyo weche mopogore opogore, weche mag siasa liekore kanyo ne Kalonzo kaachiel kod Natembeya ema seche moko koro nyalo mako gwengo mag masawa mar piny Kenya ahinya ahinya to kotudore kod weche mag siasa ma koro timore e pacho ka. Konyalo mana yudo machinglo ma kamano mar mondo mi nyakwa Ramogi Ajwang' bende onene achiel kachiel. King'iye kanyo, akia ni Raymond in korka kori inyalo interpret e yo machalo nade. An maneno kobet e stool kanyo to wanyalo pong'o gi wiwa kaluwore kod sura momiye. Gi ogudu machalo mar kingi ma koro orwako e wiye no, wanyalo pong'o gi wiwa ni en ng'a. En emomako brush, akia ni koro choro ng'a machalo malaika mantiere kod buombe. Maendi aneno molielo wiye ni, aneno kata morwako nanga makwar no, nitiere gi nembo kata nini mar chama no mar Jubilee. Molielo wiye ni en nyadendi achiel apani ong'eye pacho kaendi. Apani mano be joma jogo ong'eyo. Koro gima gitemo timo ka en ni ng'ano osebedo ng'ama rach. Osewacho weche moko dhi kare, osejogo ji. Koro watemo ni mondo watim ang'o? We wagore kochalo malaika, watem mana loke, watem wacho weche mabeyo e wiye. Koro gineno nini kaendi, ineno pichani, nitiere got. Godno mano nyiso nang'o? Mount Kenya. Koro wawiruru ng'ani to en e ng'at achiel, en emogorore, to en ere mowuok kanyo endo no. Koro ema wacho ni wagore mondo obed ng'ama ber. Mae ng'ato achiel mosebedo ka ba dhoge, osebedo ka nigi akweda mag dhoudi, lakini nikech oa e got, ineno pichano nigi got. Koro we waloke, wawire obed malaika, mondo koro en ema owuog kaka king, emomiyo orwako gino e To wiye. ng'ama ogo oriti cha en ng'a? Donge ineno kowire mondo ochal malaika, to kowuok mondo to ok owuog malaika, owuok awuoka Aya, nyaka Ramogi Ajwang' in bende inyalo interpret nwa machinglo ma kamani. Nyiswa ni in korka kori, inene e yo machalo nade. Seche moko pach jagoro ochol opogore koda jal mabobedo ka neno machinglo ma kamano. Ka ineno kowacho kanyo ni let's paint in Painting. different lights. To tok Aya. gorore, to komono owuok ka malaika To ni, owuok ka to malaika. pok ochako owuok mana ka jakweda cha. Raymond wachni mogik ka watieko nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Sirkal owacho ni osechako timo nonro e gwenge ma Taita Taveta mondo mi otim nonro e wi monkey tuo makoch ma ruodho del. Koro japiny sa kaka ne Covid ochakore Joyce, ji nowacho ni to en kanye onego ng'a kia nang'o. Ok en ok adwa mar kelo luoro lakini sama ochak wechego mag timo nonro mag wechego ma otenore koda health wabeduru abeda kicha mondo mi kik wakawgi kwa mzaha. Koro wabed kowach ni kik udhi contact ahinya, ibed motang' gi jabathi kineno ka en gi ranyisi mag tuochego mondo mi wamed ritore ng'ato koda ng'ato. Kok kamano to bende tukego mag nationals dhi mbele e piny Kisii. Daher kawo thuoloni mondo mi a wish all the best to all our Nyanza teams, timbego maa e piny Kaluo. Erokamano All the ahinya. best Joyce. Erokamano ahinya Raymond Jowi kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono mar mondo mi ibi walid ne Nyakwar Ramogi Ajwang' gigo mantiere e gazet. Nyakwar Ramogi Ajwang' gazet momori e kind Daily Nation kod The Standard inyalo dhi nyiewo tibedo piny isomo e yo makare. Yiena mar mondo mi akaw yueyo ma adundo gi sani bang'e taduogo kod twak mokwongo e chenro mar piny. Kik idhi mabor. Yo sister. Ni aje bro? How is your search going? Umepata mtu bado? Bado sijapata mtu. Sasa wacha nikuambie wale una avoid. Niambie. Mtu ana support Arsenal. Tena na si watu kama wewe? Achana na hawa watu. Ni mbaya. They will over promise you. Watakupromise. Walai. I will do this. I will I do will this. do that. I will give you the earth. Who deliver. Dial star 811 star 280 hash to get one over promise. Nyakwar Ramogi. Regulation ok odhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e ogandawa? Mibadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obiro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kaachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gige waduto te. Ok diang' wawach ni every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija Janding Opanga Jonyakach Dendo Nombija Taya Nyakwar Guok Kocha Pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi, bende ing'eyo nonro mar gweng'u? Jakawine manochako yamo lo. Kisumo en kama ne ji biro dwere kia tidogo ni biro sumo. Kata mana kaka ne ochakore. Chakruok mar Got Ramogi nowuok Uganda kaluwore gi kaka ne Ramogi owuotho. Tich ariyo ka tich ariyo, Millicent Adhiambo. Machiegni e chenro mar ng'e gwengewa katielo ma kawuono, wakelo ni nonro mar gwenge yo ma Koloni kendo miyi ler e nyinge, chakruok kaachiel kod humb gwenge mopogore. Kisumu nowuok kuom nying mar Kisuma. Ei manyaka kaendi, humbe landore kod ang'owa. We wawinj anena. Saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Tugo koro eka iye ochacho. E party is a party. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimoro amora ma Nyasaye omiya ok awene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Ai, onge kama waluoro bwana, ochiel chunye ni wakete pilo wacham. Ng'i ane ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. Kata lit tijiere ya e lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. An ok ahero joma joma ohero walo. An ok ahero ng'at ma nyisa gik moko. Nyarkochia tich abich ka tich abich saa achiel gi dakika 55 otieno mana e Ramogi TV. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kit chiemo mopogore. Koro kwaketo pi, dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo, kihero chiemo, in jatedo kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jaelieta tich adek saa ariyo okinyi mana e Ramogi TV. Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego bed ni wang'eyo kaka wadak korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Kik wa discriminate ne joma nigi ndulume to tik wapandgi to Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wawacho ni kendo Ruth pile pile ni e penj laktar kaendi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade? Moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho de dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Nyakwar Ramogi, bende ing'eyo nonro mar gweng'u? Jakawine manochako yamo lo. Kisumo en kama ne ji biro dwere kia tidogo ni biro sumo. Kata mana kaka ne ochakore. Chakruok mar got Ramogi nowuok Uganda kaluwore gi kaka ne Ramogi owuotho. Tich ariyo ka tich ariyo, Millicent Adhiambo. Machiegni e chenro mar ng'e gwengewa katielo ma kawuono, wakelo ni nonro mar gweng' e yo ma Koloni kendo miyi ler e nyinge, chakruok kaachiel kod humb gwenge mopogore. Kisumu nowuok kuom nying mar Kisuma. Ei Manyata kaendi, humbe landore kod ang'owa. We wawinj anena. Saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Tugo koro eka iye ochacho. E party is a party. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimoro amora ma Nyasaye omiya ok awene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Ai, onge gima waluoro bwana, ochiel chunye ni waketie pilo wacham. Ng'i ane ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. Kata lit tijiere ya e lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. An ok ahero joma ohero walo. An ok ahero ng'at ma nyisa gik moko. Nyar kochia tich abich ka tich abich saa achiel gi dakika 55 otieno mana e Ramogi TV. Ok wanyal rito mondo wadhi kodi e wuoth mopong' gi mor. Fweny sigendni mabeyo miwuoro. Josigana ganwe. Tugo tuke mabeyo. Rom gi osiepe manyien. Puonjri gik mabeyo e wuodhni. Crispy chicken, coleslaw, to ma Sol osiepeni kendo ikri ne mor e rogo mar nyithindo. Chieng' ngeso chakre saa adek okinyi mana e Ramogi TV. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mine ni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kaluwore gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodalawa te odog e ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo. kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Sigana ni medo minore gi weche mag miriambo kod miganga. Meher Kaul Gil, in ibiro timo ang'o? Kare, To joma onge ketho ema hinyore ahinya. Kuom higni 5, ne in kanye? Baba in bende niwuonda kae. Weche hera medo bedo matek kendo mapek. Akwayi ni mondo in iwuog e odni sani. An nasecheko iko kaka Samaira gi Sara biro timo arus. Kata kamano, joma oherore ok nyal pando heragino. Andisora. Aber. Avtar. E wi magi duto, nyaka joot achiel chung' kanyakla. Ere kaka unyalo wachonwa joma richo ka? An awinjo ka an gi wichkuot mang'eny ahinya. Adwaro mondo atemu kaka untie kaendi. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. E piny kae, tije mag andika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo ma gin godo mondo giyud omenda ma ginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar Pok Opogore ka waluwo sigana mamulo chuny ji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration kuma kuma daki in slum. Kaka giloko nyak makende ma gin godo to bedo ohala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiyo e kambi, iwuon itiyo matek to msara en mana macha. Pok Opogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi, mana e Ramogi TV. Kik bai. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Ma e chenro makelo ni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar mondo akel belo kaka winjore. Ma e chenro makelo ni duond yawuot onagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin matin kik icham te. Ikungo. Duond mine Ka jaodi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gimwatimo as a fashion house, we major in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Nyakwara Mugejo aneno kanyo ka en dakika 25 tok saa 1 mar okinyi makoro nyiso ni wasedonjo e twak marwa mokwongo e chenro mar Piny Okinyi ma kawuono kama wadwa twak kotudore kod chal mar Kenya. Mago weche mopogore opogore matimore e paw siasa e pacho kae gi sani. Ka odiochieng' manyoro kaachiel kod e giko dira mokalo nwaneno weche mopogore opogore onyiedhore e lela ka nyaka sani koro gai mar Azimio Raila Odinga kata jatend duond bura mar ODM Raila Odinga nowuok oko ka koro wacho ni jatend piny Kenya William Ruto nochopo ire ka okwaye moko kuom jogege kata yawuote mantiere kod lony manyalo konye mar mondo mi odhi mbele kod dhiro sirikal mare e yo makare. Adiera nitiere kanye kaluwore ni kinde mokalo chien kata jumbe moko makalo chien nowacho ni jogo ma odonjo e sirikal mar Kenya Kwanza otimo kamano e logi giwegi ma ok otudore kod duond bura mar ODM. Adiera koro nitiere kanye. Mago kaachiel kod weche mane jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua bende nowacho e kinde mane oloso kod wang' jowi mar Inoro kata wang' jowi kaachiel kod nyakalondo maloso dho Kikuyu. Mago duto wabobedo kwatwake okinyi ma kawuono mar mondo mi wang'e ane ni to nyaka sani piny Kenya ochomo kanye. Nyakwara Mugejwang' to twak ma kamae ok abi bedo godo kenda okinyi ma kawuono. Antiere kae kod yawuot Luo adek mabobedo godo kod twak mong'ith mar mondo mi wang'e ane ni to nyaka sani piny Kenya ochomo kanye. Ang'isi kanyo nan gi yawuot Luo adek. Mokwongo antiere kae kod jaod bura mano ma Ndhiwa, mano Martin Peters Owino. Oyawre ichiw nade machiegni twak? Oyawore ahinya chiew maber kendo agone Nyasaye erokamano. Machiegni twak okinyi ma kawuono. Nyakwar Ramogi Ojwang' wendowa mar ariyo mantiere godo okinyi ma kawuono antiere kod Crispin Migele. Crispin Migele en okil Kamaloka. Machiegni ahinya e twak okinyi ma kawuono Crispin. Oyawore, amoso nyikwa Ramogi kendo machiegni uru chenro. Machiegni. Nyakwar Ramogi Ojwang' wendo mar adek mantiere godo antiere kod Shadrack Okech ma en janon siasa. Machiegni ahinya Shadrack, ichiew nade? Achiew maber. Machiegni. Erokamano. Nyakwar Ramogi Ojwang' mana kaka iseneno mage welo mabobedo godo kod twak mong'ith okinyi ma kawuono. To in bende kaka pile ok waweyi oko e twak marwa. Inyalo tudri kodwa kichwalonwa ote, penjo, paro moro amora kokalo e nambawa mar ote machuok 236 00. Mbui marwa mar Facebook kaka pile ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, X at Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara, ibiro yuda Joyce Oduor. Mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Kwachako twak marwa ayanga okinyi ma kawuono, dago mar mondo mi wawinj ane report mane olosnwa odiochieng' manyoro kod jafwambo marwa mano Lydia Okeyo, kama ogai mar ODM Raila Odinga oyango ni en ema koro ochalo ka ng'ama oreso mano jatend piny Kenya William Ruto kokalo e chwalo kweth mare mondo odhi okonye. Nyaka sani koro wang'eyo ni nitiere ji ang'wen mawuok e duond bura mar ODM ma jatend piny Kenya William Ruto nogwelo mondo opong' lemo mag jotend migepe pacho kae. Juma mokalo nwaneno ka komiti mochung' ne wechego mag ndiko ji e tich nodayo dhogi. Mano moriwo kanyo John Mbadi mowal ne ja, owal kata ogwel kaka jatend migawo mar omenda, wantiere kod Opiyo Wandayi, jatend migawo mochung' ne wechego mag teko, Wycliffe Oparanya, jatend migawo ogwel kaka jatend migawo mar Saga, kaachiel kod Hassan Joho mogwel kaka jatend migawo mochung' ne kunyo mwandu manitiere buolo. Magi duto Raila Odinga wacho ni jatend piny Kenya nochopo ire mondo gine ane kaka ginyalo reso sirikal mar Kenya Kwanza, ahinya ahinya to bang' wuoyo oko buch jotend migepe. Adiera nitiere kanye? Kata kamano wawinj ane sigana ma kamano mondi. E limbe mare kar chung' od bura ma Kibra e kaunti ma Nairobi, ogai mar ODM Raila Amolo Odinga oyango ni jatend piny Kenya William Ruto nochwalo ne kwayo mondo mi omiye jolony moko manyalo tawo piny Kenya bang' weyo sirikal mare kaluwore ni tich notamo jotelo mane nie kombego. Sasa mmeona jamaa walikuwa wameshindwa na kazi, wamevunja baraza ya mawaziri, wakaja kwetu kwamba tuwapatie watu, si wakiwa wameshindwa na kazi wakaja wakasema wanapiga magoti chini, tafadhali mpatie sisi watu wenu ni wajua. Naambia mwaka jana tulisema tunataka saba ifanywe nini? Ifanywe nini? Mambo yangekuwa tofauti sana kama ingefanyika. Unajua haya? Sio mashindwa. Tumewapatia sasa wataalamu. Mtaona kama kazi inabadilika. Mabire kinde ma jokanyo e komiti ma osebedo kata chenro mar dayo dho jotend migepe mowalgo romo mar goyo mbaka e wi jotend migepe mowalgo kendo rango nonro magi matut. E romo ma kama, jokanyo yudo thuolo mar golo pachgi e wi jotend migepe ma owalgo kendo ndiko ripot margi ma gigeto chwalo e bura chieng' tich ariyo jumani. Jood bura geno ni biro yudo thuolo mar goyo mbaka e wi ripot ma idhi gol gi jokanyo mar komitino chieng' tich adek. Onyalo bedo ripot manyiso ni giduto giyie gi jotend migepe mowalgo, ka bende ripot mochwal nyalo nyiso ni nitie moko kuom jotelogo ma ok giyiego. Bang'e jood bura geno ni biro goyo ombulu mar puodho kata tamore jotend migepe mowalgo chieng' tich ang'wen, kama ibiro ng'e ka giyie gi jotelo mowalgo koso ooyo. Ponono ni chenro ma kamano rumo, igeno ni jatend piny Kenya William Ruto biro telo e nyasi mar chamo muma kendo rwako jotend migepego e apise maggi ayanga chieng' tich abich jumani. Haya, mano report mano los no odiochieng' manyoro kod jafwambo marwa Lydia Okeya. Achak kodi Martin Peters, jaod bura ma Ndhiwa. Nyaka sani koro Raila wacho ni joge oreso jatend piny Kenya William Ruto ahinya ahinya kuom yie mar mondo mi ogwelgi kaka jotend migepe. Te kinde mokalo chien Raila Odinga owuon nowacho ni an onge winjruok moro amora manasebedo godo kod Kenya Kwanza mar mondo mi jo ODM odhi oriwre kod Kenya Kwanza. Wacho ni jogo manodhi kuro, gidhi kuro, anyalo wacho ni on their own will kata on their own terms. Adiera nitiere kanye? Ka nyaka sani koro wanyalo wacho ni o chest thump kata ogoyo agoge kowacho ni joga korero oreso sirikal mar William Ruto. Onge contradiction. Adieri en ni yie ni nyocha nimo, nyocha nimo maler. To ing'e ni chalo kaka dero kata mana marot. Ji ting'e mopogore opogore. Jomoko mako kata odundu kama wacho ni an bende ating'e. But sometimes weight mar tedo no ne ji moko ariyo adek. Koro gima jakom otimo, and he's not contradicting himself. Jowagi odhi kigin nikech gin experts. Kendo jatend piny no orich baba ni mondo otim ang'o okony. Mano sawa kaka wuon dala nyalo timo mano. Gima is clear ni wan kaka ODM onge memorandum of understanding mosendiko gi jo UDA. Chalo mana ng'ama dhoge oture e kweru koro imiyo gi jok moko pur negi. Mano emomiyo jakom wacho ni wamiyo gi ji. Ka ne en gimoro ma ni wan e iye tinineno kwandikore. Mano is not there. So it's very clear ni these are individuals moa e ODM, baba en party leader, ok jo ODM nyalo wuok awuoka to nikech ohero pinyni mane ok otimo mano gini do collapse nikech rwedhi mane puro ka nool moko be ne ok nyal pur moko be ne kia kata pur koka nipuonjo ok inyal run the country koro onge chest thumping. I think gima Raila is trying to say is the truth nikech moko ne ng'ani chon ni piny ok inyal run kiga gogi. It is for us all ma bende nineno e BBI nwako ni the winner cannot tax it all. So nok giwinj wach koro gidhi gigore e mwamba giduogo ir baba akonya wakonyogi to pod nitiere problem mwabiro wuoye mbele kanyo aparo but ok ane contradiction. Wan kaka ODM, we are not in it. Kendo wadwa make it clear ne ji ni kochopo e od bura kata report ma gikelo ni there is no position politics in Kenya. I think that should be clear. This is a presidential system. One kaka parliament, wan mwa check the excesses mag executive. Koro kata gin jo ODM kamano ne gidhi kucho kaka gidhino. Kochopo ni wadwa check gi, ok wacheck ni wan e government. There is no government in parliament. Parliament is another arm of government ma regulate executive. Wabiro deal kodgi kaka parliamentarian machiko gi e yo kaka onego giti. But in terms of delivering programs and all that ma jo Kenya expect, wamiyogi experts mondo okonygi e administration. Abi korka kori Shadrack Okech, in kaka janon weche mag siasa kapok wawinjo pach okil Crispin Okinyi ma kawuono. Shadrack, bende iparo ni nyaka sani koro ODM contradict itself kaluwore ni Raila e kinde mokalo chien ahinya nyata e kinde mane wachni oyango wuok manowinjo ka jatend piny Kenya William Ruto ogwelo John Mbadi giri mar mondo mi obed jotend migepe nowacho ni en be gino omake gi buok nochalo ka gima okia gino ni gino ne dhi timore. Sani koro owuok e lela kowacho ni jatend piny William Ruto nochopo ire ka kwaye jolony moko. Mano emomiyo koro nochiwo Mbadi giri mar mondo mi odhi okonye reso sirikal mar Kenya Kwanza ahinya ahinya to tok jatend piny Kenya William Ruto wuoyo oko buch jotend migepe. Adieri makende en ni Raila to contradict himself kanyo. Onge kaka en party leader. Deputy party leaders gi ariyo nyalo wuok, chairman ne gi minority leader ne nyalo wuok moko wuok kode. Koro nyoro ema nowuok ayanga gima notimore. An gi geno kendo ayie ni nyoro ema ne Raila owacho adieri gima osebedo katimore before. Koro gi contradict, o contradict the first statement. So an kaka nene en ni jo ODM odonjo e sirikal mar UDA. Koro gin chama achiel. Kamano. Iwacho ni jo ODM odonjo e sirikal mar UDA kata kamano Mheshimiwa Martin Peters wacho ni onge winjruok moro amora museketo kod UDA. Ang'e ni ang' ichwal pachi gi kanyo. Kata kamano in Crispin korka kod in kaka okil kamaloka wachni nene e yo machalo nade? Nyalo bedo ni nitiere contradiction moro kanyo kose? Erokamano Joyce. Anyalo wacho kama ni e Political Parties Act oyiene political party moro amora bedo gi arrangement gi another political party. For example, ODM nyalo bedo gi arrangement gi UDA than any other party. To according to what the Honorable Prime Minister nowacho nyoro, iyudo ni gionge coalition arrangement. Nikech ka nitiere coalition agreement kaka Honorable Martin owacho, owinjo bed ni nitiere an agreement mar political parties mo nyaka bed deposit gi registrar of political parties. To up to this moment, nikech nawinjo Secretary General mar ODM, ma is the spokesperson of the party, no confirm ni onge any agreement mondiki. To king'iyo bende constitution kaka owinjo bed ni executive bedo structured, oyiene president yiero persons ma nigi skills manyalo konye serve. Actually, king'iyo constitution marwa onge the word opposition e constitution. The constitution onge gimoro ni opposition. Koro MPs te, MPs mag UDA, MPs mag ODM, nyaka independent owinjo bed ni keep public officers, include nyaka president, on a checks kendo timo negi oversight. Koro anyalo wacho ni onge contradiction to the extent ni the ODM owacho ni ne gi release members gi moko mondo odhi oserve Kenya kaka state officers. So the moment mane gi resign as party officials to gidhi gi present themselves ne interview manitimo, koro gidhi bedo bound gi chike madeal gi public officers masavo jopiny te ma ok jo ODM. So to the extent ni gi resign, gibedo release gi ODM party mondo mi gidhi gi serve jopiny as public officers, mano automatically means ni koro onge contradiction kanyo, nikech koro kata Honorable Martin kae gi jo MPs te kaka en required owinjo bed ni oversight gimoro amora ma koro officers gidhi timo, koro gidhi ng'iyogi kaka jo ODM. Koro to the extent ni dhi ng'igi kaka public officers mobedo hired based on skills ma gin godo, mano koro nyiso ni pod onge contradiction. Contradiction ne nyalo mana bedo kopo ni nitiere kaka nitiere agreement mobedo signed, mobedo deposit gi register political parties ma koro gitiyo kaka one party, nikech koro ji ne dhi penjo ni ideology mar ODM en mane to ideology mar UDA en mane. Apani nitiere kuonde ma gi conflict. Dho nawinjo ka Mheshimiwa Mbadi sama nitimo ne vetting nowacho ni gigi gin mana semantics, ni gichalre achala, but wan kaka joma vote differently e political parties gi, samoro wa follow party ideologies. Koro nyiso ni joma chung' gi party ideologies owinjo bed ni gimin gima ni ideologies go, nikech nitie jok magocho based on gima promise e ideology mari. Koro nitiere conflict mana manyalo bedo sama koro gibro tiyo, nikech kopo ni ideology mar Honorable Mbadi, for example, o conflict, to nitiere element mar collective responsibility mar cabinet ministers. But sani to en bound kaka public officer. Koro dhi tiyo kaka public officer, ok gidhi tiyo kaka jo ODM. Ma kopo ni nitie sama koro gidhi bedo gi conflict, to maybe at some point some of them nyalo resign. Mano ema anyalo wacho. Mheshimiwa, kaduogo korka kori, nyaka sani koro iwinjo kanyo ka wakili Crispin wacho kanyo ni ideologies nyalo bedo nopogore. Kata kamano, kwang'iyo jogi manowuok, giwuok e kweth, wang'e ni ODM en achiel kuom duond buche manitiere Azimio. Kata kamano, kata obedo ni koro Raila nosewacho ni ero jatend piny Kenya William Ruto nochopo ira okwaya yawuota moko mar mondo mi odhi okonye tich, kaluwore ni jogo manoket e tich, tich notamo, koro dwaro jolony mar mondo mi oti kodgi. E kinde mane ing'iyo magi, ok ne ng'i kweth mar Azimio as a riwruok te, kose king'iyo wechegi mag duond buche, ing'iyo ideologies mag duond bura, kose onego bed ni ing'iyo nyaka mago mag riwruok mag siasa mopogore opogore ma iloso e pacho kae? Adwa ni mondo wapog ane riwruok mag buche machalo Azimio, ODM gi gima otimore ni. Ma is very clear ni bwana ni tich notamo, ochopo ir baba ni konya. King'iyo gino, mano individual arrangement. Ok en a collective responsibility. Nikech kade wa wadhi the way mi narrate no, dene waluongo delegates te mwandiko MOU, mwawinjore kaka wadhi tiyo gi jogi, mwamiyogi ideology mar Azimio or ODM. Since ni mano nok watimo, jogi obiro ogwelgi omigi. Gin koro gidhi ginene, gidhi tiyo gi joka under the administration mar William Ruto. Problem manyalo wuok, and Wakili has alluded to it, conflict manyalo wuok, nikech jok mwamiyogi gi are people with a stand ma will not bow to yes. Koro gin gi principles of work under that arrangement, under that structure. We are outside. Koro kaka gidhi tiyo kode, we don't know. But gima ng'eyo, somebody like Mbadi, en ng'ama very principled e profession ma en go. Mok obi bedo push over ni tim kama to timo. Koro mano to we will wait and see kaka gidhi gini. But we have given them the best. Kata mana Joe Paranya, and my minority leader former. Kata obedo ni iwacho ni ok onego bed ni wang'iye kaka Azimio to wang'iye kaka duond buche. Ng'ato nyalo penjo ni ang'o momiyo The Best dak e wuoke kata e duond buche mamoko mayudore e Azimio. Ang'o momiyo giwuok mana e ODM kende? To gin dak ne kwagi. Ok odepend gi ng'ama Matiende ni winjruok ma kamano ne en aena e kind UDA kod ODM kende ma Wiper giri na Kenya to wang'e ni nosetengore chien kata nosewuok e riwruok mar Azimio. Ne en mana mar joka ODM kaachiel kod UDA ma Wiper giri kaachiel kod duond buche mamoko nodagi koso ang'o manotimore? Mano is not correct. Ok ine ka igo gini ka mwawinjo kaka kaka baba wuoyo. Nok odhi ir ODM, nodhi ir baba. This is individual to To ang'e ni individual. baba donge en kopogore kod bedo ogai mar ODM en bende ogai mar Azimio. E to nitie kaka nitie, nitie kaka itimo gik moko kaka onego bedi. En baba mar ji te, en baba mar ODM, Azimio, lakini kochopo kama koro odhi ire individually, ting'e ni formats mag parties gi nigi kaka gi deal gi gik moko. We did not go through the party system mondo oyie mondo omigi. Kaka ne giwuoyo gi Kalonzo, maybe Kalonzo be nogochne, it was individual arrangement. Koro jowa modhi gi ting'e ni ok ninyal wuok mok ikwa baba rusa, mano to is a fact. But baba is not in this context, ODM is not Azimio. The other question monego ipenji to ng'ane be no obedo reached, Kalonzo. Kaluwore ni en ema koro dagi kabisa gi weche mag donjo e sirikal mar Kenya Mano ing'e Kwanza. ni Kalonzo ema nyalo duoko, lakini wan okay. One thing madwa ni jo-Kenya ong'e ni ODM is not in the government. Kendo government e constitution ma wan go masani ni en three. Wan e legislative arm miluongo ni parliament, bicameral, both Senate and National Assembly. Now, President William Ruto is heading the administration miluongo ni executive. The other one is judiciary. Koro wan kaka parliament, wan ema wabiro check the excesses mag William Ruto administration. So in that arrangement, those individuals wamiyogi, we are intact as ODM, as Azimio. I hope nobody will discuss further Azimio what is going on. But as for ODM, no kwa validate jogo mondo they, and it is very clear, our Secretary General Sifuna made it very clear, our party leader, Migago Mareni, made it very clear ni no kubiro ire ODM, nobiro ire as Raila Amolo Odinga. Moyie jogo mondo otim ang'owa nikech a country is bigger than one person. We say it all the time. Kineno ka yie siko, ok imany ng'ama sike, ikonye mondi. Eka unyalo wuoyo to ang'o otimore. So that is what has happened. We are very clear. We are not in this administration. I think that's the word to use, not government, because government has three legs. We are not in this administration of William Ruto. We are ODM in Azimio. Until Azimio obarore kaka giwacho ni gidhi barore no, we'll see. But right now, ODM is intact. This individual left, ing'e ni ODM is a movement. Kata ka party, deputy party leaders owuok, ji biro donjo kanyo. But it was the chair. Somebody will be chairing. But we gave them the best. We hope they will stabilize the country. Shadrack kaduoki e twak okinyi ma kawuono in kaka janon weche mag siasa mana kaka iwinjo bende kaka okil wacho ni nyalo bedo ni ideologies mago mag UDA ma seche moko nyalo bedo mopogore kod mago mag ODM kata kamano nitiere kaka Mbadi noduoko penjo ma kamano e kinde mane entiere nyim kamiti manochung' ne dayo dhogi kata goyo gi kogno mano motelo ne puoth maggi kaka jotend migepe pacho kae be niparo ni gibiro bedo ka gitimo tijni e yo makare ma ok ang' giwach ni koro bochopo kuma koro giwacho ni wan gino ma onego bed ni watimo opogore kod mar duond bura mane wawuoke. Tich kaka cabinet tiyo, cabinet tiyo kanyakla kaluwore gi gima piny dwaro. Sani manifesto mar UDA en better, bottom up. To manifesto mar ODM be nitie. Ka gidwaro ni gikony piny, ginyalo dhi beyond manifestos gigo mondo giriw gima nyalo konyo jopiny. Nikech gima duong' en ni japiny nyalo konyore nade. Ka mar UDA nok ti, ma ji japiny winjo marach, jo UDA nyalo borrow from kata mar jo ODM mondo gikel paro manyien manyalo tero Kenya mbele. Koro kanyo to ok ane shida maduong'. Ang'e ni riwruok mar paro biro bedo nikech en konyruok kaka koro iwacho kaka honorable wacho ni Ni jatend piny no reach out to Raila. Ki reach out to Raila en ni idwaro kony. Nitie gik moko ma samoro nok dhi maber ma ng'ato nyalo konyo. Koro aneno ka mano to ginyalo mana tiyo maber kaluwore gi kaka paro gi nyalo riwore mondo piny odhi mbele. Adwa watik weche ma otudore kod kaka Raila ne wanyalo wacho ni odok ne joge mane oriwore kod sirikal mar Kenya Kwanza kata ogwel kaka jotend migepe pacho kae mar mondo wawinj ane kaka nyaka sani wang'e ni riwruok mar siasa mar Azimio la Umoja nyaka sani koro nyalo bedo kata fuok moro nyalo mienjo ponono ka ogai mar Azimio Raila Odinga oyudo koma mar bedo jakom mar riwruok mag pinje mag Afrika mano mar AUC. Kabende nyaka sani gavana mano ma kaunti ma Siaya mano James Orengo e giko dira mokalo nawinjo kanyo ka koro wacho ni jal madhi kawo telo mano mar kweth mar Azimio la Umoja kata madhi kawo kar Raila Odinga ka tok kosedhi AUC nyaka obed mana ng'ano manitiere koda kata idhi tim kirango teko mag duond buche manitiere e riwruok mar Azimio. Penjo nyalo bedo ni gin duond buche adi ma sani koro odong' e Azimio, to gin duond buche mage manitiere kod teko ma ogai manyien mar Azimio nyalo wuok e iye. Wawinj ane kaka James Orengo noloso kaachiel kod jaod bura ma Luanda mano Dick Maungo ma bende koro okoni okang' ma ODM donje sirikal oweyo ka moko kuom jood bura mare koro digni. Kendo nyaka sani koro giwacho ni ka koro wanyalo wacho ni gisiro wechego kata ok gisira kata gikwedo wechego mag sirikal mano mar Kenya Kwanza. Magi duto wanyalo wacho ni gin mana tungni ma nyaka sani koro waneno ka nitiere kweth mar Azimio kaachiel kod mano mar riwruok mar kata duond bura mar ODM ka koro Orengo korka koro wacho ni gidhi ng'iyo jal manitiere kod teko kata duond buche manitiere kod teko e Azimio ema ng'ano e obeda jatend kweth mar Azimio. Mano jaod bura mano mar Luanda Dickson Maungo en bende nyaka sani koro wacho ni okang' mar ODM donjo e sirikal oweyo ka moko kuom gi digni. Wawinjane mondi. The truth of the matter is nothing has changed because the positions that are being occupied by ODM before or subsequent to new nominees being in our process to be members of the cabinet, they are the same positions which were occupied by ODM within the Azimio coalition. The seats that were retained for the other political parties within the coalition, including Wiper, including Jubilee, those have remained intact. There has been no change whatsoever. So ODM, as part of the coalition, remains part of the minority party within the National Assembly and in the Senate. ODM has got to go through some restructuring, some leadership changes, obviously. But at the end of it all, Azimio, if it is not distracted, or if it does not collapse, they have to sit together. I know Raila is the party leader of Azimio, but the chairman of the council is Uhuru Kenyatta. With the membership from various political parties, they'll have to sit down and make that determination. Mwenzangu amesema kwamba hapa Imkusa kumekuwa na changamoto ya stima, na hivi majuzi Luanda tulipata shilingi milioni 137. 137 million ambayo ilikuwa ni pesa nilipata kwa donors fulani, pesa ambayo ilipita Kenya Power. Mimi nifanye kazi na Mheshimiwa Manyasa, mimi nifanye kazi na Mheshimiwa Gavana na hata rais. Na hapa nitaomba msamaha kwa sababu mimi na rais hatukuwa tunapendana sana. Halo, mimi na Mheshimiwa Ruto hatukuwa tunapendana sana. Na mara mingi nilikuja nikisema Zakayo afanye namna gani? Ashuke. Lakini sasa mambo ilifanyika, hata sijui niko kwa serikali ama niko kwa Azimio. Kwa sababu mambo ilifanyika. Halo, manake mzee alienda akakutana na yule mungwana wakaongea. Kwa hivyo kwa sasa mimi niko hapo tu na ngoja nijue kwamba hii upepo inaenda pande gani. Lakini si alishuka. Aya, wawinjo kanyo kaka jaod bura mano ma Luanda Dick Maungo kaachiel kod gavana e kaunti ma Siaya James Orengo noloso mane giko dira mokalo. Achak kodi Migele Wakili. Nyaka sani koro wachak kod wachno mar kawo kar Raila Odinga. En gino ma nyaka sani wanyalo wacho ni kata jopiny rito kod siso mar neno ni kapo ni Raila hape oleng'ore ma odonjo e AUC, ng'ama biro bedo ka kawo kar Raila Odinga. Orengo owacho ni gibo bedo ka ging'iyo duond bura manitiere kod mbi ema koro ogole ng'ato mawuok kanyo e duond bura makamano mar mondo mi okaw kar Raila e riwruog siasa mar Azimio. Kata kamano onego bed ni time e yo machalo nade mondo seche moko duond buche mamoko kik winj ni ang'o momiyo gini kik binwa wan kaka duond buche ma wantiere e Azimio. Wati kod ranyisi Wiper, DAP-K kaachiel kod duond buche mamoko. Erokamano Joyce. Anya wacho ni e coalition mar Azimio nitiere constituent parties. Fortunately or unfortunately, ang'e ni the decisions kaka gimake to nyaka gikete to the vote mar members of that party. Kichako kata gi ODM, ka Raila obedo successful, Honorable Raila Odinga obedo successful mo o capture position mar AU chairperson, to decision pod mare nikech pod en chair koni, decision mare obiro ko koro term ne orumo, the party ka giluwo constitution margi nyaka gitim elections ma giyier the best. Tapani it will narrow down to the members, maybe gibiro the delegates or whichever way kaka constitution mar ODM party wacho. Similarly, kopo ni yiero representative e Azimio, pod these constituent parties nyaka gidhi ma gitim consensus building ma gi agree on ng'ama kaka gidhi yiero. Koro depending on constitution kata kaka ginyalo agree through that consensus, gibiro yiero ng'ato through a democratic process. King'iyo ahero ga refer to Political Parties Act kwa discuss discussions ailagi. Iyudo ka most of the clauses talk way about democratic process. Tiende ni the nyaka gibed piny ma gibuild consensus ma giyie ni ng'ama take over. To ng'ama take over ok owinjo bed appointed. Apani ng'ama take over e political parties te owinjo bed ni giyiero. Koro party ka party nigi institutional structure ne kaka tiyo. Party ka party nigi kaka institutional structures gitiyo. Aneno ka nitiere parties moko ma yiero ayiera jatelo without subjecting it to vote. Nitiere parties ma acclamation, nitiere parties moko ma gitiyo gi methods mopogore. Koro kopo ni constitution mar party ka party oyie method ma gin gi consensus ni ma gibiro tiyogo, to ber ka gi subject through a democratic process to giyiero ng'ama competent. Code mar political parties be dwaro ni mondo gi consider youths, persons with disabilities, the elderly, koro winjo bed fairly representative. To mano gima administratively e political party kanyo gin ma gidhi amua kaka gi set up. Koro unfortunately wach miwacho ni jomoko nyalo neno marach e Azimio. For example, nitiere parties moko ma without achaya gin parties matindo, party ndogo. Koro party ndogo samoro ginya bedo gi challenge kopo ni decision dhi bedo made by way of subjecting it to vote. Nikech apani ODM e Azimio has the largest number of legislators. Kata dhi mana delegates way. Koro ibiro yudo ka there will be ibiro bedo ka nitiere bullying mar parties ndogo ndogo e process. Koro kanye ma biro dwaro ni giti gi affirmative action ma kaber to ging'iyo yo moro ma gi accommodate godo bende parties ma ok nyal marshal numbers madongo mar yiero joma take over, whether ODM kata at the stage ma gibiro dhi e Azimio. Shadrack, in kaka janon weche mag siasa kapok wawinjo Mheshimiwa Martin Peters, iparo ni onego bed ni time e yo machalo nade manyo ng'ama biro bedo ka kawo kata rwako wuoche mar Raila Odinga? Kata kamano ang'e ni jogo mawuok e Azimio osewacho ni Raila Odinga wuoche morwako duong' ahinya, ng'ato ok nyal soye tiende marom. Kata kamano ng'ama nyalo mana chopo maybe kiwango ma entiere, onego bed ni time e yo machalo nade? Kaluwore ni wang'e ni Azimio adier adiera to nitiere kod duond buche mang'eny mar mondo mi kaka Orengo wacho ni bobed ka ing'iyo duond bura mantiere kod mbi mapek. An gadieri ni Azimio nigi katiba gi monego bed ni luwo kaka iyiero jatendgi. Katiba gi ni temo onego bed ni guide gi kaka onego bed ni giyiero jatendgi. To ing'e ni koro Azimio en coalition. Joma duong' kaka ODM nitie kaka nyalo gombo ni gin ema gichak gifil ratelo ma kanyo. To kaka piny sani ringo gi kaka siasa osebedo ka ringo Kenya ka, every election cycle, election moro amora, different coalitions bedo. An gi pacha kaka neno en ni Azimio is dead. Wuok mar jakom. So different formations ne bro timore mbele. To gi kuma abede ni ok ane kaka Azimio bro fill position no. Already waneno kaka Kalonzo wuoyo, ok odwa support kata jo ODM moyiergo. Mano nyiso ni there is a split within Azimio. Ok giwuo kaka duol achiel. Kamano. Azimio osetho kaka Shadrack wacho kose giwuok mar Raila Odinga nikech adier adiera sani bende wang'eyo ni onego bed noketo maino mare e sero pinje mopogore opogore mar mondo mi obi olut ne ombulu mano e kinde mibobed ka itimo yiero mano mar jakom mar AUC to ng'ama biro kawo kare ibobed kiyiero e yo machalo nade? An gima ang'eyo ka in gi min ot mayach, ok idhi ng'iewo kitanda ma nyathi, lewni ang'o, irito mondi. Kose moro deliver koro biro dala. Pesa niketo kando. Because we are talking about February next year. To be ang'iyo chike mar AU gi, I don't know, pok aneno ma restrict party leadership or patron mar party ni kik bedi. Kopo ni it will go to that extent, I think Jimmy was correct there. Kowacho ni party man gi stakeholders mang'eny en ODM. To Azimio have a council, the retired president Uhuru Kenyatta is chairing. Kopo ni Raila exit, they will start from there. As for us, ODM, ours is very clear. Mbadi has resigned. Mani ma wacho ni ikalo daraja kichopi. Koro kose resign, people ma are interested chair will apply. Then we have our central committee, we have our NEC, we have our delegates, will endorse whoever has been is interested. Koro, ani, I don't see any problem. Azimio is not dead. Nyocha ka nyocha gibedo gi meeting. And ka nitie crisis kama nitie meetings, nitie disagreement. Mano is a part of life in politics. Koro mano is going on, and Raila is still the chair of Azimio. Koro kopo no wuok, then the structures will kick in. Nito ng'ama kawo kare. Kopo ni jomoko wuok e Azimio kaka winjo gi wacho no, machalo Martha gini, It's fine. Jomoko be biro donjo. When you get out, some people will come in. Kata wawach ni Azimio koro onge. ODM is our party, and it's a very strong party. We will still attract coalitions and we move forward. So Shadrack okotho, pod entie. Koro kata jogo gogo kamano. Azimio. Pogruok mane iye no seche moko nyalo miyo jomoko koro ringo to wacho ni a wan ka koro tamowa ka koro ODM ma koro en achiel kuom duond buche ma en e duond bura mantiere kod jood bura mathoth ahinya e ODM. Nyaka sani koro kiwinjo kata kaka jaod bura ma Luanda mano Dick Maungo ne loso kowacho ni jo ODM moko tiyo gi sirikal koro miyo gidigni kata gibagni gikia ka gikwed sirikal giket sirikal tesre kose koro gin bende koro giung sirikal lwedo. To gi gima nawacho cha, ni sirikal ji ok winje. Sirikal mawacho no is not William Ruto. Sirikal no is not administration. Maungo should know ni en a sirikal on his own. Koro ji pod ne that ideology machon cha, mane nitie opposition gi sirikal. To en ok ong'eyo ni en sirikal yore e government. Lakini gima adwa wacho, onge pogruok, ka nitie wabiro kawe kaka nitie. But wan gima waleme ni Raila odonje e AU, which is now befitting for him. Kodonjo no wema, we'll organize ourselves. But as I said, Azimio pod nitie kaka en, onge ng'ama ose bolt out, be pok waneno ng'ama ondiko barua. Chieng' mane gindike, to bende ok ane kuma gibiro dhiye. Koro kaka ng'at machalo kaka Kalonzo, Kata kojakore, kata king'iyo joge, iwinjo tadero ma wacho ni mokwongo cha. Nitie joma omake madhi kode to nitie joma nguso matak dero. We will see if they decide to bolt out. Korka kori wakili Migele, bende iparo ni nyaka sani koro jood bura nitiere kama tek kaluwore kod kaka wawinjo kaka Dick Maungo mano jaod bura ma Lwanda oloso kanyo kowacho ni kata obedo ni sani koro ODM ogwel jog-gi moko gikia ka giket sirikal tesre kata giung sirikal lwedo kata kamano wacho ni gibobedo ka giwinjo pach jopiny. Kaluwore kod gigo mwaseneno ka timore e toke kacha, bende iparo ni jood bura osechopo kuma koro gibiro bedo ka giwinjo pach jopiny adiera, ma ok ni koro kaluwore ni jowa koro nitiere e sirikal, we wakal akala jogi kata jotend migepe ma koro nose go kogno, koro giwacho ni we wakal akala kaluwore ni dong jogewa be nitiere kanyo, ma ok ging'iyo gino ma jopiny dwaro. Erokamano Joyce. Abro emphasize point mana chako godo ni e government constitution masani, the policy structure ma wan godo, onge MP mar opposition, onge MP mar government. Problem ma wan godo en ni MPs mo oyudore e coalition moyombo election kata mobedo declared assume ga ni gin e government, ni en government. To keto sirikal tesre en tich mar MPs wote. Under Article 95 of the Constitution, MPs owinjo bed ni oversight public officers te kata audit gimoro amora matimore gi finances mag jopiny. National Assembly as a whole gi Senate owinjo bed ni gi oversight. Koro MP moro amora mawacho ni ok onyal keto sirikal tesre nikech jo ODM moko obedo appointed, apani is losing the point, nikech tich mar MP en very clear. MP owinjo oversight nyaka joma wuok e coalition mare mo form government. Emomiyo kata National Assembly Committee on Appointment ma dhi mbele ni, aneno ka they were try, in my view gitimo a good job, nikech aneno ka gipenjo ng'ato ka ng'ato the legitimate questions kata ng'ama wuok e side ma nie coalition ma entiere. To mano e kaka owinjo bedi, ma owinjo bed ni sama ibro gidhi table report gi to the committee of the whole house, owinjo bed ni ka nitiere ng'ato ang'ata ma ok en competent, mano ok demonstrate ni o understand gima odhi timo, kata ok en fit mar kawo ofis no, owinjo bed ni waneno kata jomoko 3 kata 4 mok obedo approved. Koro mano e kaka anyalo wache. To wawe mana e conscience mar waheshimiwa ma wan godo, nikech waheshimiwa ma wan godo owinjo bed ni ka ng'ato ok odemonstrate ni onyalo yudo tijno, to owinjo bed ni gi vote gi conscience margi kaka representative of the people, to giwacho ni ng'ani ok qualify, to gi table report to ok miye tich. To koro kapo ni nitiere whipping matimore ga ni ji bedo whipped ni side mar ODM wa approve, we wa approve jogi mondo gimbe gi approve joka kanyo, koro apani objectivity mar parliament lal, nikech parliament owinjo bed abeda ni gitiyo ka gi oversight ji te. Koro wagoluru tag moro ni opposition is dead, onge ng'ama dhi keto sirikal tesre. MPs te owinjo bed ni timo tijno regardless of the side ma gintie, nikech wan gi 3 arms. To nyaka kinde mang'eny wang'e ni ahinya ahinya to jood bura kinde mang'eny inyiso giga kata ilego giga mar mondo mi gibed either ni gisiro sirikal kata gipingo piny owacho kata giketo sirikal tesre. Kata kamano sani to koro ochalo nade kiwacho ni sani koro jood burago onego gibed kendgi kendo onego bed ni gichung' kod jopiny? Mano kaka owinjo bed ni ok wach sani, kaka katiba en sama member of parliament gi senate kawo oath mare, owinjo bed ni ochung' ka otimo oversight, legislation gi representation. Koro mano emowinjo bed ni otimoga all along. To nitiere ga side mar majority gi minority e constitution. Nitiere the minority side gi majority side. Koro by design, iyudo ka government bills mang'eny ka gidwa ni mondo kal, to joma nigi majority ka dhi to whip members gi. Joma nie side mar minority, ok opposition, minority, gin bende samoro gi whip members gi nokaw position moro. To winjo bed ni through debate e parliament, debate madhi mbele e parliament, owinjo bed ni kata independent candidate nyalo make sense samo debate mo persuade ji te. Mano e kaka owinjo bedi. Apani king'iyo, an ahero ga ng'iyo parliamentary debates machon, ndalo mane Orengo gini nitiere first term, ndalo Moi. Iyudo ka ng'ato nyalo bedo minority side to o debate mo persuade members ma giwacho ni as representative of the people we wakal gini kama. Koro apani mano e challenge ma wasebedo go nyaka ne regime mar Uhuru Kenyatta donj 2013. MPs wa mantiere majority side o believe ga ni through thick and thin agenda moro amora kata obed mana unconstitutional nyaka okal, regardless of ji adi mo debate motemo persuade gi about the consequences. Koro mano e gima apani is a, en gimoro ma ng'ato ka ng'ato nyaka retire and soul search. Ng'ato ng'ato ma en member of parliament with the right to vote nyaka gi retire ma gi soul search ni role wa en mane. Nitiere majority side, nitiere minority side. But ka majority side okelo gimoro ma is not making sense, kata minority side sponsor bill ma is not making sense, then role mara gik kanye? Mano e kaka owinjo bed ga, ok kata sani nikech koro ODM nominate jomoko. But mano e kaka owinjo bedi. But wase fail, National Assembly gi Senate osefailowa from the time mane Uhuru osedonjo. Nikech wayudo kata jomoko wacho ni wan wan e government, an an government. Koro kata okel gima rach to nyaka gisir asira. In e od bura. Jaod bura ma Ndhiwa Martin Peters Owino osebedo ka otimore e yo machalo kamano. Kata kamano, ang'o momiyo waneno ka sani ema koro iwacho ni jood bura onego bed side mar jopiny? Kata obedo ni kinde mang'eny ilegogi mar mondo mi isir sirikal kata iket sirikal tesre. Ing'eyo, ng'ato nowacho ni ok inyal solve a problem kok i understand. Problem nowuok kane yiero otimore ma Ruto okawo mong'iewo opposition MPs moyudo go super majority. Nok ochung', nok stop kanyo. Ochako make sure noyudo two speakers for both houses. Bende ok ochung' kanyo. Ochako make sure ni chairman mag all the committees except pick and pack ma bedo ni minority is under him. Mano ing'e ni is a complete authority ma kok obedo vetted tiyudo ka MPs nego endo are just mouthpiece. Gin gi sign gimoa e State House. And it was embarrassing even the bill manyocha collapse. Ineno ka gidhi State House imiyogi direction to gibiro gikalo. That is the problem. Wan ok wadwar ni mondo wabed gi boss e State House. You need a leader manyalo merge community gi dreams mag gi. Problem en bosship ni. Be wakone jo UDA ma MPs, they call him boss. Koni un emuketho William Ruto. Kuluonge ni boss. Nikech boss koni nadwaro macha, tadware kama, titime kama. Be momiyo the cabinet was not functioning. Nikech onge environment minyalo bedo go innovative, nitimo giri iwuon. Obedo prescribed, this is what I need. Niwinjo kowacho ni ang'eyo gima timore e ministry ni, molo kata kaka in. Tiende ni en gi informers in that ministry, ok depend on his cabinet. Koro problem ma wan go en ni we have a boss at the State House and everybody is succumbing to him. An alemo alema ni wan kaka jo ODM, kaka jo Azimio, kata in Mbadi, kata in Wandai, manene our brother in the house, titimo marach, wabiro stand firm mondo wakoni ni no. There idhi letwa down. We are going to reason up. But jo UDA, it will take a surgical correction mondo mi gi separate gi worship mar ng'ani. Nikech gin gimomigi, it is cut and paste. Kaka omiye ne kaka obiro timo nade, kaka oketo. Mano is a struggle ma wan go e house, ma I hope ni this time gi gimotimore gi Gen Z ni may change some mind nikech nyocha giwinjo matek ahinya kata e ground kucho. Kapok wadhi e yueyo marwa mokwongo, Shadrack, bende iparo ni jood bura koro biro bedo ka timo tijgi e yo makare kendo e yo mong'ith mopogore kod kaka wasebedo kwaneno chien ka jogo masiro sirikal gin gisiro asira sirikal kata gimoro rach kata gimoro ber to gisiro asira, jogo mapingo sirikal bende gipingo apinga ma ok gidewo? Gima osebedo ka chandowa Kenya ka en ni wan gi gima nyalo wacho ni hangovers of the past constitution. To kata the past constitution pod MPs ne nigi the same role mar oversighting. En aya ni marwa ni ne it was a hybrid system ma some of them ne donjo executive to pod gin legislators. But the role mar oversight to pod ne gin go be mane ma MPs niga godo all over the world mondo gi oversight the executive. To gi new constitutional dispensation mane wayudo 2010, wajumbe ma pod wayiero pod obiro gi mentality moro and I find ni en mana bad politics mani ka wan e side mar sirikal to nyaka wa support mana agenda mar sirikal. To agenda mar sirikal ni be ok gi support e samoro ng'eny moko ok winj kata gimoro ma ji o discuss e bunge go. Gin girito mana niya jatendgi owacho ang'o. Ang'o manie gini to ang'o ma nyalo hinyo japiny ka kata manyalo konyo japiny ka. Koro gin jomoko ng'eny girito ni jatendgi owacho ang'o. To gigi be wang'eyo ni seche moko gibedo facilitated. Kaka ka nineno finance bill jomoko nowacho ni million moro ariyo nimiyogi mondo gitime nade? Gipass. To samoro gipass gimoro ma kata gin joma gipass kaka MPs gi gin owuon dhi hinyogi. To going forward an gadieri ni gir Gen Z ni to buogo jomoko. But nitie be unwritten rule moko ma Honorable Martin ok bi wacho. Nitie party position. Ka jakom owacho ni ODM okawo party position on anything, ng'enygi will go with the position mar the party leader. Kata kopo ni hinyo jopiny. Akia ka gino biro change. But onego change momiyo, mano emomiyo onego bed gi debates. Joma pursue those things onego bed ni be temo convince gi mondo ging'e niya, ang'o maber ka, ang'o marach ka. Nitie moko, bills moko madongo, mantie moko minyalo gol, nitie moko minyalo we. Mondo omi piny the right direction manyalo konyo jopiny. To aparo ni piny chako change mos mos nikech ing'e ni jo Gen Z gi be gin joma riek. Koro jo MPs gi be ong'eyo where their side is buttered. Koro aparo ni piny chako ringo maber kendo I believe ni gibiro chako loko parogi. Lakini to kang'iyo gi gima otimore chien ka, ne achako aneno ka office of the first lady gi deputy president, MPs o insist ni bills go ok timre nade, ok nyal gol. Koro mano be chija ni be gibiro lokore adieri nikech ang'o omiyo ma to gi insist to ineno ka meke moko mag school feeding kiang'o mag health ma very important to the people to gi cut the budgets. Yeah. Aya, Nyakwara Mugejong, adwa ni wakaw yueyo marwa mokwongo e twak marwa mokwongo e chenro mar Rupiny. Okinyi ma kawuono, wamodho pi matin, waduogo wadhi mbele kod twak marwa. Ote magi bende aneno, abobedo kasomogi achiel kachiel e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. Kik idhi mabor. The August school holidays are approaching. After a busy school term, it's time for a break for the kids and for you. Let the little ones enjoy the sandy beaches while you relax during this break. Come explore and create unforgettable memories in Mombasa from 16,000 Kenya shillings for a 3-day trip via SGR. Take a dip in the ocean, soak up the sun as you witness breathtaking sunset views, and explore the coastal trails while the little ones indulge in endless kids activities from 21,000 for a 3-day trip via SGR and 35,300 while flying. Malindi promises the family a blast with many kid-friendly activities and the opportunity to indulge in some well-deserved relaxation from as low as 25,000 Kenya shillings when you take the SGR route or fly down for only 34,500 Kenya shillings for a 3-day safari. Book your holiday now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 to book your August holiday now. View Travel. Dream, explore, discover. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kit chiemo mopogore. Koro kwaketo pi, dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo, itime nyaka obed makare, gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo, kihero chiemo, in jatedo, kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jaelieta tich adek saa ariyo okinyi mana e Ramogi TV. E piny kae, tije mag andika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo ma gin godo mondo giyud omenda ma ginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar pok opogore ka waluwo sigana mamulo chuny ji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration kuma dake in slum. Kaka giloko nyak makende ma gin godo to bedo ohala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiyo e kambi, iwuon itiyo matek to msara en mana macha. Pok opogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi, mana e Ramogi TV. Kik bai. Nyakwar Ramogi Ajwang' machiegni kendo kendo erokamano ahinya kuom medo kete Ramogi TV e twak marwa mokwongo okinyi ma kawuono kama watwak otudore kod chal mar Kenya. Mago weche mopogore opogore matimore e pacho ka. Anyisi nabobedo kasomo moko kuom ote ma usebedo kuoronwa e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. Ote ma kamago adwa na wasomgi achiel kachiel. Wawinj ane ni jogo manenowa kuonde mopogore opogore to giwacho nang'o. Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni josiasa ma thurka ohero tugo gi wacho kanyo ni sinology mar jopiny. Onge gima gikia, jogi nopango gigo chon, kata mana Gachagua ne ong'eyo gima dhi mbele, odwa mana mondo jopiny osympathize kode. En gima gima hinye moloyo to lewe, dhoge ohero pusre. Jo ODM mojoin sirikal go gin joma riek kendo wageno ni gidhi deliver. Ruto to go kwano mar 2027 gini nyocha dhi muome owinjo oduok ne baba erokamano kuom rescuing him. Wan wanie iye warito neno kaka mbele dhi chalo. Aluwo twak ka an Umoja enako. Erokamano ahinya Ruth Nyathi Ochieng'. Onyango Kefa wacho ni erokamano kuom chenro madhi nyime. Aparo ni pacha jakom ne onego wach ni joga dhi reso Ruto government nikech nyaka sani pok gitiyo. En Onyango Kefa ka entiere Rongo. Uma Oriama wacho ni mara Ogoka School, Ramogi TV nenore maler kendo gima wang'eyo kaka supporters mag Raila, Raila neno gima owacho ni komachielo kendo Kenya nyochomo kuma dhi wang'. Bernard Okeyo mar Samaki ka entiere Nyora Kadem wacho ni Joyce gima kwayo jotelo ma oseyier mondo ong'inwa yore mag dongruok maloyo keto pachgi mana e siasa. Mago moko kuom ote ma joneno magwa chwalonwa okinyi ma kawuono kokalo e yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Machiegni ure tielo mar ariyo mar twak mar okinyi ma kawuono. Adwa ni watwagi kotudore kod okang' mano mar duond bura mar Amani National Congress nokawo mar mondo mi koro akena wach ni oban piende kendo koro giriwre kod duond bura mar UDA ma en achiel kuom duond buche manitiere riwruok mar siasa mano mar Kenya Kwanza. Kama giduto wang'eyo ni gitimo motelo ne yiero mar higa mar 2027. Odiochieng' manyoro kane waneno ka mano gai mar duond bura mar ANC mano Issa Timamu oyango ni okang' ma kamano en mar ikruok makare ahinya ahinya to e paw siasa e kindeni ma bende ikruok bende pod dhi nyime mano motelo ne yiero mar higa mar 2027. Wawinjane kaka ne giloso e kinde ma koro ne giyango e lela ni ANC koro riwore kod UDA. Hata hatujafika 2027. Septemba ndio tunamaliza miaka miwili ya serikali hii. Haya mazingira yamebadilika tayari. Kwa hivyo ni lazima tujipange tukiangalia tunaenda wapi kule mbele, because in 2027 the negotiating arrangement is different. Wote kwa umoja wameunga mkono pendekezo la sisi ANC kujiunga na chama cha UDA. Na vile vile mimi kama kiongozi wa chama nimepewa wadhifa ya kuongoza lile jopo la chama chetu ambao tutakutana na wenzetu wa chama cha UDA. Haya, wawinjo kanyo kaka Musalia Mudavadi. Wang'e ni Musalia Mudavadi e kinde mokalo chien en ema ne en jatend duond bura mar ANC kapok ne oweyo ne Issa Timami ma sani koro e jatend kata ogai mar duond bura mar ANC ma nyaka sani koro wawach ni ANC koro onge gi bano piende giriwore kod UDA ayanga. Achak kodi wakili Migele, magi nyiso kata keto siasa ma pacho ka e yo machalo nade kaluwore ni nyaka sani adier adiera e kinde mokalo chien wasebedo kwa winjo mbaka mane goyo ka koro duond buche duto mane nitiere Kenya Kwanza ni dwaro mar mondo mi ofunji gilos duond bura achiel. Ero nyaka sani koro wanyalo wacho ni ANC ema koro okawo okang' mokwongo mar wuoyo ANC mondo koro gidonje UDA. Erokamano Joyce. Anyalo mana wacho ni nitiere richness, diversity. Political parties ka nitie mang'eny, mano ji fight for multi-party, nitiere room for bedo gi divergent opinions. For example, ka nitie parties mang'eny, ka nitiere party position kaka niwacho ni nyalo bedo party position mokaw gi party moro. Ka nitiere parties mang'eny, ka gikawo positions mopogore opogore, bende endeleza discourse maber manyalo miyo finally wabedo gi option, the best option ma wasettle godo. Koro ka parties omerge, chik oyienegi under the Political Parties Act ni ginyalo merge, parties nyalo merge ma gi bed gi coalition margi ma gichak gi deposit gi register ma bed abeda katiyo. But idea en ni value merger no dhi kelo value maromo nade? Be odhi medo expand democratic space ma wan go, nikech gima wadwaro, wadwaro ni mondo wabed gi expansion of democratic space, ng'ato ng'ato obed gi free will to make political choice moro amora modwa make. Koro kopo ni gino dhi expand the democratic space margi, to kendo dhi keto political parties go bedo competent ma gi compete e election moro amora mabiro mbele, then good for them. Koro gima anyalo mana wacho ni objective mar merger no ema dhi konyo. Kopo ni objective dhi bedo ni gidhi bedo joma dhi bedo mana whipped to take a certain position ma koro ok ginyal debate ma objectively, ok ginyal channel views moko manyalo konyo jopiny, to onge value. Koro value mar merger no dhi konyo. To yes, chik oyie ni ji nyalo merge, ng'ato nyalo withdraw at any time. Koro the outcome mar gino ema dhi konyogi. To bende for politicians, apani merger ging'iyo ka be dhi konyogi to win an election bende. It's one of the agendas. Koro kopo ni merger no at some point biro work to their advantage ka koro nitie contest moro mbele, then well and To good. Kaluwore kod chik ma jani onego time e yo machalo nade? Nikech wang'e ni ANC en achiel kuom duond buche ma bende gindikore kigin mano kotudore ka gindikore kigin ka registrar mochung' ne duond buche pacho kae. Ere kaka onego bed ni gitumo kata lai mane monego bed ni gitiyo godo mar koro wuok ayanga kata yango ni wan koro ANC onge, nying mar Amani National Congress Party no koro onge, koro waduto wadonje UDA? E koro nyaka gi, in layman term, nyaka gilor party no, nyaka gi close ma gi merge. Koro nitiere procedure mar mergers ka giseloro kocha. It's merely an administrative documents, various documents ma gi file ma gi close party kaso gi join. Koro kanyo be poro ka gin gi agreement moro ma coalition agreement ma ginya bedo. But now ka giseloro party, to gionge kata coalition government ma ginya make. They become part of that party. Koro in my view, gino dhi limit space margi, political space, nikech koro ka gi merge to gidhi take over mana gima ne gima ne giyudo e party cha. Unless ka ne gikuong gi deliberate kapok gidonjo ma gi adjust manifesto margi, ideologies maggi ma gi merge into one document. Mano be is allowed. Shadrack, korka kori bende iparo ni ma en okang' ma adier adiera biro tego duond bura mar UDA mano motelo ne yiero mar higa mar 2027, ma koro waneno ka ANC achiel kuom duond buche mosebano piende bowacho ni ooyo, koro ANC onge, we koro wariwre kod ANC. Ang'e ni magi duto adier adiera titimo kigeto 2027. Bende onyalo broaden duond bura mar UDA ahinya ahinya te gwenge kuma yande ANC ema nitiere kod mbi? An kaka nene gi timing mare, anene ni maja mabiro sani ni nenore ni jatend piny target kumoro manoyude kura, to neno kok onyal yude kura. Anene ni Kaka kuonde kaka mage miparo ni nyalo bedo no target gi sani? Aneno kowuoyo gi jo Mount Kenya. Koro odwa kelo, otemo nyisogi ni kata kopo ni odwa weya, anyalo kelo jomoko manyalo riworago mabiro konya kawo telo 2027. To ANC biro ne en a small party, kia ni en gi MPs 3. Biro ne ok nyal tego UDA ahinya. Joma nyalo konyo UDA ahinya kopo ni ne donjo e UDA ne en ODM gi Raila. Nikech ANC kata kuonde ma gintie go, ODM nigi mbi moloyo ANC as a party. Koro donjo ne e UDA kende is minimal. Unless koro ANC biro bedo gi moko biro biro ma join. To maji osetimore before. Ne waneno mar NDP gi KANU 2001, 2002. Ne wachak waneno Jubilee, TNA gi UDA noriwore gi small parties 2015 moloso Jubilee Party. So magi to gik matimore, but gin based on ok, gin based of the interest of the people kaparo. Sani en mar ng'iyo card mar 2027. To mano jasiasa moro amora nyalo gombo. Inyalo gombo mondo ji odonje chamani mang'eny mondo achieve your goal mar winning election. But onego bed niya, ung'iyo ni to ideologies mar be chalre to gigi be biro konyo japiny. Mano ema ok ging'i. Rach ni wan wang'iyo mana winning election kende. But ok wang'e ni to gige wagi wanyalo loso gi nade manyalo konyo japiny kata ka party ni nyalo loso. Party mag Kenya pok obedo kaluwo the ideologies ahinya. And I hope gi revolve around personalities. But I hope ni in future wabiro bedo gi parties man gi ideology ma people follow party nikech ideology magi ok nikech jok motelo negi. Korka kori, Mheshimiwa Yes. Martin Peters. ANC bano piende donjo e UDA bende onyalo miyo UDA bedo motegno ahinya seche moko moloyo ODM to nyalo bedo ni UDA nitiere kuma odwa soe tiende kuonde ma yande ANC ema nitiere kod mbi koro ka gisedonjo e UDA koro jogweng'go bowacho ni adong jowa nitiere UDA we koro wasir UDA. Asebedo kawuoyo gi MPs mag ANC. Yeah, they're very worried. Mana kaka iwinjo Shadrack owacho, nitiere history, ok inyal wuok ni idhi kamoro tikia kuma ihaye. NDP wadonjo kan, we know what happened. Kata mana Jubilee and gigi ok onge ber madhi wuok ka nikech 2027 up to now onge ng'ama ong'eyo gima dhi timore. Kata mana UDA magiwacho ni may be very unpopular. An kama aneno kober nago nikech Western to wan very strong as ODM. Ma kopo ni gifwalo margi no to wadhi kawo jok modong' especially Vihiga here. But this is a big mistake. To pok gimeke, I think ni gitemo pi, chuo luth gi pi. Nikech ka gin serious, koro ne giseluongo decision making organs magi come with the paperwork magi endorse ma is clear ni there is a merger. But right now I think pod gilimo pi gi luth ni to kwatimo kama. That said, nitiere chemistry ma Mudavadi nigo gi Ruto ma you have seen. Kata nyocha igolo cabinet, en ok ogole. Nogole, nomiye ministry madongo dongo. Koro sometimes maybe this is an individual kind of ambition mondo mi obed in the inner circle of Ruto, but generally it will not be good for politics ne wafuasi mage kata wajumbe mage. Wan koro ka gisekawo piende gigo to wadonjo kama gikawe no. Mano is what I see happening. If they are bold enough to fold up, mano mwadhi timo to onge gimoro madhi wuok positively e merger. Never. We have never seen it. Kisebedo swallowed, ing'e ni ka in e odi kendi you can bargain nikech you are in your own house. Kidhi e od ng'ama chielo, Why couldn't they say ni UDA mondo merge gi ANC? Why is it? Ni UDA ema obano piende odonjo e ANC. Why not? Yeah, so that why not is very important. Joka biro muonye, ubiro bedo gi no say. One mano is advantage to us. Nikech Western, our plan is wakaw Western te, wakaw Coastal te, jo Northeastern cha ogonwa say. To wan iye. Koro man to wachgi, but let them, if they're bold enough, let them see this happen. Pok waneno serious engagement ka mwanyalo wacho no gini, but it's not a good idea politically. Korka kori Miguel, kapok watieko wachni mar ANC donjo e UDA, bende iparo ni ka jokanyo mag ANC, nikech nyaka sani wanyalo wacho acha ni jotelo mago mag ANC ema koro osewacho ni gin gibano piende koro gidonjo e UDA. Ka jokanyo mag ANC oramo ni wan to ok wadwa donjo e UDA, bende inyalo mono donj, ANC bano piende mar mondo mi kik donj e UDA kose jakanyo kodagi to en owuok awuoka kien omanyo duond bura machielo to donje? Erokamano Joyce, ma it narrows down to constitution margi gi the supreme organ mar political party moro amora is the delegates. Koro winjo bed ni giluongo meeting margi mondo gi ratify decision margi. Koro sama gi ratify decision, ka majority of the delegates otamore to hiyo ni sauti ya wananchi. So hawatakuwa na njia ingine and if they proceed wakiendelea and then they giketo gidhi ma gitimo paperwork ma gimerge to ng'ato nyalo challenge decision no political parties disputes tribunal kata ma gidhi adhiya ma gidhaw nyaka court of nyaka high court ma gidhi nyaka supreme court. Koro apani in terms of procedure nyaka ging'i procedure ma gidhi tiyo godo. Gi follow gima constitution giwacho, giket decision no to the delegates, delegates o ratify, kopo ni ok gi ratify, gi respect. Kopo ni gitimo paperwork behind the people, to jo ng'ato ang'ata within that party nyalo kawo appropriate legal action kochako gi political parties. Nitiere internal parties dispute mechanism ma ginya kuong gitiyogo within the party. Ginyalo challenge within the party. Kotamore gidhi e political parties dispute tribunal to decision gino pod nyalo bedo challenge ma ok dhi mbele. Koro kopo ni en gima is for individual gain ma appears to be the case, chalo ka gima Mudavadi, party leader, Honorable Musalia Mudavadi, ng'iyo gini in terms of en mondo omed bedo insider. Nikech koro sani be king'iyo dynamics mag executive kae, nitie jok ma idhiro oko matin, nitie jok ma medo songo iye matin. Koro maybe oneno ni kotimo kamano to onyalo moro rais matin mondo en be koro obed insider in quotes. To party constitution margi ema nyaka gi follow gi procedure mar paperwork. Kok gi follow, kok gi follow e kamoro amora matin to decision no pod nyalo mana lwar. Adwa ni waket tenge weche mag ja mago duond bura mar ANC riwore kod duond bura mar UDA. Wang'i ane weche mane jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua owacho e kinde mane oloso kod wang' jowi mar Inoro kaachiel kod wang' jowi mamoko mane giko dira mokalo, ka bende ne oloso kod dho Kikuyu kowacho ni en kaka jalup jatend piny Kenya ok obi gwe tawo kaluwore ni ne oyiere kaachiel kod jatend piny Kenya William Ruto. Kata kamano osewinjo maling'ling' ni nitiere moko kuom jogo madhiro agenda mar mondo mi othule oko kaka jalup jatend piny Kenya, ka bende owacho ni otegu manoketo ne Raila Odinga mar mondo mi kik donj e kar jot mar jatend piny Kenya moko kuomgi ogolo kaluwore ni nyalo bedo ni Raila ema nyalo reso sirikal margi. Wawinj ane ripot mane olosnwa kod jafwambo marwa Walter Nyambaga eka wadhi mbele kod twak marwa. Ni uhoro wa Ka oloso kod tong wang' jowi mar Inoro TV e dho Kuyu, jalup jatend piny Rigathi Gachagua owuok oko kawacho ni ewi midhiero mokwako Kenya, en owuon osebedo ka ong'ado rieko ne sirikal. Kata kamano, en yiero mar sirikal onogo mar William Ruto ma iyiero ka ginyalo luwo kata ooyo. Eno itu tongoragio ni President William Ruto. An mana jalup Ruto sirkal mare, tija en konye gi chung'ne kama ohora, asume rieko kaka jalupne. Ani de haria, niye di Deputy President. Gachagua bende ogo bade piny mar tiyo kod Raila Odinga ka owacho ni otegu mane oket e rangach mar kar jot mar jatend piny ne orem mako Raila Odinga kendo ponono ka Raila osechopo e sirikandgi mar Kenya Kwanza. Tukiona Raila ta arenda gũkuhĩrĩria rĩ. An ng'ama riek, sama ne aneno ni jatend piny osechako romo gi Raila, to aduoko speed chien mar keto otegu, nikech jatend piny ne oneno ni ber tiyo gi Raila. Na ta mararanĩria, nĩ ndambire gũthiĩ kahora. Gachagua omedo ni bang' Raila ne siro wach mar one man one shillings, nofwenyo ni dhok Modinga owacho donjo kode makare ewi pok mar mwandu madhi ne counties. Mũthuri ũyũ wauga one man one vote one shilling nĩ kĩndũ kĩega rĩ. Kane awinjo ka jaduong'ni wacho wach one man one shilling to e gima jowa dwa winjo, ne amondo magolo otegu ka mondo okonya e wachno. Tondũ ndakĩonire mũthuri ũyũ rĩ. Mimi sina sauti katika hii Kenya. Mimi ni mtu ya kusikiza ground. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua onyiso chir mare kendo chiwo agete ne jok machano thiche oko e apisi mondo okuong okaw pach jopiny kochayo parono moko ni wuok mana yo thurgi. Na oginya ciana cinu. Moko kuom jood bura mane akonyo moyudo kombe koro olokore koda mochaya. Na ngwenda kũmera moke. Jatelo omedo ni koro maino mare en manyo kaka onyalo kelo kweth mar Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Peter Munya to kod Jeremiah Kioni mondo gilos riwruok motegno motel ne yiero mar 2027. Rĩu tondũ president nĩararirie na Raila arahingũra. Jatend piny noseyawo yo mar biro loso koro ji owuo. An kadwa romo gi Raila wabo romo, kadwa romo gi Kalonzo wanyalo romo wamadh chai. Twenda gũcemania na Kalonzo tũnyue chai, tũkanyua chai. Gachagua bende okoni gi sani ok omon kod Uhuru Kenyatta nimar jatelo ne ochiwo loch makare kendo onge kode gi ywaruok kodgi nyaka sani. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Awinjo kanyo kaka jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua noloso, kata kamano owacho ni en ok obi gwe tawo kaluwo kaka jalup jatend piny Kenya, kata obedo ni oseyudo ripode mopogore opogore mar mondo mi othiche oko kata mago mag agenda mitemo chwali mar mondo mi othiche oko kaka jalup jatend piny Kenya. Chak kodi Shadrack, wasebedo ka waneno kaka jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua osebedo ka loso. Wanyalo wacho ni kata obedo ni en jalup jatend piny Kenya, bende osebedo kotiyo tije kose en bende nitiere mana kaka ong'iyo siasa ma higa mar 2027? Kang'iyo kaka osebedo kotiyo nyaka ne obed jalup ker, odich ahinya gi consolidating Mount Kenya. Ang'iyo ni en ong'iyo siasa mar kata 2027 and beyond. Odwa nobed gimiluongo ni kingpin mar Mount Kenya. Nikech kaluwore gi sani, wachore ni Uhuru Kenyatta pod e kingpin mar Kenya. Kaeto nitie weche be mosewuok kanyo toke matin ni joma chalo Ndindi Nyoro gini gin preferred over him. Koro there is a struggle for consolidating Mount Kenya. Koro dich ahinya gi Mount Kenya kende molo Kenya mangima. Wiye wil ni en deputy president mar Kenya mangima. Kiluwo kaka owuoyo kata sani. So sani koro kaka neno ayanga kaka owuoyo no, owacho ni onyalo riwore gi Kalonzo gi Eugene gini 2027 to pod en deputy president mar UDA. Mago nyalo kelo weche mang'eny e party. To koro kanyo kaka ginyalo konyre kata kaka ODM nyalo konyogi modonjo e sirikal ok ang'eyo. Korka kori Mheshimiwa Martin Peters, wang'eyo jalup jatend piny Kenya wacho ni otegu manoketo ne Raila Odinga mar mondo mi odonja kik donja e kar jot mar jatend piny Kenya William Ruto nyalo bedo ni koro goyo bade piny kaluwore ni en bende noseneno ka Raila kaachiel kod lange koro donjo ni an to ok abi yie kod sirikal mar opposition donjo e sirikal otegu ma kamago noketo nyaka sani kaka waneno kaka osebedo koloso bende oloso kaka jalup jatend piny ma onego bed kaka ranyisi mar riwo wi jokenya duto kanyakla. Ing'eyo joluo wacho ni luor lwar nocha Raila. Kodonjo adonja e ofis ni e gik manochako wacho Raila cha be ng'ama diket ne otegu ni dhi make ni kik odonj State House. So gima wuoro, decision shapes up everything. In fact, Gachagua no o surprise wa nikech wan ne wan kode parliament. Not even a word nochung' nowuoyo ne onge. We were very surprised ni to such a person ere gimomiyo iketo vice president. Kaka iwinjo wuoyo no is somebody ma is already out but not formally. Kine ng'ama ne sirikal jalup president chako angle another side nodwa riwore gi jomoko kama kama. Mano ng'ama is out of line. But to us kaka jo ODM ok wadwa donje wach mar mountain. En to aneno kopoye ni jok manokonyo betray. Wan to we are used to this. Inyalo paro kane Jaramogi owacho ni ok okaw telo ka Kenyatta pok owuok. Nogolo Kenyatta kowuok ogwewa oko. Moi ne sirikande gore piny Kano. Wafold NDP mwadonje. Ka sa ochopo nonego miwa telo ogwewa oko. Kibaki tosha. Kosedonjo we didn't know. So one we are in politics of betrayal. We are not strangers. To aparo ni wan kaka oganda Luo kik wadonje weche jo mountain gi. Nikech from the beginning ok ang'e ni to gidwarwa nang'o. Inyalo paro mane Paul Mwite ne deputize Jaramogi mondo gidonji. Kata mana polling center manogoche noyombwa. Martha Karua be nyoketo bathwa ka. The same thing. Oyombwa nyaka kama goye kura. Koro wach weche mag jo mountain gi ka protocol sani oneno ka tich tek oduogo dala wanyalo wacho ni wang'iuru ane gini e yo machielo. Jo mountain go gore agoya kaka gigore no gimomiyo gi hate wa that far we don't know. To osechopo kama koro piny bende wuoyo ni jok manuneno uchayo gi jok manuneno betray gi kaka Raila Amolo Odinga still calls the shot. All these presidents ok ne ignore. En no, I think ne en naive in politics. Mano emomiyo koro suffer. Wan kata okel motion of impeachment e bunge kucho. We are not concerned. Let them fight their own fight. Wan kaka oganda aparo ni we are sober enough mondo wawegi gigore lweny. But is running scared. Ng'ama ringo ka luor kabisa nikech onge kama koro nyon. Gi gik matimore gi. Migele wakili, bende iparo ni Gachagua sani koro luor kaluwore ni weche matimore e siasa gi sani, paro ma iliekore ni dwaro chwali mar mondo mi othiche oko, ka en owuon nyaka sani bende osechako luongo ji achiel ariyo adek, mano moriwo jatend DAP-K Eugene Wamalwa, Kalonzo mar Wiper, Jeremiah Kioni mano mar Jubilee, ni ginyalo loso riwruok margi mano motelo ne yiero mar 2027. Nyalo bedo ni oluor? Erokamano Joyce. E Muma Biblos Proverbs 28 verse 1 wacho ga ni jaricho ringo ma kata onge ng'ama lawe. Koro apa ni shida mag Honorable Deputy President nochakore chieng' inauguration mar the current president. Ne onge emotional intelligence. Speech manogolo bang' kosebedo sworn in ne en very insensitive to leaders, including the president manoseservo Kenya for 10 years. Nwaneno ka speech ne no in his own right kaka ne deputy president noonge gi emotional intelligence, no ok en aware environment. Ing'e ni environment ka intie, nitiere heads of state of other countries, tibola bola wach fwa. Koro kanyo kaka nowuoyo no, no fall out gi ji mang'eny nikech aparo ni the former president pod nyaka koro dog ire modimbre kabisa, nyaka odimbre kabisa. Eka former president nyalo kata winjo shida ne ma en go nikech en ma sani en gi shida, chalo ka gima en ma sani en gi shida. Nikech sani chalo ka gima kaka nawacho seche ka chalo ka gima odhi bedo sidelined ka wasongo mbele. Koro sani obiro dwaro jok manosomo negi Riot Act chieng' mane okawo oath mare. Ma, one of them en Uhuru Kenyatta. Another one en Right Honorable former Prime Minister. Bende nowacho ni odhi keto ne otegu moko kanyo kik odonj kanyo koroga rais. Nowacho ni obiro keto gate ka gate huyo mzee asikoroge rais. Koro somehow niwinjo ka Raila wacho ni jogi no approach to wan bende kaluwore gi connections ma wan godo nikech wan be nitiere colleagues wa matiyo kuonde go endo in respective capacities, wang'eyo adier ni ne president nomanyo the former prime minister mondo oyud truce kaka onyalo songo this government. Koro it seems ni jok mane gidharau gi ma koro nyaka gichak giyud yo moro manyalo miyo gigo counseling kaluwore gi experience ma gisebedo go e administration mondo okonygi kaka ginyalo songo mbele. Koro deputy president oyudore e mbero maliet nikech oyudore kama koro jok man bende nyalo miye backup nosegwenyore go chien kacha, to president be koro chalo ka gima koro bende ogwenyore go. Ineno ka during the Gen Z protest en president ma owinjo bed ni en principal assistant mare address the state of the nation, tembo chako address mare moro ma parallel. Mano be apani in my view ne chalo ka ng'ama insubordinate jatende mano yier gi go mane gi campaign go on the same agenda. Koro gik motimo gi mokwongo kata bende anyalo wacho bende kaka wakili ni ng'ama nie public office owinjo bed gi national figure. Ok owinjo bed ni sa asaya mikawo microphone ti koroga dhogi mar dala. Kamoro amora miyudo matin to isekoroga dhogi mar dala. Mano be ok reflect image mar a state officer. Koro sani ka ng'ama en deputy president owinjo play e league mar deputy president. Koro seche matin matin kowuoyo gi dhok mar dala ni ok ber. To mano nyalo invite mana kaka owacho no. Owacho ni nitiere MPs from Mount Kenya madwa impeach. Ginyalo bedo gi ground nikech ka in ng'ama national language isiko mana kitiyo gi mari, iwuoyo mana about one community to owinjo bed ni unite the whole country. Ng'ato nyalo move the National Assembly. A Penjo nyalo member bedo of the ni National en Assembly. grounds magi motegno manyalo romo mar mondo mi ochwal burano e od bura kacha kendo jood bura ochak twak mar thiche oko. Constitution wacho ni any member of the National Assembly nyalo move a motion mar golo deputy president on a ground of gross misconduct, on a ground of breach of law, national or international law. Ko chik mar Kenya kaka chik mar international law, ko breach. Gross misconduct general, kata gik ma ji siko mar wacho wacho dhoge kamoro amora e public officer, wacho ni en ong'iyo mana weche mag mlima. Ng'eni mano is relative, ng'ato nyalo kelo motion mobed considered gi waheshimiwa ka be nitiere ground of misconduct, ground gross misconduct. Koro ka gigo, ka ng'ato MP moro omove National Assembly moyudo support mar 2/3 of the members, to process mar gole nyalo dhi mbele nikech koro speaker bro speaker mar National Assembly bro convene that information to the Senate ma gidhi mbele ma ka vote odhi mowuok to be onge gima onyalo timo nikech ka procedure no ofuat maber ma embo miye fair hearing ma embo ji explain to ok explain e yo ma satisfactory tinyalo gwe agweya oko to constitution wacho ni bang' mano president nominate mana ng'ama chielo. Koro kata gimoro be nitiere in the public miwacho ni naneno ka one of the leaders wacho nyoro ni ka gi impeach the deputy president to nyaka gi impeach gi president. Constitution provide gin stand alone. Impeachment mar president, the procedure is the same, but impeachment mar president en stand alone. Onyalo bedo beda impeach kende. Ka nitiere gross misconduct, breach of international law, violation of the constitution, be wabiro abira ne deputy president. To mare yot nikech en mare onge kata election mitimo. En kobedo impeached ma process no dhi, to ok o challenge e court through judicial review process kata constitutional petition moro mowin. To en tich rumo aruma kamano, president shall nominate somebody else. Koro anyalo caution ni, anya wacho ni en kama tek sani, to wan bende kaka members of the public, wa expect ni nyaka obed gi standards mag deputy president. Nyaka conduct himself e yo machalo national leader, ok na local leader. Gik motimo ka chalo ka gima owinjo odhi okete mana chairman of council of elders kocha. Koro mano e gima an anya wacho kaluwore gi gima obedo kadhi mbele. To onyalo bedo impeach. Kopo ni MPs wagi oamua ni dwa gole, to nyalo gole. To en to gole nyalo bedo mayot. Kata kamano wach ni owacho ni kogole to obo bedo kodhi dala with his head high up, kowacho ni en gino mosebedo kotimo en loso kod duol jopiny. Adier adier osebedo koloso kod kata osebedo kotetea haki mar jopiny koso otetea haki mar jomasawa mar piny Kenya kende, nikech kata kwang'iyo e cabinet nomination nowacho ni jomasawa mar piny Kenya oyudo lemo ma nyalo bedo ni en ema nodhiro mar mondo mi giyud kaka jogo mane owal mar mondo mi opong' lemo mag jotend migepe. To adier adiera kwang'iyo listi ma kama, nitiere ji 8 mowal mawuok e gwengo mag masawa mar piny Kenya. Nyalo bedo ni magi omigi kaluwore ni jalup jatend piny Kenya ma lwete koro ne nitiere kanyo mondo oket machiegni jomasawa kose nang'o, Shadrack? En ema nowacho kende ni en mosebedo kodhiro jogegigo mokwanogi. Koro nyalo bedo nowacho adieri, to be nyalo bedo ni jatend piny bo oneno, nikech kanyo be nogone kura, to be pod onyalo sero kura kanyo. Mondo bo migi amiya kaka pokgi, kaka ne gigone kura. Koro ok wanyal ng'eyo, to nikech en mowacho, en ema wabiro believe ni en motimore nade, okelo jogege moparo ni ber kanyo. To gi kwang'iyo gi jok manoywarego kaka Moses Kuria gini, waneno kotimore nade, okel thenge. Koro wanyalo yie ni en ema okelogi, jatend piny oyiene ni mondo okel mage godo, kaka owachono. Kwadhi kwatieko twak mano motudore kod gigo ma jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua nowacho, Mheshimiwa Martin Peters, twak ma kamae kokele nyim od bura, koso isewinjo maling' ling' moro ni dwa pedhe, to ubo bedo kutwak e yo makare maonge ng'iyo minority gi majority e od bura kacha, to ung'iyo gino ma seche moko grounds ma okele godo e yo makare, mondo kik bed ni seche moko jood bura nokalo gini kaluwore ni wayiengore korka opposition, wayiengore korka sirikal. Ideally, parliament onego bed ni independent. Wabiro ng'iyo akoni wan to ok wadwa ketho sechewa ahinya e gigego. Lakini kopo ni Kiwacho gikelo ni ok udwa ketho secheu e gigo, ubo we jood bura mawuok masawa kende mo debate kose? No, kopo ni gikele, that's a different issue. Mano koro is table and before the National Assembly. Wabiro ng'iyo issues momiyo obedo impeached. Kata ka en gross, I mean, gross misconduct ma lawyer wakili wacho, kata obed ni en abuse of office or whatever it is. Mano nyaka pedhi. Ka gitimo groundwork gi, nikech ang'egi, ibiro dhi State House, itimo negi whatever, then you come back as a block. Wan kaka Azimio we look at it objectively. En ang'o momiyo ugolo Gachagua? Ka reasons go are not befitting, which I don't see, nikech ka en owuon ong'e gima ne William Ruto otimo ne Uhuru. He knows. And what goes around comes around. He knows. Koro ka en bende ineno kitimo ne gigi en be owuok gi mare. Emomiyo awacho ni wan to we are ready, we'll debate and we'll vote our conscience. Gima waparo ni onego bed ni itimo. Ko, ka charges ma gikelo nyimwa go are not reasoning, we will vote no. To gima timore e parliament mondo mi yud 2/3 is a problem. Especially if minds no we ni koro ng'ato ka ng'ato ovote ki en. If ka in whipped, that's a different thing. Lakini ka koro wewa ni vote your conscience, ok ane kama odhi kale. Nikech there is no ground. Ka jomoko are on personality conflict ma ok affect uchumi marwa, ok tim ang'o. I don't, we don't see any business to do with that. But anyway, kokele, we will see and we will study the charges. Adwa nasom moko kuom ote ma joneno magwa bende ne chwalonwa kapok watwak kotudore kod wach mogik mano mar appropriation bill ma jatend piny Kenya William Ruto nochwoe koke odiochieng' manyoro. Adwa ni wasom moko kuom ote ma joneno magwa chwalonwa okinyi ma kawuono mar mondo mi wawinj ane ni jogo manenowa achiel kachiel gin to giwacho nang'o. David Oda wacho ni merging of parties sani ok en urgent. Government onego bedi ni fix gik maricho ne jopiny. Engineer Lazaro Kanyambuok wacho ni sani Ruto osefwenyo ni jo mountain ne moseromo ma o decide ni next election nyaka gibedie ballot. Koro Ruto sani temo incorporate Nyanza kod Western. Odhi mbele kowacho ni then Coast biro automatically nikech gin loyal to Raila. En mana strategy mar siasa. An Engineer Lazaro Kanyamboka mar Kariobangi Jamaguye Kanyada. Mago moko kuom ote ma joneno magwa chwalonwa e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. Adwa ni watwagi kotudore kod wach mogik mano mar appropriation bill. Aneno ka wadong' kod dakika 9 kende to watieko twak marwa okinyi ma kawuono. Nyaka sani koro wang'eyo ni jatend piny Kenya William Ruto ne ochuoyo koke mano e appropriation bill ma higa mar 2024. Kata kamano nyaka sani koro liekore ni nitiere jogo ma kedo ne ratiro mag oganda kata activists ma koro gichwalo petition e doho ka giwacho ni appropriation bill ma kamano en ataro mar chik kata en unconstitutional kaluwore ni oonge kod mise motegno, kaluwore ni onge kata budget moro mabiro bedo ka fande. Wang'e ni chik mar omenda mar higa mar 2024 ne ogore e lwanda kata ne ok okale kaluwore kod ng'anyo mane jo Kenya owuok oko ka ging'anyo ka gikwedo paro mar chik mar omenda. Kata kamano odiochieng' manyoro jatend piny Kenya William Ruto nochwe koke kendo koro nyaka sani koro nitiere moko kuom omenda ma koro ong'adi kata ondus e budget kata ewi budget mopogore opogore kata ne sectors mopogore opogore mane oket ne omenda ma kamago. Atiyo kod ranyisi nitiere kanyo kod wantiere kod mano executive, judiciary kaachiel kod legislature. Nowach ni nitiere omenda mibobed ka ing'ado ewi bede sirikal adek duto e pacho kae. Ka nyaka sani wantiere kod reductions mopogore opogore. Wang'eyo kanyo ni mano mar executive wang'e ni en bilion 139.81. Wantiere kod parliament nyaka sani koro reduction mare en bilion 3.7. Judiciary kata bad migawo mochung' ne doho e pacho kae omenda mong'adi en bilion 2.1. Wantiere kanyo kod apisi mano mar kar jot mar jatend piny Kenya kod apisi mar jalup jatend piny Kenya nitiere kanyo bilion 6, kaachiel kod wechego mag thieth bilion 6.9, wechego mag omenda bilion 7, kaachiel kod wechego mag apeyni ma ong'ad kanyo omenda maderom bilion 17.3. Mago kotudore kod omenda mano mar appropriation bill mane ong'ad e pacho kae. Kata kamano nyaka sani wang'e ni tok ka paro mar chik kata chik omenda mar higa mar 2024 ne osethul oko kata jatend piny nok ochiwo e koke. Budget ne nitiere kod rem mano mar bilion 344. Mano momiyo nyaka sani koro nochuno sirikal mar mondo mi odog ane chien maneno ni how can we live within our means. Pesa makamano koro kata reductions makamano nyaka sani koro iwacho kanyo ni omenda duto ma ong'ad kanyo en bilion mano 400, mano mar recurrent ka wechego mag dongruok en bilion 105. Kaka nyaka sani bende nitiere sectors mopogore opogore manyalo wacho ni nitiere omenda ma bende koro mago key allocations moting'o wechego mag pur, wechego mag somo, wechego mag thieth kaachiel kod wechego mag arita monego bed ni ikete maino. Kata obedo ni nyaka sani koro nitiere omenda ma ogol kata ma ong'adi mano e hik omenda mano ma higani. Achak kodi mano wakili in kaka jalony e weche mag chik mantiere godo e studio e pacho kae. Nitiere jogo ma ochwalo bura e doho ka giwacho ni appropriation bill en unconstitutional. Bende en adiera kose gin mana jogo matemo thiro chenro mag sirikal kata kwedo gik ma sirikal timo? Gima anyalo wacho en ni procedure mar any legislation is laid out standing orders mag National Assembly gi constitution. Koro members of the public are all, gin ga encourage ni nyaka gibed vigilant. Emomiyo kata ng'ato kaka Okiya Omtata winjo bed ni obedo kata awarded imiye head of state commendation higa ka higa. Idwaro ga ni jopiny bedo vigilant. Gimoro amora mitimo, kata mitimo kata gi chief e gweng', gitemo ng'iyo ka be procedure bedo followed, public participation, views mag jopiny ng'iyo gimoro procedure te kaka owinjo bedi. Koro aparo ni jopiny modhi e court ginyalo dhi adhiya gidhi in their own right. Pok ayudo time ma peruse the appropriation bill, but procedure ma itimego kata ka nitiere gimoro ma ng'ato is aggrieved godo, gin gi right under article 165 mar constitution dhi mondo gi challenge e constitutional court. Koro pok aneno petition bende mobedo file, kapo ni mobedo file no pok a peruse. Apani kaluwore gi tich workload pok a peruse, but ng'ato ang'ata nyalo dhi e doho mondo challenge constitutionality mar process moro amora ka nitiere procedure mok obedo followed kata gimoro mowinjo bed ni itimo kata kaka values midwaro under article 10 mok obedo followed. Koro apani joma odhi e doho gidhi in their own right. En mana ni samoro nyalo bedo ni nitie joma tiyo kodgi adier. Nyalo bedo ni nitie ng'ama finance ni dhiuru mondo chung gini. But koro the rule of law en ni kidhi e doho ti present evidence ni, to kopo ni evidence ni ok carry the day, to owinjo bed ni doho chiwo mana the best in the rule of law, the best position ma promote constitution wani. Koro kopo ni nitiere kaka for example reductions go, maybe what consideration mane motigo, be ne gi consult stakeholders. For example, kopo ni dhi reduce kata budget mar some arm of government kata judiciary kata sector moro ma is key like health, samoro ng'ato nyalo challenge ni be nitimo public participation, nikech sani koro public participation is a very and serious element mar gigo. Other grievances nya bedo procedure, maybe quorum iches. Koro mano to ratiro margi, to doho biro mana ng'iyo ka bende nitiere merit. Wachni mogik kachako kodi kapok awinjo pach mheshimiwa kaachiel kod Shadrack. Koro wachna mogik en mana adwa mana encourage jo Kenya ni wamed uru enforce rights wa sasa ma wach moro wuok. Gik matimore e Kenya gi wa follow gi mana keenly. Ka nitiere gimoro motim ma is in violation of the constitution, bende wa take mana steps, wadhi e doho, wa challenge. Ka nitiere process moro amora mitimo e parliament, wa encourage members of the public mondo otim public participation. Kaso bende adwa commend leaders wa ma sani in the political sector mar tiyo together, ma koro miyo sani wan gi some sense of stability. Nikech mano be apani chik oyiene political leaders mondo mi gi promote national unity gi cohesion. Erokamano. Erokamano ahinya wakili Crispin Migele. Shadrack, pachi kotudore kod appropriation bill kaachiel kod wachni mogik ka watieko twak mar okinyi ma kawuono. Ing'eni an as a I'm an accountant also and as a student of business. Understanding appropriation bill, onego bed ni appropriation bill dhi hand in hand gi finance bill. To ka ber, finance bill should pass before appropriation bill. Nikech finance bill ema nyiso kaka pesa idwa choki to finance appropriation bill ma is, suggests expenditure. So in the absence of finance bill, it's very difficult to isebedo gi expenditure, but you really still don't know ni idhi yudo pesa kanye madwa finance go the appropriations in this bill. So it's better to timo finance bill before an appropriations bill. Maparo ni kanyo, in my view, nitie step moro kanyo mano ok odhi maber. So ka onge finance bill, then appropriation bill ok onego bedi. But now in the interest of the country, kaka Kenya, winyalo yie ayiea mondo expenditure no obedi mondo kik wabed gi tungni, because finally japiny ema hinyore ka gigo delay. Koro anyalo kwayo jok moketo gigo ni they also have to have public conscience mondo jopiny kaka jo ohala kik hinyre gi jo Kenya moko nikech gik matindo go. Wachna mogik en ni nikech nitie political marriage from the dominant party and the ruling party, jopiny, particularly kata mana jo Gen Z, they need to keep the heat on the government of the day. Ging'i weche machalo mag corruption go, gia ka gidhi e mag counties, gia ka gidhi e mag MPs kaka Honorable Owino, ging'i ni CDF go gitiyogo maber mondo giket jotendgi accountable, all of them from presidency to the local level, mondo ji oyud konyruok to mok tim maber be gi raise in various forum platforms that we have. Erokamano ahinya Shadrack Okech, janon weche mag siasa. Mheshimiwa Martin Peters, pachi kotudore kod appropriation bill kaachiel kod wachni mogik. Aneno kanyo ka saa adek osechopo. Wachopo e giko mar twak marwa. Erokamano. In fact, government ni matek. Nikech financial bill ma 2024-25 dead. No anchor on 24, I mean 23, 2023. Mamoko clauses moko are also not constitutional. Mano bende nitie problem. Gima onego watim, and I hope no Okiya Mbadi will move very fast, mondo clauses mobedo deleted by the court, we can enact them quickly and pass them. Mago mag Finance Bill 2023. 22, 23. Manyocha koro wadoke ni waloso go supplementary budget. According to section 223 or Public Finance Act 44 is allowed. But we are making a supplementary budget based on existing financial bill, mine 2023-24, ma section ne moko have been declared. Koro ing'e nitie quagmire ka. It's not a, those going to court are right. Ginyalo go kata ma wan gono piny, and that can be very detrimental. Koro gima anyalo wacho en ni Honorable Mbadi move fast or select those okelnwa house, pass them, then that can be a legal document mabiro miyo ochok taxes. Otherwise, we inyalo bedo kama koro kata taxes onge. Gima anyalo wacho mogik kaka oganda Luo, wan ema wase suffer from independence, what we call inequitable distribution of resources. Pesa migolo agola ni, wan wachulo osuru timiyowa matin. Like in my constituency, I have TVET lying there. Ndhiwa is the largest constituency in Homa Bay. To onge kata TVET. I have also Gor Mahia Ring Road lying there. Koro joma odonjo gi timane gima waluongo ni affirmative action. Wan bende wayude kaka wabiro malo pesa midhi pog ji. Otherwise, an anyalo wacho ni ODM is strong. Ase replace minority leader, they have nominated Junet, and also Whip, Milo Gesa Gesa. And we will do that, even the chair and the party leaders as we go. ODM is strong and we will remain strong. Koro kik uwari mang'eny, we are okay. We will check this administration as well. Erokamano ahinya, erokamano ahinya Martin Peters Owino, jaod bura ma Ndhiwa, Crispin Migele, okil kaachiel kod in Shadrack Okech, janon weche mag siasa kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi obi watwak kotudore kod chal mar Kenya. Nyakwara Ramogi Ajwang', in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak marwa mokwongo e chenro mar Rupiny. Wakawo mana yueyo madundo gi sani, bang'e to nyawadwa Cleophas Oluoch biro bedo katayi e chenro mar Mbaka Oromo. Kik idhi mabor. They never had a pretty girl from Ikri ne thumbe manyien, prefer. jothumbe muhero manigi talanta. Winj thumbegi timakri gi herano mar thum. Pado manyien e kama kinde mabiro mar thum chakore. Kik ngolo moro amora ma ogo mamit bai. Pado manyien. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa abich onyango. Mana e Ramogi TV. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, koso idwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo pur ok en ana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade, tikete e ot, tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa ariyo kende kitiye e yo moriere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa achiel gi dakika 45 otieno, kik bai. Nyakwar Ramogi. Ne gin ji ma humbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie, weche ne dong' mathoth. Luna nigo kot kamoro kacha cha nogoye. Sama dwa wacho wachne to go kot to ji biro te. Nohero sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye, to gitimo ang'o, to mosenindo, anyuola gi parogi nade? E higni mosekalo ne gin jok ma idewo to kata mana sigandgi bende ne iwuoro. Gisani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino ma gitimo. Riwri kod Walter Nyambaga ka okeloni chenro mar Gin Kanye tich ang'wen saa adek otieno. Kik bayi. Tugo koro eka iye ochacho. E party is a party. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimoro amora ma Nyasaye omiya, ok awene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Ai, onge kama waluoro bwana, ochiel chunye ni wakete pilo wacham. Ng'i ane ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. Kata lit tinyiere ya e lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. An ok ahero joma ohero walo. An ok ahero ng'at ma nyisa gik moko. Nyar kochia tich abich ka tich abich saa achiel gi dakika 55 otieno mana e Ramogi TV. Be iikori mar chako wuoth e piny mar thum? Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny koda sigendni mayudore e wendego. Wende thum gir mor. Okay. Nwach en gir rabi. Ngoma Owake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma Owake wuok tich nyaka tich abich saa apar odhiambo. Kik bayi. Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego bed ni wang'eyo kaka wadak korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Kik wa discriminate ne joma nigi ndulume to tik wapandgi to Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wawacho ni kendo Ruth pile pile ni e penj laktar kaendi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade? Moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho de dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Sigana ni medo minore gi weche mag miriambo kod miganga. Meher Kaul Gil, in ibiro timo ang'o? Kare, To joma onge ketho ema hinyore ahinya. Kuom higni 5, ne in kanye? Baba in bende niwuonda kae. Weche hera medo bedo matek kendo mapek. Akwayi ni mondo in iwuog e odni sani. An nasecheko iko kaka Samaira gi Sara biro timo arus. Kata kamano, joma oherore ok nyal pando heragino. Andisora. Aber. Avtar. E wi magi duto, nyaka joot achiel chung' kanyakla. Ere kaka unyalo wachonwa joma richo ka? An awinjo ka an gi wichkuot mang'eny ahinya. Adwaro mondo atemu kaka untie kaeni. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Ok wanyal rito mondo wadhi kodi e wuoth mopong' gi mor. Fweny sigendni mabeyo miwuoro. Tugo tuke mabeyo. Rom gi osiepe manyien. Puonjri gik mabeyo e wuodhni. Crispy chicken, coleslaw, to ma Master. Sol osiepeni kendo ikri ne mor e rogo mar nyithindo. Chieng' Ngeso chakre saa 3 okinyi. Mana e Ramogi TV. Machiegni nyakwar Ramogi Jwang', chenro en mar mbaka oromo. Ka wantiere kodi ka, wabed kod ng'eyo ni gin gik mage matimore ka achiel kachiel. Weche manyien mantiere kar ka, warang kae twak mokwongo mantiere kar ka. Mantiere kae en twak mar obila nyakwar Ramogi Jwang' mayangore ka ni achako odiochieng'ni ma kawuono kendo amedo mana luwe achiel kachiel mondo abed ane kod ng'eyo ni kanyo to gichal nade odiochieng'ni nyakwar Ramogi Jwang' kae ka warango gi achiel kachiel. En twak mano oyangore ka ni dhi bedo kacha ka timore mano kar tiegruok mago mag obila ma pacho kae mano ka gintiere National Police College mayudore Embakasi A campus ma bende wamedo luwo ni kanyo Ramogi Jwang' mondo wakonie ni kanyo to ochal nade mano ka gibedo kanyo koloso odiochieng'ni ma kawuono mano IG e yor Kojolo mano mantiere kar kanyo odiochieng'ni ma kawuono kaachiel koda ka komanda mag obila duto nyakwar Ramogi Jwang'. Wantiere kama chielo kae ma wadabedo kae ka waluwo ni kendo wabed ane kod ng'eyo ka wakoni ni gin chenro mage ma waluwo ni kae. Hassan Omar mano e jagoro maduong' mar ODM mar UDA makoro yangi kod political parties registrar mar political parties kata registrar mochung' ne duond buche ndiko duond buche mopogore opogore mano bang' wito oko mano bang' wito oko Cleophas Malala. Mano gik mopogore opogore mantiere kar ka mondo mi wakoni gigo matimore e alworawa nyakwar Ramogi Jwang' ka wamedo mana luwogi kar kae. E kaunti machielo wadarango kaunti ma Kisumu kama Millicent Adhiambo yangonwa kar ka ni nitiere romo ma bende dhi bedo ka chako yanga odiochieng' ma kawuono. Romo no igeno kanyo ni dhi yaw kod jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. En romo no ma otis kanyo ni en international en iluonge kanyo ni International Youth Week Celebration matimore e kaunti ma Kisumu. Koyawe Millicent Adhiambo kod Lange ankonwa kanyo nang'a timore e kaunti ma Kisumu. Kamachielo nyakwar Ramogi Jwang' nitiere weche mathoth ma pod wamedo luwo ni kae kae kaunti ma Migori Joe Juma leronwa kar kae ni nitiere ute thieth mathoth manoyaw kod sirkal kaunti mano ma Migori higni mathoth mokalo to pok gibedo ka gitiyo. Chal margi gin mage? Oluwo sigana ma kamano wabo bedo kod e weche manyien bende mag migago ka gikacha kod mago mar ang'ich welo kod mago mago imore odiochieng'ni ma kawuono. Ka wantiere ang'ich welo kawuono en chenro no mar duol. Kamachielo nyakwar Ramogi Jwang' duond bura mar ODM jokanyo mag kata jokombe mag ODM e kaunti ma Homa Bay bedo gi romo odiochieng' ma kawuono ewi chung' margi kaluwore gi wach laro kom mar bedo jalup ogai mar ODM mano romo madhi bedo katimore e kaunti ma Homa Bay kendo Ali Abich bedo kaluwonwa sigana machalo kamano odiochieng'ni ma kawuono. Ma bende twak madhi bedo godo odiochieng' ma kawuono ka wantiere e kaunti ma Nairobi kod kaunti ma Kisumu kod twak magwa e mbaka oromo ma kawuono dhi bedo kotenore kod wachno mano mar laro kom mar laro lemo mag ODM ka wantiere kar kae. Korka tiegruok mag jiwo wechegi mag arita nyakwar Ramogi Jwang' yangore kar kae nitiere romo madhi bedo kata forum madhi bedo kacha kiwacho ni en Senior Professional Military Education Commandant Forum. Mano en chenro nyakwar Ramogi Jwang' madhi bedo kacha ka jiwo wechegi mag arita kokalo e National Defence University of Kenya ma bende dhi bedo kacha ka kelo kanyakla pinje mamoko mag Afrika kanyakla koting'o mago mawuok jolweny go mawuok e pinjego mago mag Ghana, Malawi, Morocco, Nigeria, Senegal, South Africa kod mano mar Zambia. Mago bende duto katimore nyakwar Ramogi Jwang' e kaunti ma Nairobi kar ka wadhi bedo kae gi thuolo mar neno ni ere kaka inyalo jiw romo kata tiego jogo machwalo wechego mag arita moting'o nyaka jolweny mawuok e pinjegi nyaka jopiny mamoko madhi bedo Kar kanyo achiel kachiel nyakwar Ramogi Ojwang'. Weche gi pod thoth kama wamedo luwoni ka nyaka sani iyango kae wach mochoponwa kawuok e kaunti ma Siaya e kar chung' od bura ma Gem nitiere pogo omenda no kata mag hola go miluongo ni mago mag Uwezo Fund ma bende dhi timore odiochieng'ni ma kawuono. George Amolo okona kar kanyo ni mae en sigana machielo bende moluwo machiegni ahinya kowuok kacha e kaunti ma Siaya to ahinya e kar chung' od bura mano ma Gem. Ang'o timore Alego Usonga nyakwar Ramogi Ojwang'? Alego Usonga gin wechegi mago mag jiwo lony manyasani. Awinjo kanyo en chenro ma sirkal nochako mag rango ni adieri chenro mag keyo mbui e kor gwenge bende ochopo kare mondo omi omedane thuolo mag tije kaachiel koda ka lony mag ng'eyo tiyo kod kompyuta kod gik ma kamago. Mago bende wabedo kwaluwo ni kawuono ka George Amolo medo luwe e yo makare. Bende nyakwar Ramogi Ojwang' nitie sigana machielo ma medo luwo ni kar kae mano ka otenore kod weche mantiere kar ka ma bende ang' wamedane luwoni chenro mabiro ka iwacho ni lony manyasani mana Alego Usonga kaachiel koda ka chenro mago mag yako lowo mantiere aluora mano mar Muthaiga. Wach machoponwa kar ka nyakwar Ramogi Ojwang' en ni nitiere paro mopogore opogore mosebedo kata ka katimore kata ka donjo ne anyuola mano mar jatend migawo machon mano Magugu ka otel kod min ode mano Margaret odiochieng' ok gibo bedo kata ka girango kaka inya bedo kanyo ka iluwo chenro ma kamagi. Ikona ni ma en chenro madhi bedo katimore odiochieng' no ma kiny ma ok kawuono kaka ne wachano. Nyakwar Ramogi Ojwang' kod mathoth ma pod nitiere kar kae ang' wakoni gi kuku margi ni gibiro e yo machal nade. Wach machielo maber odonjonwa ka wadhi nyime kod wechegi en ni piny Kenya ochako chenro mag daro joggi modak e piny mar Lebanon odiochieng' ma kawuono. Mano ote ma oor e ute fwambo mopogore opogore kod jagoro mongirore e migawono mano mar tudruok kod pinje maoko mano Roslyn Njogu ma bende ochiwo ote ma kamano kaluwore kod koko kata nok mar arita ma bende timore e gwengego mago mag Middle East ma bende wamedo luwoni ka achiel kachiel. George Aoko bende oorona ote moro kae kowacho ni jodolo e kaunti ma Mombasa romo kod rowere mawuok e kaunti no ma Mombasa ka gintiere Tononoka Hall. Wabo winjane kanyo ni gin to gin gik mage ma gidhi bedo ka gilose odiochieng' ma kawuono. Magi gin mana weche moko madhi bedo kacha ka waluwo achiel kachiel kendo wabro koni kaka wamedo mana yudogi kaka kinde medo mana sudo nyakwar Ramogi Ojwang'. Bende nitiere ywak e wi apeyni maricho e kaunti ma Migori to ahinya alwora ma Uriri. Mano bende sigana ma wamedo luwo kendo ka wayudo makare wabo kelo nigi e wechewa manyien. Mano ema kelo e giko nyakwar Ramogi Ojwang' machal mar fwambo. Aduogo kaka otwak ka warango laro lemo mag ODM. An ka kod jokanyo mag ODM. An kae kod jasiasa ma bende en ja ODM mano Robert Nyasuna ang' okonwa nyaka sani laro lemo mag ODM to chal nade nyakwar Ramogi Ojwang'. Kamachielo bende wadhi bedo kanyo kod Tabitha Ogutu e studio ma Kisumu mondo mi en bende okonwa ni kaka rowere gin gi thuolo machal nade e lemo ma koro sani bende ji osenyiedhore lela ni koro gidwaro. Bende duondgi ibiro winji. Kamachielo bende nyakwar Ramogi Ojwang' wayudo thuolo mar winjo kuom jagoro mano mar ODM e kar chung' od bura ma Bondo mano ma bende en MCA ang' wayud Francis Otiato e kinde mabiro ka nyakwar Ramogi Ojwang'. Mago kod mathoth ang' wakete mana kar kae ata e chenro mar chal mar fwambo pod aduogo kod twak e mbaka oromo. Nyinga Cleophas Oluoch ja Kisumu ka nyakwar Mokeo Nyakach Sango orit masani. Jackpot ilikuwa ni timu 15 na Mungu akasaidia nikapata 13. Hii pesa ambaye nimeshinda nitaclear madeni zangu na still niongeze stock kidogo. Shabiki imenisort. Bonuses nazo ni no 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 no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com, fungua jackpots, click on super jackpots, chambua game zako safi, review bit slip yako, ukiona iko sawa, place bet, alafu sasa unategea game zichezwe. Shabiki Super Jackpot ni time yako. Mimi nadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Royal Mabati Factory, dukani mar nyiepo achiel kende ma nengo gore piny kendo rang'iny mamalo mag mwandu goyo wi tado yudore duto. Yud offers mag stone coated tiles gi siling 603 kende koriwo nyaka osuru mar VAT. Chul atamalo 40 iyud molos sani sani kikeloni nono maonge chudo. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu, Accra Street e apaya ma Paul Mboya. Gochnwa e 07 08 357 201. Tuguk tugul ko kimi komie. Ak anendet ne koawech. Is Kalenjin your language of the heart? Then we have a sweet surprise for you. Wow, ker kimnatetab chomyet o. Sobetab Tai, a story of two hearts bound by undeniable love. A story full of secrets and lies that unfold into unbearable pain. Mune sikiun cheptang'ung neming'in asimakiker. Mamachin inye. Mamache arusini. Ako mamache kaing'wong ine. Kaiker, aibu nikakokochi wering'ung koi. How far will you stretch for the one you secretly love? Watch this heart-throbbing story, Sobetab Tai, only on Viusasa. Neno ka gima mama onge bando. Dawi, mano ok nyal bedo adier kata matin. Nyakwar Ramogi. Regulation ok odhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e ogandawa. Mibadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kaachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gige waduto te. Ok diang' wach ni every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija Janding Opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mine ni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kaluwore gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodalawa te odog e ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka ja ohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Tugo koro eka iye ochacho. E party is a party. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimoro amora ma Nyasaye omiya ok awene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Ai, onge kama waluoro bwana, ochiel chunye ni wakete pilo wacham. Ng'i ane ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. Kata lit tijiere e lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. An ok ahero joma ohero walo. An ok ahero ng'at ma nyisa gik moko. Nyar kochia tich abich ka tich abich saa 1:55 otieno mana e Ramogi TV. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Ma e chenro makelo ni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bayi. Kawuono an kod moral mar mondo akel belo kaka winjore. Ma e chenro makelo ni duond yawuot onagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin matin kik icham te. Ikungo. Duond mine Ka jaodi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. kod ohala. Gima watimo as a fashion house, we major in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa aboro odiochieng'. Mane Ramogi TV. Nyakora Mogajwang', oyawre kendo machiegni wantiere kar ka mondo mi wakelni weche mopogore opogore kuonde ma gitimore, kama gitimore gi kaka gitimore, wantiere kodi kachiel kachiel. Koro Nyakora Mogajwang' sani nyaka ang' ochop giko mar chenro mar Mbaka Oromo. Adhi bedo kata e chenro nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu ka nyakwar Mokiewo nyaka Sango, weche thoth Nyakwara Mogajwang'. Higa mar 2005, duond bura mar ODM ne onyuol. Mano tok paro mano mar ombulu e weche mag chike ne nitiere. Kae duond bura mar ODM ne onyuol kaluwore ni jogo mane wacho no kata jogo mane kwedo lokruok mar katiba ne omigi ranyisi cha mar tiyo gi machungwa. Jogo mane sire, jogo ne omi rabolo. Kanyo ema pogruok ne onene Nyakwar Ramogi Jwang', pogruok mane omiyo ODM ne ochung' kar kende. Kawuono Nyakwar Ramogi Jwang' kama walose ni ODM osebedo kayudo thuolo mopogore opogore e telo ma pacho kae. Mano ka oting'o are higano mar 2005 nyaka sani kama wantiere. Higni 19 osekalo. Kochopo higa manyien, ka Nyasaye omiyogi teko, gidhi bedo ka gihingo higni 20 kaka achiel kuom duond buche mosechung' kuom kinde moro malach. Nyaka sani, gikale achiedh nade mopogore opogore. Ilaro lemo. Lemo go nokwong largi e od bura macha nosetieki, nosepogi. Sani lemo modong' milaro kar ka gin lemo mag jolup Odinga. Are higa mar 2005 nyaka kawuono, Raila Amolo Odinga ema osebedo ogai mar ODM. Kawuono osechwalo dwaro mare mar bedo jakom mar AUC, ma bende dhi kete kamoro madhi bedo ni ok otim siasa moro amora ma pacho ka kapo ni oyudo lemo mar AUC higa manyien. Mano dhi weyo thuolo mar ogai mar ODM bende thuolo, koso dhi bedo e yo machal nade? Jolup Odinga osegwel ma odonjo e sirkal kaka jotend migepe mogwel. Sani pod irito mondo mi opuodhgi kod od bura noseda dhogi juma mokalo. Penjo ma wada penjo sani kama wantiere ni e twak mar Mbaka Oromo en ni ka lemo gi odong' ka, onego bed ni ipogogi e yo machal nade? Joma mine osewuok oko ni dwaro lemo kata achiel. Gwenge mopogore opogore nitiere kar ka. Oganda mawuok kadho wath Nam Chumbi bende owacho ni jatendwa mane okaw kaka tiero e sirkal madhi bedo jatend migawo mano Ali Hassan Joho ne wuok ka en nyathiwa, wan be wadwa mana lemo ni kik mawa kama entiere. Ng'ama bo yudo thuolo mar bedo ogai mar ODM ka Odinga wuok? Oganda moko lero ni ooyo, ma en chama marwa mar onagi. Ka owe oganda mamoko, dipo ka gilal gi chama. Adieri mar wach en mane kama wantiere ni? Nwaneno PNU kane ogai mare jatend piny Kenya mane osenindo kendo mane osetieko tich. Mwai Kibaki nitie kendo notiyo gi otikono e higa mar 2007. Kawuono duond buche mathoth nitiere kata ka gionge jok mane ochakogi. To bende pod gidhi nyime koso gin gi mbi margi koso mbi margi odok chien. Wadago mbaka ni Nyakwar Ramogi Jwang' ka wantiere kodi ka achiel kachiel wabed ane kod ng'eyo ni piny Kenya e weche mag demokrasia kod telo kod duond buche ochomo kama chal nade. Arwaki ni machiegni. Antiere gi wenda e studio ka kaachiel koda ka e yor mbui kod studio ma Kisumu. Wabedo kodgi ka achiel kachiel. To motelo ne mano, nitiere duol madani mondo mi wawinji. En duolno mano mar joma mine mawuok e kaunti ma Homa Bay. Ma bende sigana ma kamae Ali Abich ne olosonwa. Wadani wawinje kaeto bang'e akoni welo mantiere godo e studio okinyi ma kawuono. Ilaro lemo joma mine giwacho nade? Kaeto bang'e wawinj ane kaka idakenge kata kaka idapoge e yo madwarore koso ooyo. Mago duto awene welo mondo mi ang' kona kaachiel koda ka in janeno marwa. Wawinj ane kaka ne giloso juma mokalo. Kane giloso e boma ma Migori, minego ne onyiso tend ODM kotelnegi kod ogai margi Raila Odinga mondo oyiere bende joma mine e thuolo mag telo ma sani odong' nono kaka kom mar jalup jatend duond od burano kata deputy party leader gi dho ngere. Baba wuonwa kod joma chuo ma Migori County, wamama osechung' kod party mar ODM. Nyaka kama wagike ni wan gi kwayo ni wang' ni joma chuo oungwa lwedo mondo giminwa Mama Gladys Wanga deputy party leader. Chuo osebedo ka kawo ga kom ma party leader ni, to dhako pok nowuok oko mokawo party leader ni. Deputy party leader jakom, miwa deputy party leader. Bende ne giyango ni gisebilo kendo temo telo. Gino mamiyo gin kod chia kod chir ni achiel kuomgi kobiro yier kaka deputy party leader mar ODM to biro neno ni kwan mine mabiro wuok oko laro lemo mopogore mag siasa biro dhi malo maonge luoro kata kweda moro amora. Wasekedo ne party ndalo mang'eny to pok waneno gima ber ahinya mosetimore kaka koro ne itimonwa ni. Wagoni erokamano nikech ne waneno kiparowa kaka joma mine. Pile osebed kiweyowa oko, to sani party mar ODM ne uparowa ma umiyo Amilo Gesa Gesa kom mar minority whip leader. Wago erokamano baba, itimonwa tim maber. Wan koka joma mine koro wan gi duol, wanyalo wuoyo. Ka e kaunti ma Nairobi bende, mine mag ODM koro dwaro mondo duond od burano odew joma mine e kombe mag chamano tok jotelo moko ne gwel mar kawo lemo mar jotend migepe. Mine mag ODM go lero ni koro ber mondo ODM odew mine mosetiyo matek ne chama kaka gavana ma Homa Bay Gladys Wanga e telo mag chamano. We do recognize and support the appointments of the following women by His Excellency the President William Ruto and our party leader Honorable Raila Amolo Odinga. Dorcas Owuor, Attorney General of Kenya, Askul Moe, the CS East African Community, Honorable Millie Odhiambo, Minority Whip. Baba, tunakuomba wakati mtakaa kama ODM kwa uteuzi yale amebaki, tunaomba ukumbuke wa mama. Magi biro tok welo mag jolup jatend chama mar ODM Asanjo kod Wycliffe Oparanya kaka jotend migepe, gino ma omiyo ODM sani dhi nyime gi timo lokruoge e duond od burano. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. En duond bura mantiere kod demokrasia e diere. Mano e penjo madhi penjo kar ka gi welo man go e studio kinyi ma kawuono. Demokrasia ni bende dhi bedo kar ka kochopo korka laro lemo kaachiel korka chiwo lemo gi ne jotelo mopogore opogore. Arwakni machiegni. Ndiknwa kendo iornwa ote machuok. SMS line oyaw en 2 3 6 0 0. Mano keturi kod bende mbui mar Facebook marwa, yudwa kacha Ramogi TV e kinde duto. Iyudan bende mbui meka duto te mag Facebook, X kod mano mar Instagram yuda kacha Cleophas Oluoch. To akoni welo man go e studio okinyi ma kawuono antie kae kod Robert Nyasuna ma en jasiasa mar ODM. Oyawre kendo machiegni Ramogi TV okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya kuom miya thuolo mar biro ka. Endo oyawre ne nyikwa Ramogi duto te. Erokamano ahinya. Kamachielo bende wadhi bedo kod Tabitha Ogutu, nyakwa Ramogi Ajwang'. Tabitha Ogutu jalony e weche mag telo, janon siasa. Kawuono noseyango kinde mokalo ja ODM bende ang' okonwa chal mare ni en nade. Tabitha, Kisumu chiewe machal nade machiegni twak okinyi ma kawuono? Erokamano ahinya Cleophas, wantie maber, amor ahinya bedo kawuono. Erokamano ahinya. Achak kodi Tabitha, iwinjo duond joma mine mantiere kar kae. To mano mondo mi akon nyakwa Ramogi Ajwang' bende wadhi bedo ka kod Francis Otiato ma en jagoro mar ODM kar chung' od bura ma Bondo e kinde mabiro sama wantiere kar kae. Tabitha, isewinjo gik mantiere kar ka kilaro lemo, to ahinya gin mago mag jalup Raila Odinga, mago deputy party leaders. Diwach ang'o nyaka sani? Thuolo mane ma untiere godo kaka wakeini e kindegi ma koro ilaro lemo? Erokamano ahinya Cleophas. Aparo ni kwang'iyo maber chama mar ODM kata chama mang'eny e pacho kaendi, kidwaro jok man gi party loyalty e chama gi, to ng'eny gi gin joma miyo. Joma miyo kata e dala kacha ong'ewa ka jok man gi msimamo, kendo kwa wacho ni wan wachung' gi party machal kama kata wachung' watimo gima chal kama, To ng'eyowa ka jok ma timo gimoro bichopgo kumonego bed ni chopo godo. Koro kaka chama sani kwang'iyo chama mar ODM kendo amor ahinya winjo kaka joma mine owuoyo kata kotegno. Kendo giwacho gik maparo ni nonego bed ni wachako wacho chon. Ni nafas mar joma mine e weche mag telo chakre chama, chakre grassroots kata cha chakre kuonde duto mantiere telo midwaro mar representation mar gender nyaka bedie. Koro aparo ni ODM kaka party marwa kendo kaka ang'eyo jatendwa ma en Raila Amolo Odinga gi leadership mar party kacha namba mokwongo en party ma oaminia joma mine kendo, kendo rowere bende nikech kwang'iyo sani kata kaka conversations madhi mbele ni weche ma wuok kacha gi kacha wayudo ni no, mentioning mag mine e party positions madito nitiere. Achiel kuom jok mawinjo ka giwacho ni gidwaro ni mondo mi telo e party kacha ma bende amor kabisa nikech nitiere ga narrative moro miwacho ga ni joma mine ok moro ga ka joma mine wetegi yudo gik moko mabeyo beyo kata nafas mag telo to ochopo kuma nyaka kaka party kacha cha waneno ka joma mine recognize ni adiera nitiere joma mine mosetiyo matek ahinya kendo gin gi party loyalty motegno kendo gi qualify kaka chuo ma bende wan go e party kacha cha. Koro aparo ni party koro kumochope ni dhi ng'iyo wechegi kaka asewinjo kendo aparo ni abende nasepenjo joma dit e party kacha to giwacho ni gidhi ng'iyo weche mag mine gi rowere e weche party leadership at the top party leadership positions. Taparo ni bende consideration dhi bete mang'eny e miyo mine nafas equally kaka gimiyo kaka chuo bende bedo ga gi nafas nikech ok wanyal wacho ni women are less qualified. Wan gi mine ma are, when you are qualified for the job party dhi siro kendo party aparo ni oikore mar miyo mine nafasi mag telo ka gi qualify nikech mine wan gi party kata mobedo qualified kata grassroots wan gi mine mobedo qualified. Koro aparo ni en sama ber ma party ni onego lead by example kaka osebedo kotimo mbele kacha cha to increase more women participation kendo leadership allocation roles. Erokamano ahinya Tabitha Ogutu. E studio ma Nairobi ka ntiere kae kod Robert Nyasuna. Ochal nade ilaro lemo, ji osenyiedhore e pap, wacho ni yiera, kawa, keta ka. Aromo, ok aromo. Ma duond bura mantiere gi demokrasia e nyinge, ODM. Di mane diere kani. Wadhi neno kikete tim koso dhi bedo mana misiemo ni ero ng'ane kaw ka. Orange Democratic Movement e party marwa. And kaka ne mosenindo Otieno Kajwang' mapambano ne wacho ni mae party maduong' kiwuok Lamu nyaka Nyatike wuoth orumo from southern Limpopo to the south, to the Sahara Desert onge party maduong' malo ODM. Omiyo seche ma thuolo odong' mar laro telo moro amora to ji nyaka wuog motegno kendo ji nyaka lar nikech en chama maduong'. King'iyo kata jok manoyier manokaw odhi kawo migepe mag sirikal jalup party leader jalup party leader ema nokwongo kaeto jakom kaeto minority leader. Nyiso ni ka in kod telo e chama maduong' mar ODM to chal ka gima koro in mana gi thuolo mar yudo gimoro maber mbele. Omiyo ji nyaka tuomre kendo ji nyaka lar nikech en chama maduong' kendo en chama malich. To kendo ODM e chama mosebedo motegno e higni mang'eny ka ok en e telo. Nikech the last time mane chama mar ODM obedo e telo ne en 2012 almost higni 10 gi wiye mokalo. Tineno ka pod odong' adong'a ma en kod ngufu kendo en kod teko e Kenya ka. Wasebedo bang' mano wasebedo kata gi PNU gini nitiere telo, wabedo kod Jubilee, wabedo kod JAP, Jubilee Alliance Party. Sani koro wan gi UDA nie telo to ODM pod ni ania kar tiende pod otegno. Omiyo ka in kod telo ei chama mar ODM to ibende in kod ngufu mar wuoyo noganda kata mar yudo telo mabeyo mabiro mbele. Mano emomiyo ineno ka dhano lare kendo ineno ka dhano wuok ne mager, ineno ka ji dhi e media left, right and center nikech ODM en party maduong', en party ma mok inyal pimo kod chama moro amora thur ka. Be in fact sani onge chama mosebedo motegno e ndalo mang'eny bang' higni 10 onge chama mosebedo kamoro achiel outside government maloyo chama mar ODM. Omiyo kik ibuogi, kik ibed kod wasiwasi moro amora ni kata ni ang'o momiyo ji timore kamano. Nikech en gima duong', gima duong' nyaka lar kendo nyaka ji gine. Kaeto mar ariyo, kuom higni go duto jakom Raila Amolo Odinga osetiego ji mang'eny, ruedhi ng'eny, yawuot jakom ng'eny ma yawuot ODM mosekalo kuom demokrasia mar ODM ng'eny kabisa. Omiyo ji koro nyaka ok en kama inyalo yiere ayiera ng'ato ni ng'ani in kaw kama kama kaw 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 kaendi nikech dhano ng'eny. Mar adek en ni ODM en chama mokwako Kenya mangima from Busia border to nyaka Mombasa tung'. Wer miwero en wer mar chungwa ODM party. Omiyo en chama maduong'. Omiyo nyaka wa consider seche miyiero nyaka consideration bedi jo jo ma jo Mombasa nyaka bed e iye jo o, wa, o, o, Tok Odera nyaka bed e iye jo ma jo diere nyaka bed e iye Nairobi en ODM omiyo gin bende nyaka ging'i kama kamisogie emomiyo ineno ka ywaruok no bedo lakini nitiere organs mag party madhi yiero jok makawo thuolo manyocha odong' nono. Ka nyocha ineno, ka nyocha iyiero jok manyocha kawo kombe manyocha odong' nono ei od bura. Nyocha the committee mar party maduong' orado moyierogi. Sani koro kendo committee miluongo ni National Governing Council dhi rado kendo mondo ojas positions manyocha odong' eko. To mana kaka osebedo, kik ji bed gi luoro nikech wasebedo e chama osebedo kokwako ji duto. Joluo osebedo kanie iye kanyo, Waluya osebedo kanie iye kanyo, joma jo Coast, jo Kisii, jo Turkana osebedo kanie e chama mar ODM. Omiyo mane kaka pod odhi bedo. Kendo considerations dhi bedo maber, idhi ket kabila duto, wadhi consider kabila, 1, wadhi consider gender, 2, wadhi consider age bende nyaka bedi. Omiyo kik jowa bed gi luoro. Mine dhi bedo e iye, jok moa e dhoudi mopogore opogore dhi bedo e iye, ma kendo chama duoga duoga ka en chama motegno, chama maber, chama ma representative, kendo chama mang'iyo kuonde duto. King'iyo jakom Raila Amolo Odinga is a national leader. ODM is a national party. Omiyo wadhi bedo gi dhoudi mopogore opogore, to gi gender be nyaka bedi, youth be nyaka bedi. Kamano. Kamano ahinya. Olere to ang' aduogi iri, ang' akoni e weche mag demokrasia cha. Bende wadhi neno ka ikete tim koso dhi bedo mana sigana ODM e party mar demokrasi. Koro idhi neno demokrasi gi wach. Warito nyakwara Ramogi Jwang'. To sani akele twak Francis Otiato. Kaka aseyude ka wayude nitie penjo ma ang' oduok kanyo nimar en e jagoro mar ODM ka entiere kar chung' od bura ma Bondo. Tabitha Ogutu we abi iri. Nyaka sani yangore nitie jogo ma nyingegi osebed ka iwacho mathoth ahinya ni gin e opara manyime mar yudo lemo machalo kama. Mokwongo en gavana ma Homa Bay Gladys Wanga, nitie gavana ma Kisii Simba Arati, gavana ma Mombasa Abdulswamad Sharif Nasir. E kind ji mamoko mantiere kar ka, winjo kanyo bende nitie nyaka jood bura ma bende iluongo nyingegi nya bedo e lemo machalo kama. Odhi chalo nade? Nimar iwacho ni Odinga, ogai mar ODM, osebedo ka mold jotelo ma kamagi, ka omenta gi mondo mi giyud thuolo mar donjo e telo kama. Lemo gin mana ariyo mago mag jolup Odinga, kaachiel koda kamacha mar Secretary mar Political Affairs mano omak kod Wandayi, ma bende odong' kacha thuolo. To kenge e yo machal nade korka kori, nimar nitie jogo ma osenyiedhore e lela, to nitie jogo ma bende ineno ni oromo to moko ok oromo. Erokamano ahinya Cleophas. Aparo ni gima duong' chuth en ni kaka iwacho ni jakom ma en Raila Amolo Odinga osebedo ka timo gima iluongo ni nurturing kata oloso jotelo manyalo bende miyo party omed dongruok kadhi mbele nikech ing'e ni mondo iger party michop kuma ODM ochope ni ok en gima ok en gir tugo. Koro kata seche mwang'iyo kaka wadwaro miyo jotelo mopogore opogore nafas mag telo, to nyaka wang'i ni to jatelo ni mokwongo osenyisowa okang' mane ma en kaka jatelo leadership qualities mage ma en go monyalo gero go party kata onyalo make sure ni party objectives ka medo gerre kendo medo dhi mbele. Mar ariyo aparo ni ka selections gi botimre to gima duong' ming'iyo kacha cha bende en ni regional balance cha to en mane momiyo wan gi jotelo mopogore opogore koa e part mopogore opogore ma Kenya madwaro kata olap gi ndong' ne nafas mag telo mantiere chama kacha cha. Kata kamano Cleophas, aparo ni maduong' madawache wachni en ni party nyaka to koro ng'i weche mag gender, nyaka ng'i weche mag ng'i weche mag adequate representation. Nyiso ni kata cha aparo ni mokwongo wach kata neno moro mananeno ni gidwaro kata geno ni jatelo kaka Eddie oket ber komi nafas moro kaka deputy party leader. Kata aparo ni mago gik ma wapango kendo wapuoyo, nikech macha ng'ama rawera ma nonyagre boyudo nafas mar telo Migori kata kaka senator. Nyiso ni ng'ama rawera machal kamano komi telo mar party, to party bobedo maber, kendo rowere mang'eny kodonjo e party mar ODM, kendo wabro yudo ni kata kwadhi wakawo kata nafas mag elective politics gi, to wan gi rawera kata ma represent wa. Koro kaka rowerni wadhi feel ni party mar ODM kaka waseng'eye cha en party madhi mbele ka jiwo nafas mag rowere bende telo. Mar ariyo, Cleophas, kadawachi ni wach mar Mikai Gladys Wanga bete kata naneno ka mine wacho kendo ji mang'eny osewacho ni obeno miye nafas mondo wabed gi representation mar gender party. En wach maparo ni arwako ahinya, nikech Gladys Wanga bende waneno kuom mine duto ma Nyanza kae, Gladys Wanga ema nochung' ba okedo matek bobedo gavana mokwongo ma wasebedo go Nyanza county go ma Nyanza 4. Koro nafas matelo ma deputy party mar ODM komiye, taparo ni odhi siro nafas mag joma mine, kendo odhi jiwo joma mine mamoko bedo donje party, kendo odhi miyowa faith moro ni ODM kaka waseng'e ni en ga party mochung' kendo siro nafas mar mine weche mag telo. Komi Gladys Wanga nafas cha, to wadhi ng'e ni kendo koro waidho, kendo kata next election to wanyalo bedo gi mine mang'eny bende governor position, nikech iwacho ni gigi seche moko, Cleophas, nyaka wabed gi examples kendo nyaka wabed gi jok mamiyowa jing'o ka omigi nafas ka. Taparo ni nafas modong' mane wacho mane Wandayi owecha, to koro bende wanya timo go regional balancing kwasetimo wach gender kod youth representation. Koro aparo ni magi e gik madongo chutho monego party ng'i. Tang'e ni jatendwa ma ODM Raila Amolo Odinga en jatelo mong'eyo ni nafas mag rowere sani e weche mag telo en gima nyaka bed nurtured, kendo nyaka miwa nafas, kendo party dhi timo matek nyaka joma mine. Koro aparo ni wadhi bedo kuma ber ka meeting your team kendo elections kata selection kata nominations to party positions. Erokamano ahinya. Robert, ochal nade e kinde ma ineno iwacho demokrasia nitiere, nitie gik mathoth mondo irango kar kae, nitiere lony gi higni mi ng'ato osetieko e chama, e kind gik mamoko mantiere. Rowere mathoth madonjo e duond bura mar ODM po nono pok gibedo e kinde moro malach ahinya, nikech gin rowere. Kida manyo ng'ama nigi 30 years experience e siasa, ok ibi yude Ok kuom inyal yudo. rawera kama gintiere. Tidwaro lemo ni mondo migi. Idhi rango ang'o e kindegi po nono? Kata dwaro mane ba dibed godo mondo mi joma tindo bende oyude thuolo mar telo e duond bura? Mokwongo giming'iyo maduong' ka be in member mar chama. Be isebedo member mar chama, history mari kod chama chalo nade? Be in kod position moro amora e chama? Mano idhi ng'ine rawere king'i kinya keti kanyo. Commitment mari e chama chalo nade? Be isechung' kata e kom moro, be iselaro kata kom moro e chama? Be nitiere kama isetelo ne activities mag chama? Nikech chama wa mar ODM en chama mar wacho weche jopiny, tiyo matek ne jopiny, tiyo matek kata ginene ma, weche machando jopiny be isewuoye. King'iyo kata Migosi Simbarati ma koro dwaro deputy party leader, gin joma osechung' gi chama motegno. Nairobi ka kane en MP ma Dagoretti, ochung' gi chama motegno kabisa, modhi Kisii, mokawo governor gi chama mar ODM. Oketo ODM koro obedo motegno kacha. Abdulswamad Sharif Nasir, gin joma osebedo e chama higni gi higni nyaka ne ODM chakre, ka giluwo bang' Joho. Giketo Mombasa obedo orange. Omiyo pok giyumba yumba, pok gi dhi koni kata kocha. Omiyo kata kiluongo nying gi ni mondo giyud gimoro e chama, ok en gima rach nikech gisebedo ka gitegno gi chama. Pok ineno kata ka chieng' moro chama okawo position moro to gin gikawo position mopogore. Omiyo kata ka giyudo ok rach. Honorable Governor Gladys Wanga, first woman governor mar ODM ineno. Kata e thur Nyanza kuchocho. Osetiyo ne chama motegno. Currently en e jakom mar chama ma mar ODM Homa Bay County kendo e jakom mamiyo kende e Kenya mzima e at the county level. Omiyo kipenjo joma osetiyo ne chama motegno, osetiyo ne chama motegno. Diere ma maandamano ne timore, nineno kata kowacho ni kill me, shoot me, to nyaka jopiny wach jopiny nyaka winji. Omiyo osetiyo ne chama motegno. Omiyo mane mage categories midhi ng'i. Onge ng'ama idhi gol kamoro kipenjo wach demokrasia onge ng'ama idhi gol kama chielo mopogore gi jowa mosebedo e party to e, e demokrasi mar party ka idhi ng'i ni to in isechung' gi chama motegno marom nade king'iyo mine sani ranking women e party mar ODM nineno ka Amilo Gesagesa noseyudo kom mar minority whip which is very good for women but kom nyaka koro bende gi consider ni to kombe mamalo gi all political parties e piny mangima kata e Afrika mangima nyaka bed gi mine kamoro nyaka iyud ka at the helm there nyaka bed ok nyaka keta keta ni mine imiyo kom mar women leader hapana nikech nyaka women leader nyaka ne bed mana ng'ama miyo to kombe mamoko bende kaka deputy party leader kanyo bende eh, joma mine nyaka keti joma mine nyaka bedi to king'iyo sani a ranking woman leader e chama mar ODM ok inyal kwano ji adek kapok ikwano Her Excellency Gladys Wanga. Omiyo mage considerations midhi tim kiyiero jok makawo kombe modongo eko. Ting'e ni kata, kata mana e pap ka ji go opira ka captain kata coach pango team ne nyaka opang jotugo ma bende komiyo opira to dakika achiel to oseketo oseketo iye kata osepaso ne jakom kucho ma jakom oketo oketo ndani to kata ka jakom onge matin ni kata ni, ni oneno ni oywe bench kidogo odhi AU to nyaka pang team kanyo jok ma nyalo lo gol mara moja to ok inyal kwano ji ariyo adek kok ikwano Abdulswamad Sharif Nasir to ok ikwano Her Excellency Gladys Wanga to ok ikwano Simba Arati omiyo jok mineno bedo mbele kanyogo gin agina joma ochiek chuth koro eh, jakom ema koro dhi neno ni ah ng'ane aket ka ng'ane aket ka mondo team obed team To mochiek koro kiwacho ni jakom, joma moko e chama dhi bedo kama chal nikech iwacho ni en jakom kende mano dhi bedo ni ero. Mano ema isiemo, iwacho ni siem gi luth. Ah, ok en siemo gi luth as such but jakom en party leader iwinjo to ma party ne omiyo ok wanyal wuondore ni oonge gi say of course nitiere national executive governing council mabedo ka yiero jok mabedo kuno go eko but nyaka gimomiyo nyaka waluong nying jakom en nikech ok ni jakom ok nya onge kod say nyaka obed gi say nikech ma chama ne en e party leader en kod responsibility mar keto joma beyo madhi tayo chama kata kamano answers are clear chalo ka gima itimo penj to marking scheme in go ang'o ming'iyo kiyiero party loyalty gender age okay mago idhi ng'i maber kaeto koro ei jogo te koseyie oyieki maber ting'iyo ni jomagi modong' manyalo kawo gima chalo kamano omiyo aneno ni en gima dhi bedo maber kik jopiny bed kod luoro jakom omako wi rwath kendo omako chama oseta chama maber higni mang'eny onge gima dhi bedo gi problem kata matin ji obed abeda mos nikech onge ng'ama dhi a e chama moro onge ng'ama dhi a e UDA mabi tel e ODM mana jo ODM achiel achiel gi omiyo gima timore sani iluongo ni friendly fire iwinjo en na friendly fire kanyo matin to ji yiero nikech jakom otiego ji mang'eny kendo pap ochiek kendo en jotugo en go mabeyo kabisa ma ng'ata ng'ata nyalo kawo emomiyo ineno ka dhano bet ka yware matin but dhi bedo maber Cleophas kik jo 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 party mar ODM kik bed kod wasiwasi ging'e ang'eya ni wadhi bedo kod jotelo maber Achiel kuom gigo miluongo ni objectives mag ODM Yeah. mokwongo en mano mar harnessing potential mano namba namba 9 Yes. chapter 9 Yes. owacho kanyo ni harnessing the potential of our youth Yes. bende imiyo rowere gi thuolo e telo Yes. e kit telo masani mantiere e ODM Yes. nitie rawera nitiere rawera kendo kik wang'i ang'iya rawera ni sani to wang'i ni jok ma sani jotelo ma sani gi donge nyocha gin mana rawera nyocha ka iwinjo king'iyo kata mana ng'ato kaka Simba Arati en mana higa 40 korka ochopo to ne osechopo e gavana nyiso ni otiegore kokalo kuom chama mar ODM king'iyo Her Excellency Gladys Wanga odonjo bedo women rep e bunge gi chama mar ODM ka en jahigni 31 youth koso ok youth okay? donge youth omiyo ODM osebedo ka miyo ji thuolo mang'eny mar mar ma osebedo ka miyo yudhe thuolo omiyo kata mana sani yudhe kik bed kod luoro gidhi yudo thuolo gidhi yudo thuolo ka jotelo ka thuolo oyudore e chama ting'e niya Cleophas ere kama idonjogo ok nyal kawi akawa kia e pap iwinjo tibiro tibedo a leader e chama nitie kama nyaka ichakgo ichako kata gi yiero mar chama polling station in delegate Idhi e ward in delegate, idhi e constituency in youth leader, kata in women leader, kata in youth leader kamoro kanyo. Kanye mibirogo tibiro abira malo ma chieng' moro achiel ibiro yudo ka in jatelo e chama. Ok chuogre achuoga. Yudhe koro mondo mae saa mar yudhe bende obedo machiegni gi chama. Lakini kata mana jotelo mineno sani gi kata mana jok ma koro noyudo migepe mopogore opogore gin joma tindo motiegore kokalo kuom chama mar ODM. Erokamano ahinya. Owacho ni weche thoth ahinya kama wantiere kar ka. Rowere gi joma tindo owacho ni nitiere Youth League kod joma moko, Women League, nitiere Disability League e kind ji mamoko mantiere kar kae. Sana dakelo jagoro mar ODM ma nitiere e kar chung' od bura ma Bondo. Otudore kodwa ka entiere e kaunti ma Kisumu. Mheshimiwa Francis Otiato oyawore kendo machiegni. Duond bura sani ochopo kama ilaro lemo mag jok madhi bedo jalup kata jolup ogai mar ODM Raila Odinga e kind lembo mamoko. Nyaka sani bende omiyo wich bar kaka jotelo mag chama? Erokamano, erokamano Cleophas. Maduong' ahinya, mokwongo akawo thuolo makende mar mosa mondo amos joka Nyanam and moaso members wa mag chama mar ODM kod tich matek mwasebedo kwatiyo ei chama kae. Yeah, en interesting ni ochopo kama koro sani nyaka ang' wagoye mana mbaka ewi weche mabiro mana kaka ipenjo to koro wadhi e yiero. Voices wuok mopogore opogore which is very good. To kineno interest mantiere no manyiso ni chama en chama motegno kendo ng'ato ka ng'ato dang' gombo ni oyud kama betie. Youths ni kod space margi, joma mama ni kod space margi and all other cadres mag joot. Ipenjo maber ni to ero koro wadhi e yiero. An position mara en a bit different matin. Mokwongo en ni sama wadhi yiero ni sama wago mbaka well onego wabed kod youth, onego wabed kod women, onego wabed people with disability, which chama marwa mar ODM has really tried ni mondo mi jogi to obed inclusion. Emomiyo ineno sani king'iyo in terms of leadership kata kidhi mana e board of trustees mago mag chama, we have the women, we have all the representation. When you come to our general leadership mar chama, sani neno Amilo nyoyude gimoro, nyocha yudo kwadwaro kata na jatelo marwa mar yiero mar chama mar ODM, nyo miwa commissioner Awita kacha bende mama obe otele mano. So far to this end, aparo ni inclusion and making party noriw ji te is not been a big issue. Chama wa osebedo katemo mar mondo mi ma otimre. Gima ng'iyo maduong' e mbele kae en ni to Cleophas discussion ma wan go ok nonego bed ni ng'ano madwaro ang'o to ng'ano madwaro ang'o. Gima duong' mosebedo ka chandowa kae en to bende are we putting our right people in the right positions? Sama wawacho ni wadwa tiyo gi position for regional balancing, wadwa na timo regional balancing kose wang'iyo to ng'ano madand rom kanye? It is clear ni sani areas mwadwa timo yiero ma wadwaro nobed filled gin areas wan kod kar party deputy party leader, wan kod secretary of political party affairs kod national chairman. Do we really understand ni to gigi en tich mane mane ma is expected kuom deputy party leaders? Wan gi categories ariyo mag deputy party leader. Wan kod deputy party leader head of policy, wan kod party leader, deputy party leader head of strategy. So roles mage mane in the side of strategy, the roles mage mar in the side of policy. To bende jowagi ma koro dwa chungi, ere ng'ato ma are strategic manyalo lead in those particular positions. To sani wadwaro secretary mar political affairs. En tich mane monego bed ni ng'ani tiyo? Chairman onego bed ni tiyo tich mane? Ma kapo ni sama wase decide ni wadwa dhi nikech seche moko like right now iwinjo ka in the deputy party leadership walos about Mombasa Samad, wan kod Simba Arati is also being proposed everywhere here, and Gladys Wanga is also showing interest. Nitiere position ariyo gi. Ang'ono midwaro kuom ng'ato? Simbarati nyo waneno ka wan gi yiero Kakamega what he was able to do. Sama ne wadhi by election mane wan go e Chande, e Chande Lang'ata or Kibra, you saw what he was able to do. So we have seen each of these people. Koro evaluation marwa kaka jochama en en to well nitiere nafas to ng'ano madand bed kanye bende ofit those particular responsibilities. Otherwise nitiere positions mang'eny ei chama kae ma monego bed ni bedo filled. Ng'ana wege kanyo komondi but ang'eyo ni well seche moko sama wago mbaka kae be wan restricted e ng'eyo a bit of changes mar coming up within the chama mar ODM nyaka nyo gini chakre nyaka kawuono there are a lot of changes ma have been proposed from central management committee which is being chaired by Bab. And so far Mathoth. I think we are on the right direction and we'll be able to deliver the best thing. Aya, erokamano ahinya Mheshimiwa Francis Otiata. Ang' waduogo kode penjo mathoth mantiere kar kae koting'o nyaka mago mabiro kae e mbui magwa mag Facebook kod mago mag X kod YouTube kama jal moro osewacho ka ni nyinge David Oda wacho ni Cleophas, Gen Z, regional balance, loyalty, gender, leadership skills ema imiyo priority. In magi midhi miyo priority e kinde mochopo ka in jakanyo mar ODM kaka kigo ombulu kata kichiwo paro kotenore kod jogo monego okaw telo e kindegi ma koro ODM manyo lemo mopogore opogore. Aduogo kod gigo matimore e counties bende kaachiel koda ka alwora mag piny Kenya e chenro mar mbaka oromo e tielo mar ariyo. En saa ang'wen mokinyi koro mogo jong'a ka uywa masani. Ka waduogo twak dhi nyime, kik idhi mabor. Escape to the beach and enjoy amazing discounts at the luxurious Ocean Beach Resort and Spa Malindi, courtesy of View Travel. Book with View Travel and enjoy 3 days at Ocean Beach Resort and Spa for only 43,000 Kenya shillings when you take the scenic SGR route or opt for the flight option for only 52,000 Kenya shillings. Whichever you choose, prepare to be pampered. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 to book your dream beach vacation at Ocean Beach Resort now. View Travel. Dream, explore, discover. Atafanya kitu, usichoke ndugu yangu. Subiri, subiri na wewe, huyu Yesu atafanya kitu. Ametenda mengi kwangu, hebu subiri na wewe. Ukitaka kupata sikiza tune ya atafanya kitu ya Zablon Singers, tafadhali bonyeza star 860 star 286 hash. Kumbuka sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. They never had a pretty girl from Ikri ne thumbe manyien, jothumbe muhero manigi talanta. Winj thumbegi timakri gi herano mar thum. Pado manyien e kama kinde mabiro mar thum chakore. Kik ngolo moro amora ma ogo mamit bai. Pado manyien. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa abich onyango. Mana e Ramogi TV. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kit chiemo mopogore. Koro kwaketo pi, dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo, kihero chiemo, in jatedo, kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jaelieta tich adek saa ariyo okinyi mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyaka romo gi jwang' en mor mara ni pod ikete kar ka chenro en mar mbaka oromo mamedo kolo lemo ma ilaro e duond bura mar ODM Antiere kae gi welo Robert Nyasuna, jasiasa mar ODM kaachiel koda ka Tabitha Ogutu ma bende nono weche mag siasa to bende jakanyo mar ODM kaachiel koda ka Francis Otiato ma en jagoro mar ODM e kar chung' od bura ma Bondo. Weche thoth nyakwar Ramogi Ajwang'. Ayudo ane ote ma osedonjo ka achiel kachiel kaeto bang'e ang' aduogo kuom welo. Paro ma wuoro wasomogi ka achiel kachiel nyakwar Ramogi Ajwang'. Mago ote mag Facebook kod mago mag SMS magwa ma gin 2 3 6 0 0 wayudogi kachiel kachiel. Ma en mar nyakwar Nyaliech Jagingo. Wacho ni jo ODM omany kaka gibedo piny kendo giwuo. Simbarati kod gavana ma Mombasa oromo kabisa. Mano nyalo miyo mbi mar ODM dhi chung' imara Coast kod Kisii. Wanga wiye odog chien en bende oromo aroma. Aya, paro donjo mopogore opogore. Kevin Arucho neno live ka en Mbita. An gi pacha jowa ma jo ODM nyaka koro wene jok moko bende lemo nikech ere kaka joluowa joluowa gi dwaro dwaro ni gimoro amora gin. Koro ng'ato gavana to pod odwaro kom mar party odhi timo nade? Giwene jok moko bende. Aya, Eric Oburu neno wa ka entiere Saika Nairobi, jo ODM wacho kanyo jo ODM obedo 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 onego bed piny owinjre ng'ama oromo gi kom. Erokamano. Ma JM Dibo. Ote machielo mar JM Dibo Mang'ang'a Randere owacho kama: Governor Gladys Wanga kod Abdul Swamad Sharif Nasir to replace Joe and Oparanya. Simbarati to replace Mbadi. Adwandai should be replaced gi ng'at machielo mawuok Western Region, chama iko imara. Odhi mbele kowacho ni otherwise Moroni is ODM from villages nyaka sub-county level and ready for Jadolo Robert Nyasuna. Ero. 2027. Say hi to Mabei to ODM sub-county patron mar Jadolo Mang'ang'a. Erokamano jogi ba neno ni ka, wacho Jadolo en achiel. Erokamano ahinya kuom ote mantiere kar kanyo koro Ramogi Jwang'. Mamoko bende donjo an Levis ka Homa Bay. Owacho ni Homa Bay, oa Homa Bay, owacho ni Arati ber gi telo. Machielo ok okonowa nyinge, owacho ni to Babu Owino ni kanye? This is a strong and young ODM member. Ramogi TV yawa, an bende para uru, sani koro wariwore gi UDA. An Albert Owino. Koro Ramogi wan ema pari koso ODM ema pari? Ote ni no, ok wawinje kama ochomo. Kata kamano, Dina Nengo wacho ni ero. En gi ote ne Robert Nyasuna ka owacho ni ero ODM ok en mar joluo kende. Owacho ni ooye bedo gi self interest mantiere kar ka. To warango kaka Homa Bay bende nitiere. Wuog e paro machalo kamano. Moroni is ODM e village nyaka sub county. Erokamano ahinya ote ni chako nuore kar ka. En nade jakom kantiere kar ka ni ng'ama dhi bedo. Amosi kendo asemolo e chenro ma en Okampo kawuok Rusinga. Mbaka oromo. Leo anto asiro ni kom ODM ne en mar jo Homa Bay. Koro oduokne mana jo Homa Bay komgi kuom mine. Owacho ni ma nyinge Okiwi Maurice wuod Awasi. Evans Generali wuod Sai Konyango owacho ni wan kaka youth to ODM osebagowa. Omiyo sani wan waketo mana wang'wa nikech from nomination mar officials to aspirants e kor gwenge en through Asiema gi Luth. 2027 biro pogore. Something for us without us is nothing. Period. Mane kaka owache. Lemo gi mine laro, chuo bende laro. Is it a war between women versus men? Aparo ni tich maber ema onego bed ni rango mondo omiyi lemo no, ok gender. Tabitha Ogutu, mae kama kelie ote mogik mantiere kar ka. Okete ni en gender card mogol, en gender war, en lweny moyaw kind joma chuo kod joma mine e laro lemo, koso tich makare monego bed ni iketo ji kar ka. Onego mi lemo nikech in ng'ama miyo, onego mi lemo nikech in ng'ama dichuo, koso tich misetimo e chama ema onego bed ni bedo kanyo kaka oparago mirango mondo mi iyud lemo. Tabi. Nyaka to koro jokanyanam ng'e maler ni weche mag telo nyaka to representation bedie. Ok en lweny kind chuo to kod joma mine. Nikech joma chuo onge chieng' ma bobedo joma mine, to joma mine be onge chieng' ma bobedo joma chuo. To tich kumoro achiel ema miyo koro kata en party kata cha, to ok ni wabet abeta ni decision table en mana chuo kende. Ok ang' ging'e ni to joma mine mane party kata joma mine ma jo ODM kuonde mopogre, gin to gidwaro nang'o motim maditim e party, ideas gi gin mage, presentation mane mabe gidwaro. Koro emomiyo sani wawacho ni seche mitimo appointments e key party positions man vacant gi, to ber mondo mi joma mine mabende qualify nafas mag presentation, kendo mi joma chuo be nafas mar presentation, kendo mi joma yudhe nafas mar presentation. Koro wawacho ni representation obed adequate nyiso ni ng'ato ka ng'ato nyaka the different societal representation nyaka bed kacha cha. Emomiyo wawacho kamano, to ok en goruok kata ok en competition kind chwech mar mine kod chwech mar chuo. Antie wach moro mane jadolo Robert owacho, ma adwa wacho ni owacho ni nitiere jotelo mopogore opogore manodonjo e chama ka rowere, to sani waneno ka gin governors kendo waneno ka gitiyo matek ne party. En mriambo maduong' kaponi wabobet piny ka an kaka rawera, to rowere mang'eny sani nie wang' jowi mar Ramogi TV, kendo kata osiepe mopogore opogore be manie party kacha ma bende believe in the youth winjo kwa wacho ni rowere ma wan go e party ma ODM gin mana jotelo ma already osekalo above 35, to already gin governors, gin senators, gin MPs, kendo gin gi nafas mag telo madito madito. Robert, aparo ni gima duong' monego wawachi kaka jo party mohero ODM en ni wa accept kata wami nafas rowere mamoko bende ma wuok oko kendo nyiso ni gidwa tiyo gi party, kendo gibende gidwa dongo ka gin e party kata cha, to bende seche ma gidongo no ok onyiso ni ok giromo bedo jotelo. Mondo wabed gi fresh leaders, seche ma bende wabedo gi leaders ma bende osebobea e party kata cha, nyiso ni wamiyo youth mentorship, kendo wamiyo wanacha gi jotelo ma osebedo jotelo national politics, ginacha youth kendo mane party kata cha, manyiso ni wabobedo gi continuity. Kendo kowe ni wach miwacho ni ni wasebedo gi jotelo ma already they were youth to gin jotelo already, ni mano is a consideration ni wan gi youthful population, mano en mriambo. To mano bende ok awacho ni party wa ma ODM onge youth. Gima watemo wacho niya, wan kata cha e party, nikech wa believe ni party cha en party mar rowere, kendo en party mamiyo nafas marom ne rowere, ne yudhe gi jomamoko. Koro watem jiwo ahinya rowere madwaro kata donjo e weche mag telo. ODM dwaro rowere mang'eny mondo odonj e party. Kidwa chung' kata next election, kata idwaro bedo member mar party mar ODM, warwako rowere mondo odonj kata cha, un gi nafas marom, kendo ODM en party mawinjo rowere, party mawinjo joma mine. To jotendwa manosewe bedo rowere kata cha, gibende giwene joma rowere nafas mondo gibende gitiegre kendo gimed tiego kendo gijiwogi, nikech ndalo mang'eny owenjowa kata Senator Oburu few weeks kata cha nowacho ni youths bende nyaka wa accept mondo miwa direction gi guidance kendo wabed nurtured. Koro wabedo nurtured kwan kanye, wabedo nurtured kwan e party.